Usebiro machiegni udwa kwinyo jopiny. Kata kamano obila ne ok ochopo kama chiegni kama ne gintiere kacha. To en ranyisi makare. Ineno kanyo telo e kaunti ma Kisumu nogolo omenda go duto mag thieth ma jothieth ma jogo mayudo thieth kaluwore kod adhonde mag lisasi bende nogolnegi omenda moko ma iwacho ni nitie waiver manotimnegi kacha e wechego mag thieth bende koro gidhi bedo kacha ka giyudo thieth e yo moro manono. Aparo ni mano en ranyisi maber. Koro nyako Ramogi Ojwang' kaluwore kod thor weche ma bende wantiere godo ma bende Cleophas oselero ni oronwa ote lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook, YouTube iyudo achiel kachiel mano Ramogi TV. Bende Citizen Digital ne yawa ma bende nitiere gi app ma kamano inyalo yudowa achiel kachiel. Itudri koda mbui maga Facebook fan page mara kanyakla kod mbui mar Twitter iyuda at Sharon Ong'awo. Watude bende Facebook, Twitter kaachiel koda ka Instagram mara Cleophas Oluoch machiegni nikech ma en rupiny. Mokwongo magi thund weche. We wish to extend our very deep and sincere sympathies to families of the loved ones that we have lost and those who have been injured. Ka wan gi weche ma kamoro ok wayie godo, to wabed joma nyalo luwo chik mondo kik wakaw chik e lwetwa. Gidonjo e dala mar Homa Bay County, giyako chambwa, gorogoro madongo dongo gichodho gi siling 80 siling 70 kato gibiro duogo usonwa sama kech owuok. Aya machiegni koro mag jwang' winj ne weche manyien okinyi ma kawuono ka wakelonegi kanyo achiel kachiel. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kod jodito mago mag Azimio ne otimo limbe mano e kar thieth ma Mama Lucy kod Kenyatta kama ne gilime ji manyocha oyudo hinyruok e ng'anyo kaka jafwambo marwa Walter Nyambagalero. Kweth Azimio bende ne obago romo e lok tich mar apise Jaramogi Oginga Odinga Foundation kama ne giloso ka giseyo migawo mar arita kwe e wi monj manyocha obila omonjo godo jong'anyo. Jodito mag Azimio kotelne kod ogai margi Raila Odinga omako apaya ma Jogoo Road kendo geche pisore komako Outer Ring kendo dolo kona madiny mar chopo e kar thieth ma Mama Lucy. Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa otelo ne kweth mag Azimio ka gidonjo e agola mag jotuo mayudo thieth e ka ginenogi kendo gigoyonegi mos kuom midekre. Lipot moyangi kod kar thieth ma Mama Lucy wacho ni maromo ji 23 ne ochopo e kar thiethno kani kod hinyruok kani kod adhonde mag bunde to moko ne ohinyore e kinde mag ng'anyo kama romo 20 osethiedhi mowe thuolo to 3 to pod ni osiptal. Jotuo mane owinjo muya mar Odinga bende ne okokni ka ng'ayo ng'utgi mar neno jatelono, gino mane omiyo moko kuomgi teko ka moko to midekre ne ok omiyo thuolo mar buonjo kod jowadgi. Azimio ne ochako wuok kendo chopo osiptal mar Kenyatta National Hospital e kama ne gichopo e agola mag jotuo e kendo chwalo mos margi ne jotuo man kod rem kaluwore kod adhonde mag magina. Kaluwore kod lipot mowuok e osiptalno mar Kenyatta, maromo ji 25 nyocha ochwali e kar thiethno, kama romo 15 ne ni kod adhonde mag bunde, to maromo 5 ne ni kod hinyruok e wigi, kama romo 2 ne chal ka gima ochwo kod pala, ka 11 ne oketi e kar jotuo mohewore, kaachiel to ne owito ngimane e kinde yudo thieth. Odinga oweyo jotuo kod ote mar biro dhi nyime kod sundo sirkal mar fuong'o pek mar ngima. Sisi tunataka amani. Maandamano ya amani. Maandamano ya amani. Maandamano ya amani. Na itaendelea. Wapende. Wapende. Raila bende ochopo e kar kano ringre Masiti mochwari ma Nairobi mar kuyo kod familia ma owito jogi e kinde mag ng'anyo. Punda! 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 Azimio ne otieko odiochieng' gi apisi ma Jaramogi Oginga Odinga Foundation e kama ne gibage alam. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, e pedho maua kod moko musuma kaka rapar. E thuolono, jotelo oloso ka giseyo bad migawo mar arita kwe e wi kaka obila osehinyo jopiny. We wish to extend our very deep and sincere sympathies to families of the love and the love of the loved ones that we have lost and those who have been injured. There are a lot more people that have since lost their lives in the hands of the police. Over 30 victims were shot at the back of his head. Yeah. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Aya ni koro Ramogi Jwang' kamachielo yudo kanyo ni anyuola mag jogo manyocha oyudo hinyruok e ng'anyo mag Azimio Kisumu pod medo kwayo sirkal mondo mi otim nonro mapiyo mondo mi obila manyocha otimo timbe maricho e ng'anyo okawnegi okang'. Piny owacho ma Kisumu koro omiyo jotuogo fungruok bang' lando ni idhi chulnegi nengo mag thieth. Millicent Adhiambo ni kod ler mathoth. Nigi shuta e lweta achiel manoting'o hizo bullets mingi, alafu gi toka toka be gishuto bullets nodonja donja mang'eny. Koro notera okela Russia kae, osetimna bero to nyisa ni risasi moko odong' kuma rach mapok ogol moko ariyo. Mana kaka noland kod ogai mar Azimio Raila Odinga mar timo rapar odiochieng' ma kawuono ne jogo mane oyudo hinyruok kinde ng'anyo. Kaunti ma Kisumu bende ne ok odong' chien e wuok oko kendo chung' gi jotuo. E kar thieth ma Jaramogi e boma ma Kisumu, oganda noyuoro kar romo e chenro ni ka gimoko misuma kendo limo jotuo e otandagi mar midekre. Kata obedo ni pod gidhi nyime kod yudo thieth, moko kuom jogo ma bende pod nie rem sani pod paro kaka hinyruok nojukogi. Koro sama chung' kawuotho kang'iyo ang'iya mbele ni ne gin e toka, moro chwada chwada toka alwar piny kanyo. Koro awinjo mana ka gi celebrate ni ma wanego, ni nyisuru jog gi go obi okawe otere mochari ma wasenego. Rwako uniform gi penja ni idhi kanye, nanyisogi ni adhi e osiptal, nyathi tuo. To kapok atieko wuok kodgi to moro emoduoka piny kucho ni we unacheza. Tawinjo mana ka bunde momuoch. Ka bunde omuoch no tagora piny gi nyathi. Ka gisechako wuoth ka gidok Ahero, koro alwar ka chung' ok anyal chung'. Kang'iyora tayudo ka koro atimo remo. Koro gima chanda kama ninde ni en yath. Nikech osiptal kae kionge yath to faindi iduoko, ok thiedhi. Koro yedhe mindiko gi be bechgi tek. Brighton medo ni midhiero ogore ne gi rude sani nimar bang' winjo lipot ni nyakware ochiel gi lisasi, kwargi manoriko ngimane nie kind akuru gasumbi nobedo gi bwok mowito ngimane. Wach moro litna ni kwarwa wito ngimane kawuono gokinyi kaluwore gi kaka nowinjo ni ambe an e kitanda mar midekre. Wach nodonjona ahinya. Jonyuol ok nyal, to samoro kane waloro an ema adhi to ago tong'o tayudo kaka samoro wachiemo e holiday. Koro sani ing'e ok anyal. Komachielo John Onyango mane ogo obindi kod obila e kinde ng'anyo e kar dak ma Nyalenda nyaka sani hawo juma achiel ka onge lokruok moro amora kama kata ok onyal loso kata yawo wang'e kaka anyuonde lero. Koro nyaka ne kele ka Friday, onge ngima moro moseyudo maber. En kaka nokele nonindo, wang'e ok nen, ok ochiemo, ok owuo. To thieth titimone koro en mana kama kaka unene ni. Ogoyo obindi koro ok wang'e ni to rem ni kanye. Jokanyo e migawo mochung' ne kedo ne ratich oganda seyo duol mar IPOA kuom rem ma ok osekaso weche mag nonro mondo gikaw okang' mar chik kaka owinjore. Police officers who did this need to be brought to book. Yes. They need to be brought to book. Yes. You cannot shoot an angry person Demonstrating and telling the government to lower the cost of living, that does not warrant a police officer shooting a fellow Kenyan. Jowa manyo onegi nyaka yud justice. Joma nyo onegogi nyaka tere court. IPOA to wang'e ni ool, ojony. IPOA ool kendo ojony ma ka warito to wabiro dak aming'a ahinya kapok wayudo justice. Kata obedo ni tend kaunti ma Kisumu sani omiyo jotuo mane ohinyore kinde ng'anyo fuong'ruok kuom kawo negi ting' mar nengo thieth, familia mag jotuogo kaachiel kod migepe mochung' ne kedo ne ratiro to pod oramo mondo okang' mar chik okaw mar neno ni ratiro ochiw. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kowuok e kaunti ma Kisumu nyaka Ramogi Jwang', johera mag Azimio ne obago rapar e gwenge mamoko mar paro ji ma oseyudo hinyruok kata wito ngimagi e ng'anyo. Counties kaka Siaya, Migori, Homa Bay, Nakuru kod mamoko ne jopiny omoke misuma mano kod pedho maua. Jo Juma miyowa lerno. E chopo kwayo mane ogol kod tend Azimio la Umoja mar Bagalam ne jogo mane owito ngimagi kaachiel kod mago mane ohinyore e kinde ng'anyo, oganda e kaunti ma Migori, Homa Bay, Siaya kaachiel kod Nakuru ne obagalam. En alam ma oganda ne omoko misuma, obedo kod wer kaachiel kod yalo kata muma ka giparo jogo eko mane ohiny kaachiel kod mago mane owito ngimagi e kinde ng'anyono mane obagi mar kwedo piny owacho. E kaunti ni ma Migori, alam ma kamae ne obagi e alapno mar posta kod kuonde mamoko. Adwa wacho ne sirikal mar Ruto, polise matiyo tich mar nego ogandawa, bedu kung'e ni unego nyithiu, unego weteu, to gimutimono par kuomi owuon. Lisasi ma in gono chieng' moro ni mako owadu kata wuodi minyuolo. Gavana ma Migori Ochilo Ayako bende ne otelo ne jotijego mag counties e paro jogo eko mane owito ngimagi kaachiel kod mago eko noyudo hinyruok e kinde ng'anyo. Ne ok gikoso, to mana nikech ne gikedo ka gidwaro ratichgi ma sheria marwa ma katiba oyienegi ei ukurasa mar 37. Jogewa mothogo ne gin jok mane ok owinjo tho. E kinde ng'anyo mar ndalo 3 mar juma ma okalo, ng'at achiel ne owito ngimane ka ji maromo 13 bende noyudo hinyruok bang' ka obila ne ogogi kod lisasi e kaunti ma Migori. To e kaunti ma Homa Bay, gavana ma kono Gladys Wanga ne otelo e chenro ni mar alam mane obagi e chula mar Rusinga. Wanga mane oseyo obila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jogo mabago ng'anyo ne owa ne piny owacho mar kaunti ma Homa Bay dhi chung' e chenrogo mag thieth ne jogo eko mane hinyruok e kinde mar ng'anyo kaachiel kod siro familia mag jogo eko mane owito ngimagi. I also would like to say, as governor of Homa Bay, that we have visited with all the victims of police brutality within Homa Bay County. We have made a commitment that we will take care of their medical bills. And for families that have lost loved ones, we have also committed our support to support with arrangements for their last respects. Piny owacho mar kaunti ma Siaya bende dhi kawo ting' mar thieth mag jogo eko mane oyudo hinyruok e kindeno mar ng'anyo kaachiel kod ting' mar ik ne jogo eko mane owito ngimagi e kinde mar ng'anyo. Mae ne oyang kod gavana ma kono James Orengo mane otelo ne oganda e alamno. An akwayo Raila Amolo Odinga wadho ji odhi olosi to kik wayie nwawinjore so long as the Finance Act is still in the statute books. Nyasedhi nyaka Siala kaduogo kendo kawuono anyalo dhi Asembo kata kiny. Lietegi duto wadwaro ni wan kwariwore go Tare to gi spika gi yawa moko gi sirikal ma Siaya wan wabiro chung' e weche mag loso liete mag jowa mosewewa. Kaunti ma Nakuru bende ok ne odong' chien e bago alam machal kod mae, ka bende oganda ma kono to ahinya jogo eko mane owito joheragi Koro oseyo obila. Naniona hivi sasa, siendi kazi, nakula tu kwa majirani sababu na hii mziba siezi. Sasa natamani Honorable Raila Amolo Odinga kanaweza nisaidia kwa vyovyote vile, nichukue brother yangu nizike nyumbani, nitasema asante. Sina hata bob saizi, vile unaniona hapa, sina hata shilingi. Kutoka morning nimesugulika, nakimbia huku na huku kiomba usaidizi. E kind alam ni oganda ne oseyo obila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jogo mabago ng'anyo ka bende dwaro margi en ni mondo koro okaw okang' ne obilago. George Juma, Ramogi TV. Erokamano ne Jo Juma. Kamachielo obila ne obedo akicha e moko kuom bombe ma pacho kae, mano mar thiro tim moro amora mane nyalo rocho arita e kinde rapar kod alam ma Azimio ne obago ne joma ne mago joma nyocha oyudo hinyruok kata midhiero e kinde ng'anyo. Kaka George Bati koro lero, obila ne omedo riembo joma ne temo bago rapar ma kamago e alap ma Pembe za Ndovu mane kaunti ma Mombasa, ma kaunti ma Nairobi, obila ne luorore ka gin akicha. Kata bang' Azimio lando ni gichungo ng'anyo kendo kar ng'anyo ne gin kod rapar kendo lamo ni chunje mag joma nowito ngimagi kinde ng'anyo kod kwayo chang mapiyo ne joma noyudo hinyruok. Obila nobedo akicha kane giparo ni jomoko ne nyalo bedo jendeke e kinde nyasigo. E boma ma Mombasa, obila nobedo angecha alap ma Pembe za Ndovu kama ne johera mag Azimio kod jokedo ne ratich oganda ne time rapar ne joma nyocha owito ngimagi. Nyiriri machuok bang' oganda moko misuma ka gichokore kendo chako wero wende manyiso teko ka ji oriwore kanyakla. Obila mamoko kuomgi noseketo puga mag iro malungo pi wang' e bunde maggi. Ne oriembo lep lep oganda manochokore kanyo ka kata misuma mane gisechako keto e geng' gi yore manitie alabno bende nonyisgi ni mondo gigol. Obilago machal ni ne omi chik mondo kik yie alam ne chunjego otimre alap ma Pembe za Ndovu Mombasa ne tipo mako kanyiso joma ne omolo kanyo mondo mi onyis alabno twang'gi. E boma maduong' ma Nairobi, obila noketo wang' ma ok diemre apaya makalo e kor lwasi midendo ni Expressway ma yande ne kweth moko mag rowere omonjo kendo ketho e ng'anyo ma tich adek juma mokalo, ka obilago ne ochung' mar thiro kweth moro amora mane nyalo bedo kod paro makoch mar rocho arita. Ok mana e apaya mar Expressway kende. E chuny boma ma Nairobi, obila morwako lep tich ne olworore kod nyamburko kaka yor keto arita kaluwore kod chich ni jomoko ne nyalo luchore kendo donjo e chuny boma gi paro mar bago ng'anyo. Kata obedo ni obila ne one Mombasa kod Nairobi, e boma ma Kisii ma bende liet mar ng'anyo ne okwako e kinde mokalo, kawuono ne onge kata obila achiel mane one ka jopiny mane ni kod misuma ne owuotho e apeyni mayudore e bomano maonge rakruok moro amora gobila. Kwe manoneno e kinde ma jopiny kod jokanyo mag Azimio e gwenge mopogore opogore ne otimo rapar mar alam ne joma nowito ngimagi, omiyo giseyo obila ni kare mosebedo ka sokogi e kinde mag ng'anyo kata bang' wuok kod kwe e utegi ka ginyiso ng'ur margi. George Bati, Ramogi TV. Jagoro mongirore mano e migawono mano mar arita Daktari Raymond Omolo koro okwedo ng'anyo mano ma mibago gi Azimio kowacho ni ni nokelo liet mano mar njore e ng'anyono ma bende koro obila osebedo kacha karakore kod jong'anyo. Raymond koro wacho kanyo ni ng'anyo makamano makendo bende koro weyo ka obila mathoth ohinyore kendo tesende obila mathoth bende omonji gima koro orocho chenro mag sirkal. Raymond Omolo noloso e kinde manotimo limbe e sub county ma Bondo mano mar nono chal mar arita tok ng'anyo juma mokalo kaka dala bende mar ruoth ma Bondo Township Walter Omolo ne owang'. Ma e okang' mokwongo ma jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo otimo limbe e alwora ma Nyanza ayanga nyaka nochak tich. Laktar Raymond Omolo olimo kaunti ma Siaya kar chung' od bura ma Bondo. Raymond manoten kod jotelo mamoko nochako limbe mare kod nono lal mar anyuola mar ruoth Walter Omolo tok jonjore tia mach kendo wang'o dalane e ng'anyo ma juma mokalo. Kogoyo mos ne anyuola mar Walter, Raymond onyiso oganda mondo omany yore mamoko mag yudo duoko makare to ka ochik e lwetgi ka gimoro rach. Okwayo jotelo ma pacho ka mondo orit dhoggi kendo kik sia oganda ne lweny. Ka wan gi weche ma kamoro ok wayie godo, to wabed joma nyalo luwo chik mondo kik wakaw chik e lwetwa. Nikech kwakawo chik e lwetwa, to wabiro bedo gi masira aina mane ma wan godo kani. En kwayo makende ni watem wabed joma nyalo bedo joma gero ok joma ketho. Wechewa nyaka bed weche mariwo oganda, wechewa nyaka bed weche makelo ber gi dongruok e mier, ok maketho mier. Raymond bende noromo kod apisas mag arita e sub county ma Bondo, kama ne opuoyo tijgi kosingo ni piny owacho biro medo siro. We have had a series of actions that have raised the temperatures in the country, but more so in this region. And in the process, we've had loss of lives, we've had destruction of property, and we are at a point where we need to ask ourselves the very difficult questions whether that is the way we want to continue as a country or not. Wechegi osir kod komishona ma Nyanza mawacho ni apisas 48 noyudo hinyruok, tesende obila 11 nomonji e kind lal mamoko, kamano oganda 17 kende ema noyudo hinyruok e ng'anyo. 11 of our police stations were attacked by demonstrators last week. We had 48 police officers who were injured during that time. We had 17 members of the public who were attacked or injured. 14 of our police vehicles were damaged by the rioters during that moment. And therefore, sir, your visit is very, very timely. Moria wacho ni apisas mag arita matie bwo piny owacho mamalo sani odak gi luoro. We have had one of our chiefs' homes burnt down by thugs. I believe the rest of the chiefs, particularly in this region or this particular Bondo sub-county, may be afraid that they might be the next target. Magi timore e kinde ma joked ne ratich oganda to nikod kwan mahewo ji 50 mane oyudo hinyruok e ng'anyogo ka gidwaro mondo obila manotiyo gi teko mang'eny kuom jong'anyo okawnegi okang' mar chik. Sifros Okinda, Ramogi TV. Kamachielo nyaka romo gi jwang' MCA ma Kagan Ward Hamilton Odhiambo manyocha obila omako Homa Bay e kinde ng'anyo makwedo sirkal. Koro oseyo obila kuom rocho ratiche mano bang' geng'one ka gikoni pok ochwale e doho gi ketho moro amora. Hamilton ne owe gi omenda aching' mane ochulo e tesend obila ma Homa Bay kendo owacho ni nyaka sani osebed kacha ka ichike mondo mi odog e tesend obila ka onge ketho malong'o ma inyalo tere godo e doho. Gima chanda ni nyaka sani pok gitera kot. Ok ang'eyo ni ang'o madhi mbele ka sik adhi ka polis ing'isa mane wa extend cash bail. Wa extend, sani koro gi extend nyaka tich ang'wen. Ni charge sheet is blank. Kopo ni nakoso, ang'a mono joge kawa mondo odhi otera kot mondo adhi ayal wachno e kot mondo atieki. Yes. Moloyo dang'ni koda kaka idang'ni koda ni. An be an gi responsibilities mamoko, onego bed atine joka gan mano yiera, ok onego bed asik aringo from one police station to another. Maandamano chik oyienwa mondo mi watim nikech piny tek ohingo jo Kenya. To gi teko manyiche ne polis otiyogo ok wamorgo ahinya. Omiyo kaka assembly mar Homa Bay County Assembly wadwa kawo thuolo ni mondo wakwed wachni matek moloyo kendo wang'iso the authority mantie ni mondo mi giti kaluwore kaka katiba mantie oyie mondo mi gitim sama ji timo maandamano. Onego bed ni gimiyowa protection sama watimo maandamano to ok onego bed ni gigoyowa kendo ginegowa. Omiyo wakuong'o wachno kendo wakwedo kabisa. Romo gi jongi ripot mowuok e kaunti ma Homa Bay no nolore gi kanyo Sharon Ong'awo biro kod nonro mag gazet. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwaro mokiewo nyaka Chisango, oriti masani. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro hudhwa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Onge gima diloya. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili bado wacho niya, aliye juu fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo Owuoyo gi oganda mar onagi ka jiwogi ni kik gibed gi luoro. kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora mintiere machiegni nonro mar gazeti okinyi ma kawuono chieng' tarik 27 dwe mar 7 higa mar 2023. Kaka pile Nyakwar Ramogi Ajwang' wanono gazede ariyo. Antiere ka gi The Standard gi Daily Nation. Thor weche aneno mana ka chalre ka. En mana ni weche ma bende gitiyo godo manyalo bedo ni opogore. Kata kamano okinyi ma kawuono antiere gi jafwambo mong'ere kaka Boniface Otieno. Boniface arwaki ni machiegni. Erokamano. Ichiemo maber? Achiemo maber, mana in. An be achiemo makare. Erokamano ahinya kuom rwak makende e Ramogi studio kae okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Boniface aselero ni Nyakwar Ramogi Ajwang' ni king'iyo The Standard gi Daily Nation, thor wach chalre. En mana ni koro weche ma bende ginyalo bedo ni gitiyo godo ema nitiere kod pogruok. Kineno gazede ariyo ma kama, ang'e ni nitie ga thor wach ma bende idhianjo kanyo, bang' mano bende nitiere weche mopogore opogore ma bende Nyakwar Ramogi Ajwang' geno ng'iyo ei gazede okinyi ma kawuono. Wanochak mana gi The Standard, Nyakwar Ramogi Ajwang', kama thor wach ma bende nitiere en kotenre kod, wang'e thor wach maduong' ni Omondi, en kotenre kod twak ma bende koro igeto yude kind jatend piny mano William Ruto kod ogai mar Azimio. Koro Standard wacho ni headliners Fears over Ruto Raila deal in the making. Dibed ni hardliners gi, mae kama wach nitiere Boniface. Erokamano. Aparo ni mana, kanya, mana kaka iwachono, hardliners gi kokora nyalo wacho ni gineno ni samoro gibiro bedo rendered joma useless ka jogi odhi e mosruok bowinjore. Waseneno kata chien kacha gin ma gisebedo ka gimiyo twak manyocha wan go kata chien kacha ok dhi mbele. Iparo twak moro manyocha dhi mbele bunge kacha kasto nong'ade. An anyalo wacho ni hardliners owe kawo positions motegno nikech kama koro wachope kaka Kenya wadwaro solution ni problem ma wan go. Kendo anyalo wacho ni going forward nyaka wang'e ni ang'o maber ni Kenya. To seche ma samoro kata politicians go kawo hardline positions gima nyaka ging'e ni gin mana duokowa chien. To pare kata mana kwacho ni hardliners gin jok ma dibed ni geng'o twak e kind jatend piny gi jatend kweth mar Azimio. To ok giwuok kata mana e kweth mar Kenya Kwanza kende, nyaka e kweth mar Azimio. Correct. Jok ma hardline, mwawacho ni hardliners gi giwuok e both sides mag coalition kendo gin jogo machiegni sana kod ogaye ariyo gi. Moko kuom gi gin jok mobedo trusted kabisa kod moluor Bwana Raila Odinga kod ker marwa Mr. William Ruto. En hawi marach ni wan e situation mwantie politically weche ok beyo ahinya at the moment. To iyudo ni jok machiegni gi jogi moripo bed ni miyogi advice ma which is the correct position. Ineno kacha ka moluor Jeremiah Kioni wacho ni if it will lead to me being called as a hardliner, so be it. Oyie mondo bi oluonge kaka hardliner. Winjo kanyo kwacho ni ok ocham tear gas nono. I do not consume tear gas for the sake of myself. Correct. But for the sake of suffering Kenyans. Correct. But an anyalo wacho ni jogi oripo bed ni gi reason in as much as gichiegni gi jogi sama giromo ka gitimo private meetings mag gi ng'ato ka en osiepni oripo bed ni omiyi the correct advice kendo seche gi mwadwaro jotelo machalo kaka Jeremiah Kioni machiegni kod ogaye marwa Raila Amolo Odinga mondo omiye the correct advice. Ng'ato kaka Jeremiah Kioni in my personal view ok anyal mor kokawo hardline position. Weche osebedo motek matek wasedhi e maandamano jogwa osetho mang'eny omiyo seche machalo kamae nyaka to koro an wa reason together mondo jok ma kata kawo hardline positions gi giduog chien mondo gipenjre ni to at the moment ang'o maber ni Kenya. Ang'e ni mathoth ondik kanyo e gazet, e it gazet ma iye, mano gazet mar auchiel. Kapok adhi e gazet, e it gazet mar auchiel mar The Standard Nyakwar Mgajuang', wang'e anena moko kuom weche ma bende abiro bedo kalidho ni kanyo e nonro mar gazet ma wuod Uhuru mong'ere kaka Jomo bedo odiochieng' manyoro koro doho nowacho mar mondo mi kik kaw magina mag obunde ma bende entiere godo. Kopogore gi mano, bende it gazet mar abiriyo wabiro bedo kwaneno gimomiyo ni jopuonje kanyakla kod jotije mago mag piny owacho biro bedo ka yudo rem mago mag osara magi. Dibed ni nitie kaka ong'ad gi osara? Mano en wach ma bende wabiro bedo kwang'iyo kanyo e ite mano mar abiriyo. Kopogore gi mano, bende wach ma bende wabiro bedo kwang'iyo en mar jasiasa mochao e pacho kaendi ma bende nosetho, mano Nyachai, ma bende nitiere achiel kuom miyo moro ma bende koro wacho ni Nyachai ni ne en wuon ode kendo wacho ni ne entiere gi nyithinde madirom adek. Kata kamano, miyo ma kamano bende wachre ni ne onyuom kata mana kuonde mamoko, kuonde madirom ang'wen. Koro wach ma kamano wabiro bedo kwang'iyo ite mar ariyo. Ka ite mar adek nitiere rawera moro e gwenge mag Baragoi mane kaunti ma Samburu mong'ere kaka John Lokota. Iwacho ni kapo nono ni in gi ng'ol, ng'ol ok nyal mono ng'ato timo tije mage. John ni nyaka gi sani entiere gi masters degree, nonyuole gi ng'ol, noonge lwetege, kata kamano osenyalo modhi moloso kata mana mochopo e okenge mamalo. Nyaka sani bende koro ochano mar bedo lecturer, mano japuonj mbalariany. Kok kamano wachak ane gi ite mar auchiel Nyakwar Mgajwang' kama wach koro nitiere. Ahinya ahinya weche ma kamagi koro medo nyuolore pacho kaendi. Wach mar twak e kind jatend piny gi jatend kweth mapingo piny Kenya mano Raila Odinga medo nyayore ma biro nyocha Boniface nineno ka jatend piny nooro ote e mbui mare mar Twitter kowacho ni kowuok e piny Tanzania en oyie kendo en ready oikore mar loso gi kweth mano mar Azimio mano jatende Raila Amolo Odinga. Odiochieng' manyoro nwanene ka entiere piny Tanzania noduogo odhiambo manyoro ka bende wang'e ni oikore ne limbe mare gwenge mag dho wadh nam chumbi chakre odiochieng' ma kawuono. Wang'e ni ite mar auchiel. Aya, nitiere moko kuom jotelo ka ma bende oloso ahinya ahinya kaluwore kod twak e kind Raila Odinga kanyakla kod Ruto. Mana kinya kwanyalo ng'iyo moko kuom jotelo ma bende ochiwo pachgi kanyo. En adier ni gie sani to wanyalo wacho kata mwang'eyo gima ling'ling en ni twak ama the two parties are trying to reach out to each other. Parties ariyo gi temo mondo at least gimiluongo ni dialogue cha otimore. To mana kaka wasewacho chien kacha en ni gie sani gima kelo pek maduong' kabisa en ni hardliners ka mwasewacho chien kacha ka ema samoro nyalo bedo ni kelo problem. Moluor migosi Raila Amolo Odinga be nyowacho nyoro ni ka dibed ni jatend piny Kenya bwana William Ruto dwaro romo kode to ok e ber ka oluonge gi oboke ma nyondiko e mbui kacha. Nyowacho ni ong'eyo address mare, ong'eyo telephone number mare. Koro gi mago to politics anyway, but gima an ang'eyo en ni gie sani to nitie kaka jogi wuoyo e background. Seche kaela gi mwanyalo dwaro kony mag international expert mediators mondo obi e Kenya ka mondo nen to ang'o manyalo timore. Ing'e ni ochopo kama koro the two sides dhawo to in as much as gidwaro ni mondo giwuo, pok wayudo a neutral arbiter madwaro mondo okel jogi e karachiel mondo mi giwuo. Kaka asewacho nigi chien kacha, an agombo kabisa ni jogi mondo owuo. Kenya economic mar economy marwa sani ni kama rach kabisa, omiyo gik machalo kaka tulo kaka magie ok gin gik maber. Nyineno kaka jowa nyotho mang'eny Kisumo kacha estate mag Nyalenda nineno gima nyo polise nyo timo ma ok omora kabisa. Omiyo gie sani an anyalo wacho ni we need to find a solution ni problem mwantiere go kaka Kenya. Ang'e ni wach ma kama nitiere kod dongruoge mopogore opogore biro bedo kwaluwo. Po nono ni twak ma kama biro bedo kadhi nyime, po nono kata mana ni ogai mar Azimio Raila Odinga biro bedo katudore kod jatend piny mar neno ni twak ma kama odhi yo makare. En mana naneno moko kuom jotelo ahinya ahinya mawuok e kweth mar Azimio. Opiyo Wandayi odiochieng' manyoro nawacho ni jatend piny ok onego bed ni luongo ogai mar Azimio Raila Odinga mana e yor iwacho ni e yor mbui. Entiere gi simbe oluw okenge makare kapo nono ne odwaro twagno mar mondo mi odhi yo makare. Kopogore gi mano koro Mgajuang' bende bathe kumachiel koni bende odiochieng' manyoro wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto ne nitiere e piny mano mar Tanzania. Kata kamano ne nitiere romo moro ma bende onego bed ni nochope, romo ma bende nachakore odiochieng' manyoro mago mantiere e pinje mano e piny Russia, romo maywayo jotelo mawuok e pinje mag Afrika nochakore odiochieng' manyoro. Kata kamano jatend piny owacho ni ok odhi bedo kochopo e romo ma kamano. Entiere gi limbe mochako odiochieng' ma kawuono, limbe mare mano ma e gwenge mag mano limbe mar ndalo 5 e gwenge mag kadho wadh nam chumbi. Odiochieng' manyoro nwawinjo kanyo jala mochung' ne weche mag tudruok e kar jot mar jatend piny Hussein Mohamed ka bende nowacho ni jatend piny nitiere gi chenro mopogore opogore ma bende koro biro bedo koyango e gwenge mag kadho wadh nam chumbi e kinde thuolo mar ndalo 5 ma bende biro bedo kotime limbe. Kopogore gi mano, it gazet mar 7 nyakwar Mgajuang' bende koro wamul ni anena wach motenre kod chudo mago mag jotije mag piny owacho. Boniface odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 27, ang'e ni wasechopo wagik chopo e miso mar dwe. Oganda mopogore opogore bende jayudo osara margi kata mana kapok dwe orumo. Koro kuom ranyisi, iwacho kanyo ni civil servants gin moko kuom oganda ma bende oseyudo omenda maggi mago mag osara mar dwe mar 7. Koro wach mantiere ni fresh salary pay for civil servants as new NSSF rates effected. Dibed ni koro weche motenre kod lokruok mago ma bende nokete duol mano mar NSSF osechako tiyo nikech koro civil servants wacho ni omenda margi mana giyudo dwe mar 7 mago jotije mag piny owacho. Onduse na gigeno ni omenda ma kama onego bed ni medo, gisebedo ka gikedo mar mondo mi medgi osara ahinya ahinya kata mana jopuonje sani koro nenore ni onduse. En correct, en adier ni kochakre gi e dweni jotije sirikal biro yudo misara matin, take home margi, net salary margi dhi dok piny matin in the sense ni deductions kaka NSSF, NHIF aparo nosechako kendo gie sani gima pok ging'ado aparo ne en mar housing levy cha. To be girito arita nikech wachno pod nie doho. En adier ni mae timore sama Ochumi tek kabisa nikech let's say ni in jatich sirikal to samoro nyocha iyudo kata siling 50,000 net salary mari. Kotim deductions gi duto pesa ni dhi dok piny sana kata gi 42,000 kata 38,000. To en hawi marach ni gigi timore sama ngima oidho kabisa. Moripo bed ni ka e weche ber to jotij sirikal actually gisega bedo ka gidwa wacho ni sirikal omedgi pesa. Kata jopuonje nyo expect salary raise e dwe mwachako ni to cushion them on gik machalo kaka pek mar ngima, inflation. En wach matek kabisa, akia ni biro timore nadi. Nyineno ka moluor Busia Senate odhi e court kacha otemo yware gi jogie mondo finance bill othich oko. Akia nang'o mabiro timore, but wanyalo mana rito mondo Warit wane. Doho mar mondo obi onyiswa ni chik motenre kod omenda ni ibiro bed kitiyo kode pacho ka kata ooyo. Kata kamano, wach machielo ma bende aneno ka The Standard ondiko ka ni ne gidayo dho moko kuom jotije mago mag piny owacho ma bende koro lieko ni osara margi nong'ad kod kwan 6%. Kata kamano, girito mar mondo mi ochiwnegi payslip. Ing'e ni kosechiwni payslip, ok inyalo ga ng'e ni deductions mag onduso omenda ni e yo machalo nade. Duol mochung' ne jotije mag piny owacho mano mong'ere kaka Kenya Civil Servants Union bende wacho ni koro gibiro bedo gi twak gi piny owacho mar ng'iyo kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi. Kokamano, Boniface, aduoki chien e ite mano mar ariyo kama bende wadwaro ng'iyo anena nitiere nyadendi kata mana miyo moro mong'ere kaka Margaret Chweya ma bende koro wacho ni en ne en jaoda Simeon Nyachai. Simeon Nyachai nyalo paro nyakwar Mgajwang' noseng'elo rengo, kata kamano ne en jal ma bende notiye sirikande mano mar jatend piny Kenya machon mosenindo mano Moi kanyakla kod Mwai Kibaki. Koro nyadendi Margaret Chweya ni en bende koro nidayo dhoge, bende koro liekre ni en bende nonyuome e kinde thuolo mokalo, bende gi iwacho ni chwo ang'wen e kinde mokalo, ariyo nitiere piny mano mar US, to kata kamano entiere gi nyithindo 3. Mae wach matek kabisa kendo anyalo wacho ni politicians yudre, ok kata politician, chuo ma jo Kenya yudre kama tek kabisa nikech samoro idhi ikawo nyadendi moro chien kucha ba kata Nyasaye okonyou ba Nyasaye ogwedhou kode ba uyudo kata nyithindo moko tiyudo ni en ok introduce any family ni formally. Koro tich bedo matek sama itho, in the sense ni odwaro duogo kuom oganda magi nikech en gi rembi. Anyalo wacho ni joma chuo bed joma otang' kabisa kendo kata ka Nyasaye ogwedhi amas, let's say ni iwuok oko mar dala bi iyudo ri gi nyadendi moro oko kucha bi Nyasaye ogwedhou. Aparo ni ber ka jogi ong'eyo e sama owinjore. Mar Nyachae ni mama Margaret an to gi kokora akia ni ndalogi te to ne en kanye. Ma eka koro ochopo several years ka Nyachae osetho. Yes, nyocha en kinde kure. Makamagi ka bende wacho ni nitiere gi nyithi Nyachae 3, bende ing'e ni nyaka mwandu dong' ka na in gi wuon nyathi to wuon nyathi ka notho to samoro bende lwete na ber, lwete na bup, dong' nyithindo bende nyaka winje wega kowuok e mondo ma bende wuon gi ne nitiere godo. Kata kamano anyuola mar Nyachae pod nono wach makamano. Ineno kanyo ka bende gidayo dhok ma bende giwacho ni miyo ni nokende bende gi chwo mamoko 4. Kata kamano nyithindo 3 ma miyo ma bende ong'ere kaka Margaret Chweya wacho, giwacho ni gin nyithi Nyachae. Kata kamano nyaka sani bende wacho ni nitiere nergi, Chweya ni wacho ni nitiere nergi ma bende notho. Nergi no nonyise ni Nyachae nochulo, iwacho ni dowry, nochulo dowry kanyo nokow gi bahasha. Kata kamano magi weche ma bende pod nitiere nyakwar Mgajwang'. Koro kapo nono ni inyiewo gazet mar The Standard, ibiro bedo kisomo wach makamano mar mondo mi ing'e thor wach. Kopogore gi mano, wamul mana mapiyo piyo, wadhi it gazet mar 3. Nitiere sigana ma bende nomulo chunya ahinya, mano mar wuoyi mong'ere kaka John Ewoi. John Ewoi ni nosidh kondo mano e mbalariany mong'ere kaka Technical University of Mombasa mano juma mokalo, to nosidhe kondo gi masters degree. To masters degree ok en ena degree a degree, en mana degree motenre kod weche mag kwano. To koro gimomiyo ni sigana ma kama nyalo bedo ni nyalo mulo chuny en nikech nonyuole ka oonge lwetege 2. Kata mana king'iyo pichni ma kama ineno kata mana ndiko, kata mana kaka ondiko nyakwar Mgajwang', sime bende rineno kanyo kata mana kaka onyalo bedo no scroll sime. Magi gin weche mamulo dho chuny mamiyo ng'ato mijing'o, donge? Correct. Anyalo wacho ni ma en story maber kabisa kendo ochiwo hope ni jogo ma samoro nigi ulemavu e kit ngimagi. An to ahero ga wacho ni ulemavu ok onyal ulemavu ok onyiso ni ok inyal timo gima Nyasaye nowacho ni ibiro timo. Kendo anyalo wacho ni kata jogo man kata gi nyithindo mong'ol, wekur kano nyithindo gi e ot, teruru nyithindo gi e skunde mondo mi gisom. Society be nyaka koro embrace joma nigi ulemavu. Ok ne en hero mare mondo mi Nyasaye ochweye kamano. Maybe there's a reason momiyo nochweye kamano. Koro anyalo wacho ni society nyaka u embrace jok man nigi ulemavu. Anyalo advice ni kata parents man gi nyithindo man gi ulemavu man gin gi upungufu moro e dendgi, nyithindo gi tergi e skul. Iyudo ni jomoko nigi nyithindo machalo kamago to ok gidwa kata golo gi oko. For example, nyithindo man kata gi tuoche machalo kaka autism. Tinde piny olony, understanding mar dhano bende osebiro malo kabisa. Omiyo we kano nyathi e ot man gi tuo mar autism. Nitie kaka inyalo kony nyathini bobed obed iluongo ni bwana Cheboi. Nyinge Cheboi. Cheboi. Obed ng'at machalo malich kamae chieng' machalo ama gi e mbele kacha. Mana kamano bende dholiech bende wacho ni disability is not inability, donge? Yes. Kata kamano, kata mana kwang'iyo siganda e wuoyini, bende nosomo e skul mano mar sekondar ma Maralal, kama bende noyudo grade mano mar B+. Puoch gi pak ahinya ne e wuoyi Jona. Kopogore gi mano, waring'ane mapiyo e it gazet mano mar 4, kama bende koro wadwaro ng'iyo sigana motenre kod doho, ka bende wuod Uhuru mano mana en jatend piny Kenya mar 4 e pachoka mano Jomo bende odiochieng' manyoro koro noyudo resruok e doho maduong' ma pachoka bang' doho maduong' ma pachoka endi nochungo dwaro mano mar piny owacho mar maye magina kata mana bunde ma bende entiere godo. Sigana ma kama ng'ene en ywaruok ma bende osebedo chieng' tarik 21, jogo eko maliekore mano mar dweni, jogo eko maliekore ni ne gin obila ne odhi ma nodwa monjo dalane mar timo ne nonro ma koni kod kocha. Wach ma bende nwaneno kata mana kana jatend piny Kenya machon nowuok oko moloso nyaka gi jofwambo. Nowuok oko bowuoyo kodwa, kendo nowuok oko koger kabisa kowacho ni he will stop at nothing mondo mi protect family mare. Gun drama mar joka family mar Kenyatta ni to en story ma is very interesting nikech ka en adier ni nyithind manoluor jatelo moluor jatelo mokalo Uhuru Kenyatta ne gin gi magina. Under circumstances mage mane gi acquire weapons gi, to ang' moselokore over this short period momiyo koro imonjo gi gi sirikal, ing'iso gi ni mondo giduok magina gi ne sirikal. Aparo ni direction manyo gikawo kaka family mar dhi e doho ni en a wise decision, nikech kaka doho owacho kacha ni en ni kik guns go kaw mondo protection ama security margi obed protected at the moment. Nya neno chien kacha ka jatelo migosi Uhuru Kenyatta nowacho ni nyithindo gi, for example, nokwayo mondo mi owenegi state security for a period mar chalo kaka higa achiel kamae, but sirikal masani notamore. Ne gidwaro ni mondo owengi security mondo gi acclimatize. Magi ok gin ji ajia, magi nyithind president, former president mosetiyo ni Kenya from higni mang'eny kabisa. Koro ne gikwayo as a family ni mondo omigi state protection for 1 year, but sirikal notamore. The same no apply ni mama gi, Mama Ngina Kenyatta mosebedo gi state security for a very long period due to the fact ni en Mama Ngina Kenyatta ok en ng'ato, ok en mama okala akala kae. No, Ne en mikayi mokwongo e pacho ka. Yes, ne en mikayi mokwongo e pacho ka. Ochako miyowa Uhuru Kenyatta mobedo jatendwa. Omiyo she deserves state protection. To en hawi marach ni nyocha waneno drama moko ma surround security margi ma giko kora ok apar ni en wach maber kabisa. Kata kamano, wuod Uhuru ni mong'ere kaka John Jomo Kenyatta bende nitiere gi okil kama loka mare mano mong'ere kaka Fred Ngatia. Bende kinde ma bende imayo ga kata mana ng'ato bunde ma bende entiere godo, bende ing'iyo ni nang'o miyo ni license nyalo bedo revoked, nikech kaluwore gi okil kama loka mano mar wuod Uhuru owacho ni Jomo onge kethruok moro amora kata mana buogo ngima ng'ato ma bende osetimo e kinde mosekalo. Kata kamano, koro ne giyudo resruok bang' doho maduong' Nyakwar Mgajwang' thicho oko okang' ma kamano. Ang'e ni weche ma kamagi pod luoro weche mag doho, gin weche ma bende pod nitiere kod dongruok ma bende waluwo machiegni. Kopogore gi mano, bende jod bura mago mag duond bura ma bende noyier kod duond bura mano mar ODM madirom 8 bende waseneno ka osebed kidayo dhoggi bende chutho chutho kotenre kod balo gi chike mago mag duond bura mano mar ODM. Wach ma kama diwach nang'o? Mae to koro party bro decide. Party nigi mechanism mage kaka ginyalo punish jok modhi iluongo nang'o? Mobalo. Jok mobalo. Omiyo anyalo wacho ni party bro decide. MPs aboro gi ging'e gimomiyo ne gikawo decision ni magi politics. An anyalo wacho kamano. There is a reason momiyo ne gikawo that hardline position. And in every situation ama weche machalo kamagie, party disciplinary action biro nyisowa ni what is the next course of action minyalo kaw ni jok machalo kamagie. Nikech chenro mar dar dhogi notim jumani ka bende wang'e ni jakom mar kamitino notelnegi kanyo kod Ben Sihanya. Kata kamano, warito ng'iyo gima duond bura mar ODM biro bedo ka kawo ne jotelo aboro ma bende giwacho ni nobalo kod chike matayo duond bura mano mar ODM. Belfast adwaro mar mondo mi warang piyo piyo nikech aneno ka welo ma bende bende da donjo godo e twak mokwongo osechopo kaendi. Wadhi ni it gazet mar 10, wach machielo ma bende biro bedo ka mule chal mar piny Kenya. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka kweth mar Azimio notimo rapar ne jogo eko ma bende noyudo hinyruok mopogore opogore ng'anyo mago mag Azimio ma bende nonene kinde mokalo. Moko bende nolalo ngimagi. Odiochieng' manyoro bende nwaneno ka ogai mar Azimio Raila Odinga notimo limbe e osiptende mopogore opogore buore Nairobi ka. Bang' mano nodhi kanyo moko msuma, ineno maua kanyo ma bende nodhi opedh kanyo mane kar jot mar Jaramogi Oginga Odinga mantiere Upper Hill buore Nairobi. Boniface, wachni dak ilose koso? Wachni nyaka lose. Anyalo wacho ni nyo gi paro maber mondo mi gi nini gi mok misuma ama gi ywag jok manyocha waselalo chien kacha. En paro maber kabisa kendo an nyamor kabisa kaneno migosi moluor Raila Amolo Odinga kawuotho e osiptande mopogore opogore ma jowa nyocha otho e chien kacha. An anyalo wacho ni kokora amor kabisa ni maandamano nyoro olor in the sense that jowa nyo dhi tho mang'eny kabisa. Kendo aparo kata jok manyo advice Bwana Raila Odinga ni o stop maandamano. To bende stop maandamano adier. Mano mana manyoro kani winjo mana kaka ogai mar Azimio loso owacho ni bado itaendelea. Lakini Sharon, kata mana odiochieng' manyoro pi wanda ne nitiere nyaka londo mar Ramogi ko bende owacho ni ng'anyo pod dhi mana nyime chieng' tich adek mano mar juma mabiro. An anyalo nyiso jotendwa ni we need to think ni wadwa sudo mbele ama wadwa go siasa ama wadwa fight for our rights in what sense. Aseng'isi chien kacha ni maandamano is not right for the country at the moment. In as much as wadwaro ni weche wan gi weche mang'eny madwaro obed resolved. Sama wadhi e maandamano jowa ema tho kendo githo e yore malit kabisa. Waselalo ji adi sani? Joma ng'eny kabisa. Raila nyowacho ni almost 50. Kendo ing'en sama wan e maandamano to jogi targetwa. Kwanza gima nyotimre Nyalenda cha macha iluongo ni police brutality. Kendo anyalo wacho ni duol kaka mar IPOA nyaka dhi bachunguza gicha maber ma polise manyobedo involved maki batwe. Maandamano we must stop. There is a better way mwanyalo resolve go weche machandowa kaka oganda jonagi ama kaka jopati. Wabiro bedo kaka waneno kaka wach makamano dhi kapo nono ni maandamano biro bedo ka dhi nyime. Kata kamano ogai mar Azimio Raila Odinga to pod nomako mana chung' mare motegno kaluwore kod ng'anyo ma bende kweth mar Azimio osebedo ka bago e pacho kaendi. It gazet mar 12 gi 13 nyakwar Mgajwang' ka iniyudo thuolo mar kadhe e gazet mar The Standard ibiro bedo kiyudo tipo mag jogo eko ma bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha duto ma bende pod gintiere osiptende mopogore opogore. County government, sirikand county ma Kisumu odiochieng' manyoro naneno kotimo tim makare. Ka bende ne giwacho ni gibiro waiver kata gibiro chulo bills mag jogo eko ma bende nitiere kuonde od thieth mopogore opogore e county ma Kisumu ma bende noyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo. Wadhi ne Daily Nation. Daily Nation to wabul mana thor wach ma bende nitiere wiye ka nikech ang'e ni weche mamoko waselidho ni e gazet mar The Standard kapok watieko thor wach ma bende wantiere godo. Daily Nation aneno tipo kanyo mano mar moko kuom jood bura mag Azimio odiochieng' manyoro ma bende notero maua kanyakla kod msuma. Aneno ka picha mar Beatrice ma bende antiere godo e twak jakwar Mgajwang' en achiel kuom jotelo ma bende nochopo kanyo gi maua. Kata kamano, king'iyo thor wach maduong' mar Daily Nation, gindike gi dho ngere ni the big shift. Man kata debed ni kaluwore gi twak nikech oganda winjo gombo winjo ni twak e kind jatend piny gi jatend kweth mar Azimio biro bedo kochomo kanye. Kata kamano wach ma bende nitiere gi pogruok ma bende aneno ka jo Daily Nation ndiko giwacho ni dibed ni Raila sani koro yie ni jatend piny e rais. Sharon, weche change ga. Ineno kata mana moluor President Uhuru Kenyatta. En nyopenje ni ki sani ka ng'ato miyi opportunity mondo mi nikech osebedo chien kachako wacho ni pok giromo. To nyo wapenje e twak ma nyo en go kod editors chien kacha ni sani ka omiyi opportunity mondo mi irom gi Bwana Ruto inyalo romo. To en owacho ni onge shida kendo nyo accept o recognize kaka president mare. Wiye wil gi wach moro ma adwa wacho e kind wach twak ma sani dhi mbele romo mar jogi ma sani dhi mbele ni. Wachre gi chien kacha kendo en gima kata kirango machienglo mantie gazet mar Daily Nation kae page 15 mar Daily Nation ineno ka Mwananchi kacha penjo ni to twagni twak ma mantie kind bwana bwana Ruto kod bwana Odinga ni odhi involve Mwananchi at what level? Mwananchi penjre ni abenda abro yudo ber mare. Kendo kata kisomo chien kacha ineno kata wandani mag bwana Raila Odinga giwacho ni kik obed mare kende kod bwana Ruto o involve other party leaders. Erokamano ahinya. Boniface achiel osechopo adwaro mar mondo mi watiek twak. Nyakwar Mgajwang' ka yudo thuolo wan isom gazet mar Daily Nation. Bende king'iyo ite mar 12 bende ng'iye moko kuom osiptende 2 mano mong'ere kaka Beirut, mano kanyakla kod mong'ere kaka Amal ma nyaka gi sani osechiwnegi fai, gibedo suspended for 5 years mano kaluwore kod NHIF fraud. Kokamano Boniface wachni mogik kwatieko nonro mar gazet. An anyalo wacho ni sama wachope gie sani nyaka koro wayud ni to problem wantiere go ni wadwa yudo solution ne yo machalo nadi. An gi e kokora to anyalo kwayo ni jogi ositisha maandamano mondo wanin to wanyalo solve the problem wantiere go ni e yo machalo nadi. Otherwise erokamano kuom rwak makende e studio marwa kae. Erokamano ahinya Boniface Otieno. Nyakwar Mgajwang' gazet momoro okinyi ma kawuono The Standard gi Daily Nation idhi nyiewo. Par ni gazede ma kamagi bende gintiere gi weche mathoth. Nitiere weche motenre kod dosruok. Kuom ranyisi it gazet ma iye ma The Standard inyalo somo weche maket kod mago. Nitiere weche motenre kod lendo ahinya ahinya mago mag tije. Kopogore gi mano weche mag tuke gi weche mag ohala. En mana ni thuolo matin e nonro mar gazet ok wanyal none ukurasa kata mana page ka page. Gi kanyo makelo e giko mar nonro mar gazet. Akaw yo matin aduoga nena gi twak e chal mar piny Kenya. Kik dhi mabor. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always missing you. Twak gi jothumbe nyakoro mago jonka moro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwati memana kama. Kite mana ngoma wake nyinga en Papa Viken wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo warom. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Naenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Unafanya nini hapa? Enjoy this unfolding story of Madam K only on Viusasa.com. Double King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome on the way. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda. Ochie. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike wuonu nyaka siem tima. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakwa Ramogi Ajwang' ochopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ingia neno kathoth ni koro Ramogi Ajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mwinyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, sa 4 otieno. Acting like they want the best for me. Nyakwa Ramogi Ajwang' dakika en 10 tok sa 1 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni twak e chenro mar Piny Twak ma bende wadwaro bedo godo kaendi e kinde thuolo mar sa 1:30. Wabiro bedo kwatieko twak ma kama sa 2:30 mar okinyi. Okinyi ma kawuono ber mar mondo mi watwagie kotenre kod chal mano mar piny Kenya. Wang'e ni gik mathoth osebedo katimore pacho kaendi chutho chutho to e jumani. Odiochieng' manyoro nwaneno ka kweth mar Azimio bende nobago rapar e gwenge mopogore opogore pacho kaendi, chenro ma bende nodhi e yo makare. Koko ma nyakwa Ramogi Ajwang', okinyi ma kawuono bende antiere gi welo ma bende olimowa e studio ka, ma bende osechopo, ma bende wadwaro poro godo wach kotenre kod chal mar piny Kenya. Kaka pile ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook bende iyudowa achiel kachiel. Itudri koda mbui maga iyuda at Sharon Ong'awo. Abiro bedo gi welo adek, en mana ni ariyo kuomgi emosechopo e studio. Achako ane gi Beatrice Ayomo ma bende en seneta mowala e pacho kaendi. Seneta, mana kinyalo moso jopiny. Sharon, mokwongo en Beatrice Oyomo. To nyinga ma official to en Beatrice Ogola. Nikech Ogola no e nying matiyogo sani e certificate mawuothogo. Ka ok kamano, akawo thuolo mar moso joka Ramogi, ogandawa duto, kuonde ma untie, ni oyawre uru, kata piny tek kamano kendo piny dung' remo. Amosou kendo ageno ni ukwe, kendo wageno ni wapod wadhi mbele gi ngima. Iwacho ni piny dung' remo, ibiro bedo ka nyiso ne to piny dung' remo nikech ang'o? Kokamano, erokamano. Kokamano nyaka Kajwang' bende antiere gi mane en senator e county ma Kisumu, mano Fred Outa, ma bende en jasiasa e pacho kaendi. Outa chiwoni thuolo mar moso jopiny. Erokamano Sharon kuom miya thuolo. To mokwongo, akawo thuolo ni mondo agone ogandawa molalo joheragi e Kenya mangima kamoro amora manyiche chandruok owuokie. Kata odiochieng' ma kawuono iyudo ka kuyo nitiere. Jogo samoro nitiere ng'at achiel manyiche kelo mogo, nitiere nyithindo ma bende nyoche kwang'iyo ngimagi to nyalo bedo kata ker mar Kenya ni. To ka koro kuom chandruok mwasebedo go e Kenya kaendi, koro miyo jogo koro nigi masira kendo gilalo johera margi. Omiyo adwa ni mondo akaw thuolo ma kar kende mondo mad Nyasaye pong' negi fuok ma koro nie chunygi kanyo. Erokamano ahinya. Mokwongo mogik en ni koro oganda mar onagi kamoro amora ma gintie. Erokamano ahinya. Senator chak mana kodi, ituo ni piny dung' remo. Nang'o meni wacho kamano? Sharon, en gima ji te ong'eyo, to kendo bende akawo thuolo ni mar chung' gi jowa man gi lit mowito jogegi duto, nikech wan duto wawito jogewa. Sama ji otho e thuru e namba motimore cha, jowa nigi lit. Koro akuyo kodgi, jogo mowito jogi, jogo mapod ni osiptal matuoyo jogi, to moloyo ne minewa duto ma ogandawa duto to e Kenya duto te, and e lo mine duto te, wakuyo gi mine duto te, nikech ing'e ni sama tho otimore e piny kamacha, mine e weg nyithindo, moko chuo mine, moko yawuot mine, omiyo mine gin joma winjo matek moloyo. Nyi neno ka miyo moro nitie ka ywak Kisumu, momonj ode, iyudo ka tiende be onge mowuothgo, te ka en gi ywak kendo monj ode. Ipenja maber, kendo awacho ni piny dung' remo. Piny dung' remo nikech Sharon kama wabede ni, wan gi jowa molal. To kendo ng'enygi gin joma tindo. Omiyo, e pinywa kaluo, ineno kaka Kisumu nigi namba mang'eny, ineno kaka Migori nigi namba mang'eny, ineno kaka Homa Bay, ineno kaka Migori, Nairobi kama wantie ni. Omiyo, piny ok ber, Sharon. Erokamano ahinya. Mana kar wach, kar mana wach ma bende wachako ichako godo kanyo ema bende adwaro mar mondo mi wamul. Gimomiyo ni seyo iseyo godo bila kaluwore kod ng'anyo ma bende osekalo. Nwaneno kanyo ka joma opogore opogore nolalo ngimagi. Moko bende noyudo hinyruok mopogore opogore nyaka sani gintiere e osiptal. Emomiyo odiochieng' manyoro kweth mar Azimio nokawo ting' mano mar timo rapar e kor gwenge mopogore opogore. Rapar ma bende nodhi e yo makare. Wabiro bedo ka winjo sigand George Bati kotende kod okang' ma kamano. Bang' mano bende awinjo e pachu kaka rapar ma kamano nodhi. Donge? Mana kinyalo ketna sigana ma bende George Bati notimo kotende kod rapar mano mar Azimio. Mondo wang'e ni rapar ma kamano notimre nade e kor gwenge mopogore opogore. Kata bang' Azimio lando ni gichungo ng'anyo kendo kar ng'anyo ne gin kod rapar kendo lamo ni chunje mag joma nowito ngimagi kinde ng'anyo kod kwayo chang mapiyo ne joma noyudo hinyruok. Obila nobedo akicha kane giparo ni jomoko ne nyalo bedo jendeke e kinde nyasigo. E boma ma Mombasa, obila nobedo angecha lap ma pembe za ndovu kama ne johera mag Azimio kod jokedo ne ratich oganda ne time rapar ne joma nyocha owito ngimagi. Nyiriri machuok bang' oganda moko misuma ka gichokore kendo chako wero wende manyiso teko ka ji oriwore kanyakla. Obila mamoko kuomgi noseketo puga mag iro malungo pi wang' e bunde maggi. Ne oriembo lep lep oganda manochokore kanyo ka kata misuma mane gisechako keto e geng' gi yore manitie alabno bende nonyisgi ni mondo gigol. Obilago machal ni ne omi chik mondo kik yie alam ne chunjego otimre alap ma pembe za ndovu Mombasa ne tipo mako kanyiso joma ne omolo kanyo mondo mi onyis alabno twang'gi. E boma maduong' ma Nairobi, obila noketo wang' ma ok diemre apaya makalo e kor lwasi midendo ni Expressway ma yande ne kweth moko mag rowere omonjo kendo ketho e ng'anyo ma tich adek juma mokalo. Ka obilago ne ochung' mar thiro kweth moro amora mane nyalo bedo kod paro makoch mar rocho arita. Ok mana e apaya mar Expressway kende. E chuny boma ma Nairobi obila morwako lep tich ne olworore kod nyamburko kaka yor keto arita kaluwore kod chich ni jomoko ne nyalo luchore kendo donjo e chuny boma gi paro mar bago ng'anyo. Kata obedo ni obila ne one Mombasa kod Nairobi, e boma ma Kisii ma bende liet mar ng'anyo ne okwako e kinde mokalo, kawuono ne onge kata obila achiel mane one ka jopiny mane ni kod misuma ne owuotho e apeyni mayudore e bomano maonge rakruok moro amora gobila. Kwe mane oneno e kinde ma jopiny kod jokanyo mag Azimio e gwenge mopogore opogore ne otimo rapar mar alam ne joma nowito ngimagi, omiyo giseyo obila ni kare mosebedo ka sokogi e kinde mag ng'anyo kata bang' wuok kod kwe e utegi ka ginyiso ng'ur margi. George Bati, Ramogi TV. Nyakwar Mugajwa, mano kaka rapar notimore odiochieng' manyore. Mana ni kaunti ma Mombasa ineno kanyo obila bende nomono jogo eko ma bende nadhi moko msuma, jogo eko ma bende noting'o maua mar dhi nyime gi chenro magi. Kata kamano, gwenge mopogore opogore kuom ranyisi kaunti ma Kisumu ineno kanyo ka jopiny nowuok oko ka romre margi, onge obila ma bende nomono gi dhi nyime gi chenro magi. Kapok awinjo welo ma bende wantiere godo pachgi kotenore kod okang' ma kamano, nanyisi nantiere gi welo adek. Okinyo Jabungu ma en okil Kamaloka bende osechopo ka. Okinyo, mos jopiny ma en okang' mari mokwongo mar biro e TV mar Ramogi. Mokwongo onego akwa ng'uono, achopo modeko matin. Nitie jam moro manomaka mana butu kae. An kuom nying iluonga ni Okinyo Jabungu, aja Sakwa Bondo. To Nairobi kae atiyo tij an wakili Nairobi kae. Amor kuom biro kae kawuono. Erokamano. Machiegni, dho liech bende wachoga ni better late than never, donge? Kamano. Kamano machiegni ahinya. Utachak mana pachi gi pachi kaluwore gi rapar ma bende Azimio notimo odiochieng' manyore. Neno gwenge mopogore opogore notime e yor kwe. Obila kata bed ni nitiere gwenge mopogore opogore, nyasi ma kamano pod odhi mbele. En gima ber kata gima nya neno ka kwe nitiere nikech ing'eyo kata kwa wuoyo e weche mag ng'anyo kata e pend chik 37 kanyo koyie ni mondo ng'ato ng'ato nyalo timo ng'anyo mayom en gima noseket e pend chik to e higni 15 masebedo e politics pod ang'iyo pend chik mar 37 no mondo mi ang'e ni to ng'anyo tiende ang'o nikech kata ka nyocha none mayom tiende ni ng'anyo idhi ka ok iting'ori gi gimoro amora silaha moro kendo yieni mondo iwuoth mayom te ng'anyo higni 15 gi masebedo e politics iyudo ka koluong ng'anyo gima pod chanda en ni mokwongo ji oseloro ndara gidhi giloro ndara giwang'o ndara ma mano e gima aneno ka kelo pek ne sirikal ni koro kik sirikal e chikno oyiene mondo mi kik ngima lal kendo kik mwandu be tim ang'o kethre. Koro ka ng'ama nodhi mane wacho ni kik bed jang'anyo mamuol cha ema oseloro ndara ma kata ambulance ok tim ang'o ok kadhi kata mama otuo to tho athoya oseloro ndara ma kata chiemo kamoro amora ok Ma dhiye. jopiny emiseyo kaluwore kod ng'anyo moseneno mag Azimio. Ema dwaro ni mondo adwa nasegi e weche mar pend chik moyiene mondo otim ng'anyo mang'o mamuol to kar dhi timo ng'anyo mamuol tiyudo ka en osechiwo liet ne sirikal to e higni go te 15 go te pok aneno ka sirikal oweyo wach mar chiwo arita ne dhano to gi rito mwandugi kaka an masebedo senator jatelo mar Kisumu kata MP diriyo chandruok mwaseyudo e wechego en lal mar mwandu to kendo en tho mar ji to be pok aneno kochung' en omiyo en e puonj modwa ni mondo wan kaka jotelo kaka josiasa mondo wang'e ni to joherawa be ging'eyo gima pend chik mar 37 nowacho sama gidhi e ng'anyo ok ne kaka manyo oluong nyoro ni kanyo ok oluonge ni ng'anyo oluonge ni lemo iyudo ka kaka otime kapo nono ni jopiny nyalo kawo mfano machal manyie dhi mbele cha ma ji wuoth mayom kata kaka neno matimore Kisino kata manyotimore Kisumo dhi konyowa maduong' ahinya mondo mi waketi sirikal tesre maonge e lal mar ngima dhano to gi mar mondo jopiny. Ing'e ni kinde ka kinde iseyo ga obila, jopiny nyalo ga mana wuok odiochieng' manyoro neno kata mana buore Kisumu, na giwuok kendo ging'anyo mamuol. Sama obila dhi mana chopo kacha, wach lokore. Senator, winj mana pachi, in achiel kuom jotelo ma bende naneno koting'o maua, niting'o nyaka musuma, mutere kar jot mar Jaramogi Oginga. Kapok achopo kar ting'o muma kata moko candles manotimore nyoro no, tadwa kuongo wacho ni Sharon to gi oganda wa duto ne wawuoyo e chal mar piny. Piny ok ber, gik maricho osetimore e ndalo manokalo ni Sharon. Mana kaka Outa Nyarwath owacho ni ng'anyo nie katiba 37 To adwa wacho ni kata ng'anyo nie katiba, to sirikal to gobila ok oluoro katiba no. Gin e jok mokwongo oketho katiba no namba achiel. Gikethe nade? Gik maricho mosebedo kotimore en ni samoro itamruok ng'anyo. To mano en ratich jopiny. Mar ariyo mosetimore en samoro goyo jong'anyo. Ma mano waseneno kuonde duto ma king'iyo TV, tineno kigo jong'anyo, minyalo yudo ng'ato dhi kong'anyo kotwe odhi otwere gi nyororo kamoro mondo ochung' owach wechene. Nuneno kogony ng'ano mogoye Mano buore Nairobi. mogoye malich. To kendo useneno kigoyo ji ma ji mang'eny onindo e osiptal sani kwawe jok motho. Kineno kidhi e osiptal Kisumo sani, ibiro yudo ka rawere onindo. To king'iyo kaka ogo rawere monindo e osiptal go, ibiro yudo ka mago jok mane go kamoro achiel. Either ogo duong' gi, ogo bembegi, ogo nungogi, mano nyiso ni jogo ne nigi target. Mano nyithindo mohinyore. Kato uchako uneno ka jothurwa otho mang'eny. Ochakre Nyanza, ochakre Nairobi, ochakre nyaka Kambani, mano ema nokelo vigil mane wan go nyoro. Kendo adwa puoyo mana kaka Nyarwath osewacho ni vigil manyoro ne watimo gi kwe. To kendo wan watimo gigwa gi kwe, mobila ema biro ketho gigo. Nuneno kwatimo vigil, tiend vigil mane watimo nyoro en ni ne wachung' gi jowa, ne wakuyo gi jowa motho, to kendo wakuyo gi jowa man gi lit. Mano emomiyo jotendwa kotelne gi baba nowacho ni mondo wadhi kuonde duto mwanyalo dhiye, jowa mane ok nyal biro Nairobi kuonde duto nikech ji otho kuonde mopogore opogore, mondo gimok msoma. Ka waywago go nyithindwa motho, to kendo wakuyogo gi jowa, kendo waketo mafua. Mano en ranyisi mar kwe. To kata kamano nuneno, ka kata kuonde moko mane itimo gigo gi kwe, polise ne pod odhi mogoyo jogo. Omiyo wawacho ni piny ok ni maber. Wan gi sirikal molokore sudhe. Wan gi sirikal guok molokore sudhe. Guok olokore sudhe ting'e ni okayo nyaka wuon gi. Okayo nyaka nyithind dalagi. To sirikal Mano molokore ema sudhe no, richo. erokamano ahinya. Mano Koro ema bende abiro e wach vigil miwachoni. Ne walando mondo ji obed gi kwe, to kendo vigil no pod dhi mbele nyaka kawuono, pod odhi mbele nyaka seche mwadhiye ni, nyaka kiny, nyaka orucha, nyaka wachak wayudi weche manyien mwadhigo mbele Nikech kaka ang'e ni mae jo juma Azimio. ma bende Azimio oketo tenge mar chiwo alam makende ne jogo eko manohinyore gi Yeah, jogo to eko kendo ma bende Sharon noyudo kata hinyruok. achiel kuom gik maricho ok en mana tho kende. Tho ne marach mogik nikech ka ng'ato osetho ok onyal duogo. Nyineno kata ka jofwambo kaka un itamo timo tijegi kendo igoyogi. E Mlimani Law Courts ka nyineno ka igo jofwambo. Nuneno kata kokinde itamo tijegi. Mano e kinde ma bende Babu Owino noter e Milimani Law Court. Yes, nikech Itemo okil, riembgi kanyo. yes, itemo riemb okinde mobiro chung' negi, mobiro chulo bel, itemo riembi nyaka jofwambo mabiro timo tijegi. To kendo nineno ka polis notemo kata kelo style machielo ma girwako nyaka lewni kendo giting'o gik moko ni gin jofwambo mondo giwuond jowa, mondo giliw jowa kuonde mantie mondo gihinygi. Erokamano ahinya. Kaluwore kod milome ma bende migao mochung' ne weche mag arita kwe bende giwacho ni gitimo nonro mag obila madibed ni norwako lewni mago mag civilian mok lep tich. Pod onona gin obila kata ooyo. Mano koro en ting' ma bende okwach kich biro bedo katiyo godo. Okinyo Jabungu kaka japiny, in koro ilosi kaka japiny nikech antiere gi josiasa ka. Kaka japiny bedi kaka okil kama loka. Ahinya na pachi kaluwore kod ng'anyo ma bende osebedo ka neno odiochieng' manyoro naneno kogai mar Azimio gi jotelo mamoko notimo limbe kata mana e ute thieth mopogore opogore. Bang' mano nochiwo twak gi jopiny. Iwinjo kata mana ka Odinga pod nitiere kod chung' motegno ni ng'anyo pod biro bedo ka dhi nyime. Wa na pachi kaluwore gi masira ma bende oseneno, nonro ma bende itimo nyaka gi sani. Kar wach ng'anyo kae, gima tek ma an go en mana luwo chike. Nikech chik wacho ni ng'anyo, unyalo ng'anyo, unyalo dhi e ng'anyo. Onge gimotamou. To koro e chik, kidhi e ng'anyo kata kiting'o kidi, mano chik wacho ni you are armed and dangerous. Kiting'o ating'a kidi. Joma ok gitiyo maber e wach defining wach ng'anyo kae en wabunge. Nikech Chik wacho ni unyalo dhi e ng'anyo. Mano omiu. Ba koro ng'anyo ni utime nade? Uchake sadi? Ubo wuotho gi kanye? To ubo tieko sadi? To udwa protection mar obila. Mago e chik ma Nyarwath kae mosebedo mbunge nyaka wakadh katiba ni pok gitimo. To kar ng'anyo kae jowa ema hinyorega mang'eny. Ma iseyo kweth mar Azimio ni samoro ok gichwal andika e sama owinjore. Yeah. Nikech ong'ewa wan kaka joluo wan jong'anyo. Wan ema wasekedo ne Kenya ni chakre nyaka wayud independence. Wan ema wahinyore e wach ng'anyo ni. Wabunge wa nyaka wakadh katiba manyien ni ema oketowa piny. Nikech katiba wacho ni udhi e ng'anyo. Ang'o motamo mbunge ma Kaluo bi gi act of parliament moro ma guide wach ng'anyo. Ng'anyo utimo kamae. Koyudi e ng'anyo kata gi kidi, mano gima rach. Nitiere achiel kuom jood bura ma nyaka gi sani osechwalo dwara. Kaka mana ni paro ma kamano bende mano to en od bura, Beatrice en senator e od bura maduong' mamalo, mano National Assembly. Mar ng'iyo kaka ng'anyo onego bed ni itayo, rwakruok e ng'anyo. Achiegni yudo nyinge wiye owil godo matin abiro bedo kanyisi ni en mjumbe mane. Sharon, ing'eyo problem wan go wach ng'anyo ok no Kaluo ok ochako sani. Kaluo osebedo gi ng'anyo chakre 2013 bang' Uhuru odonjo e telo 2013. Dine wabunge wabed joma tiyo maler, joma konyo ogandawa. Dine giseketo chikegi chon. Ma koro tho mineno mang'eny matimore Kaluo ni debed ni gionge. Kata gibedo mana mapiny. Nikech ok inyal dhi e ng'anyo, ichiewo gokinyi, iseloro yo. Onge mtokni madhi kamoro amora. Gokinyi imiyi kidi, nyaka kata ng'ama ok idhi e ng'anyo. Ikadho akadha gi kidi. Kidi e chik wacho ni you are armed and dangerous. Koro kidi ni kata ka polis oneni, iting'o kidi. Polis biro timo ang'o? En be en dhano kaka in. Ma jopiny e kind thuolo ma bende pok gichako seyo obila, gin bende gisere gin giwuon kaluwore gi kaka gichiwore e ng'anyo maket kod maggi. Koso itemo wacho nang'o? Obila be nigi problems gi. Ok ni obila be ber e tijni. Problem maduong' ma wan go en chike mar wach ng'anyo ni. Sharon, adwa penjo niya. Jang'anyo oting'o kidi kendo waseneno joma oting'o kidi. Nyo waneno kata ka joma moko mabe luongore ni leaders odhi e pap kaming'anye koting'o bunde. Koro ng'ama oting'o kidi gi ng'ama oting'o bunde, waneno mbunge koting'o bunde ka wuotho gi bunde kendo wuotho go kotimo kama. Koro gima penjo niya, ng'ama nikech ne oluongo ng'anyo, Azimio oluongo ng'anyo. Waneno ka leaders moko bende owuok ojoin nikech gin jong'anyo te koro. Nikech gin e pap te, moro oting'o kidi, moro oting'o bunde. Waneno ka polis lawo moting'o kidi, to moting'o bunde dak waneno gimotimo. Mago slate. Adwa ni mondo awach ne senator, en kinde kobiro gini. An awuoyo experience. To kendo adwa napenj bende Nyarwath ni obed e bunge 15 years. To wacho ni onego wapuonj jowa kaka ing'anyo. En opuonjo joge kaka ing'anyo malomo nade. Ema wacho ni higni 15 asebedo gi experience. Ema omiyo ineno ka nyoche. Mano experience mar ng'anyo koso experience mar tayo? Mar telo. Tema asewacho ni mokwongo e statement mara ni gima duong' kabisa ni article 37 no pok watiyo godo kaka jo Kenya to moloyo sana ogandawa. Ing'e ni ng'anyo ni king'iye kata sama wawuoye ni joma nigi pek mar ng'anyo kata joma otho sani gin onagi. To en penjo maber ni mondo apenj onagi ni en mar ang'o higni gi te. Wan ema nyaka wachwer remo eka demokrasi bedi. Wan ema nyaka wadhi e ng'anyo mohewo ahewa ja Kenya moro amora. To wan be ma nyaka negwa. En ang'o omiyo? To ng'anyo to wacho ni nyaka wadhi mamuol. Gima nyaka ma pod chanda sani ng'anyo mamuol ni pok obedo. Nyaka bed higni 15 go. Be mondo awach ni pok obedo nikech kata manyoro nikech ng'anyo ni to chak ni mayom. Gima gichako go ma pod chanda kaka senator ma Kisumu. Iyudo kaka hotel maduong' mondiko nyithindwa machalo kaka Sarova mar Imperial cha. Ni jang'anyo dhi gi kidi. En gima omiyo nyicha ni naweyo wach mar politics e weche mag ng'anyo go. Nikech Onge kaka wakonyore. Wan koro ema waketho gigewa motimo ang'owa. Ndara ma wakwayono ema wamoke mach. Kendo wachako wakwayo ni sirikal notim ang'owa, obi olosi. Mano ok en ng'anyo. Nitiere gik mabeyo mwanyalo wuoye moloyo kaka wan e bunge kucha. To kata mana kinjo kaka jopiny loso ute, Yeah. iwacho ga bende ni jo maundu, jonjore, bende Joma njore jariwore ema gi awach ni jong'anyo. E ng'anyo no kosewuok kaka Kisumu kacha koro iyudo ka jonjore ni malo mohewo ang'owa jang'anyo. Janjore ne miyudo ka en sani en nyaka gi bunde. Janjore no en ema en nyaka gi bunde mowuotho e iye kanyo. To mano emomiyo icha gweno to icha Ogwang'. ogwang'. Nikech ka polis sani dwa ni mondo okony mwandu, janjore cha boting'o ang'owa kaka manyege timo Nairobi ka, en be oting'o bunde owuotho odwa kwalo kamoro e kido mar ng'anyono. Polis koro obed gi chien koso polis nyaka tund kanyo. Mano e penjo mantiere godo. Yeah. Dibed ni kata mana kaka Eh. oganda, jonjore ma bende samoro donjo he joma ng'anyo miwe ni obila bende tiyo gi oteko. Nikech Yeah. kuom ranyisi ok mana e gwenge mag Nyanza kende ma bende waseneno kethruok mag mwandu. Nwaneno kata mana apaya ma Mlolongo nokethore. Supermarket ji odhi mokwelo. Expressway. Expressway odhi mokethi. Magi duto te ka samoro kata mana katimore emomiyo ni dibed ni obila tiyo kata mana gi oteko mathoth. Awinjo na pach Beatrice. An ba adwa riwora ne sama ji ng'anyo, jowa to nochako ng'anyo maber ndi. Kendo ineno ka ne gichako gi peace. Wan achiel kuom joma nochako ng'anyo sama nochake cha. Kendo nineno ka baba wuotho to wawuotho gi ji mos. Adwa nawachi ni obila ema samoro medo kelo koko e ng'anyo. Mana ka nineno kata kuonde mane ji leme, kuonde mane ji leme mane gin kendgi kobila onge, kata kaka Kisii onge gima notimore. To e ng'anyo nitie role ma polis onego tim. Polis onego obedi ka ng'iyo mwandu mag jopiny to kendo ging'iyo jong'anyo safety gi ka gi protect gi. Tineno gima chako kelo koko en makelo kata chako bayo kidigo ka tear gas osebol, osego ng'ato bunde. Nitie gima iluongo ni instinct. Dhano nitie gima ka gimoro osetimore kata kama wabede ni ni ng'ato biro kaka ringo nyaka wabuogi kendo nyaka ng'ato manre ka ritore. Koro adwa nawachi ni jothurwa kata kong'eyo jatendwa baba Raila Amolo Odinga ka nyocha luongo ng'anyo nyocha uwinjo kowacho kendo nuoyo di mang'eny ni ng'anyo en ng'anyo mar kwe, onge gimiketho, ji owuoth mos, ji otim ng'anyo kanyiso tabu ma gin go nikech cost of living To ni mano bende malo. osetimore, ng'anyo mag To mago ji ok Mano tim. ema pok otimore. To adwa nawachni niya, sama koro wawacho jopiny modhi ogoyo kata mana otel, mano rach. To dong' nwaneno nyaka polise moringo modhi nyaka e ute ji. Kisumo kama ne ng'anyo onge to gidhi magilawo ji magidhi nyaka e ute ji kuma ng'anyo onge magigoyo. Mago to be ne jong'anyo. Magi duto te ma bende agin nyaka gi sani duonde mopogore opogore joked ne ratiro mag oganda bende timo nonro. Mana ni nitiere penjo ma bende okil jabungu nopenjou kaendi. Yes. Ahinya nyaka luwore kod chike manego bed ni kata mana jood bura chwalo. Jaod bura ma bende nawacho ayudo nyinge Geoffrey Ruku. Yeah. Nitiere paro mamoko ma bende nobiro godo en mana ni pok ochwale e nyim od bura ma bende okadhi. Kaka onego bed ni igayo ng'anyo ma kamagi nikech aparo ni kanyo kuma na koth to ochako gowa godo. Kwacho ni ng'anyo moseneno e kind thuolo mosekalo osebedo gi rochruok mopogore opogore. Adwa naduok Waonge ng'anyo. Higni 15 go, ng'anyo mondik e katiba waonge go e Kenya. To adwa nawach ni duoko. Atiek matin tu. Ng'anyo mondik e katiba 37 no, king'iye, en waonge kode e Kenya. King'iyo ng'anyo manyocha otim South Africa gi Malema, kiduogo ipimo gi ng'anyo ma wan go e Kenya higni go te, wan waonge gima ng'anyo. Tiende ni chik mar 37 cha en wakawe mwanywande mwawite. Nikech ok wati kode. Ng'anyo ma wantiere godo en ng'anyo mar ketho mwanduwa. Kare ere ber mar bedo gi katiba jabungu? E, Ere ber bedo gi bedo katiba? bedo gi katiba en ni onyisowa kaka onego wadagi to ka koro ikethe ema kelo pek ma koro ineno ka koro sirikal tije momiye en law and order mano chik momi sirikal ka koro ikadho ondamoni sirikal koro kawoni hatua makar kende omiyo sirikal onge odiochieng' moro ma sirikal higni go te higni masebede go te onge sirikal moseyweyo ok ni mae mantie kata onege ji higa mana bire 2008 mane lweny mokwongo cha dhano manwasombo kowuok onagi ni an an achiel kuom komiti Mano tulo mar higa mar 2007. Iya dhano mane watero Kisumo e Nyanza mangima Pod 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 awinje e wiya nyaka sani. Koro mano wadwa wacho ni nego ji Koro en miyo normal. ok normal. Ema awacho ni en rocho mar katiba ma dhano koro ok dwa kawo mondo oti gi katiba maluwo kaka ng'anyo timo ni ng'o. Wase, koro onego wase bedi. dhano ang'e ni okili biro bedo kikonyowa ka katiba nitie to katiba ok luw nyaka gi jotelo. Ose jotelo koso ose dhano nikech kata mana jotelo e kinde mosekalo wacho ni sirikal bende chal ka gima tayo ji ka gima pod wantiere loch wagunda. Ing'eyo joma ng'eny be kar wach ng'anyo ni nitie joma ng'eny mosedhi od bura matamo jo Azimio kik dhi e ng'anyo. To courts te otamore ni ok onyal kwedo jogi kik gidhi e ng'anyo nikech magi ne gima nie katiba. Ng'anyo ok en mana mar kata siasa kende. Waseneno kata ka dakteche dhi e ng'anyo. Nang' min mar dakteche to ok nenre marach kaka mar josiasa. Giluwo chik. Gin giluwo chik. Giluwo chik. Giluwo chik ma chik chik ma onge nikech ng'anyo gima ng'eyo gi ng'anyo gokinyi i notify imiyo notice obila ni ubo udwa ng'anyo. Tij obila kanyo en rito jong'anyo, ok ni kwedo gi jong'anyo. To koro ka wan oganda Luo wan ncha nane ng'anyo moro oyuda Makueni. Jogo ne, polis ne ok chand jogo. Ne en ng'anyo mar siasa koso? Ne en mar siasa mar Azimio ni, ma Azimio oluongo ni. Polis oluwo aluwa jogo gidhi e yo to gitieko maler. Mano midwaro. Mano Wan koro oganda Luo ng'anyo ichiewo gokinyi tair gine kacha. Mach oseliel. Polis pok ochopo, onge ng'at moro amora. Ka polis ochopo kanyo, polis biro loso kodi to isewang'o yo. Ng'ato ka ng'ato nigi kidi. Mathothne kata mana oganda wa kama kaluo koro giwacho ni mag signal mag ng'anyo en moko taya. Problem ma wan go kaluo en leaders ma wan go sani. Nikech jogi ging'eyo chike go maber. Ging'eyo chike mag ng'anyo maber. Koro seyo mar jatelo donjo kanye gi japiny ma samoro wang'o tiles e ndara. Ginyalo wuoyo gi jopiny ni kiny wadhi e ng'anyo. An ema dhi telonu. To ng'anyo ni nikech onge chik sani. To joluo ema pod dhi hinyore e wach ng'anyo ni. Nikech wakia ng'anyo. Wakia ni ng'anyo en ang'o. Ng'anyo watimo ang'o. Nyaka gisani kata mana kwa winjo jatend kweth mar Azimio Raila Odinga odiochieng' manyoro noloso chal ka gima ng'anyo ni pod biro bedo ka dhi nyime. Kata kamano jatend piny bende nwaneno kondiko ne andika mano kokalo e mbui mare mar Twitter ka bende owacho ni oikore mano mar loso kod jatend kweth mar Azimio mar mondo mi gine ni piny Kenya koro ochopo kanye. Okinyi ma kawuono kata mana kineno gazede nitiere headliners jogo eko ma bende geng'o mar mondo mi twak ma kama kik bede. Nyaka sani wasewinjo seyo mopogore opogore jotelo ahinya ahinya jotelo mawuok e kweth mar Azimio wacho ni rais mano jatend piny nitiere kod simb ong'we yamo mano mar Raila Odinga. Nang'o ni kik oluonge luonga mar mondo mi gilosi kar mi ondikne andika kokalo e mbui mar Twitter. Wach ma kamano nawinjo kata mage headliners, you know, mage headliners mamor ka jakom Raila Amolo Odinga winjo sandruok to omoke kode. En chwe modho rembe. Ema wuoyo kamago. Kich en ng'ama samoro king'iyo to ok nyal yier kata gujo. Nyaka owacho wach jakom to koro dhi mbele. Kich kata sani kata jowa minego e ng'anyo ma koro dhi marach miwang'o ndara itimo ang'o gini gi. Ok ginyal wuoye mondo wapuonj jowago. Wadwaro ni mondo owuoye kosiro Raila ne mondo otine. Nikech penjo mantiere. Onge headliner mar joma wuoyo ok ing'iyo gin ogandawa. Headliners go nitiere kweth mar Kenya Kwanza. Ok en kaka sani winjo ka gichako wacho. Gin mamorogi. Ok de giher mondo kata Raila odhi kanyo. Nang'o ni mano timore? Nikech omor go kich koro dhi bedo e telo. Kich koro yomne. Asebedo e telo wacho ni yomne ka koro Raila matiyone to en koro olwalwa Raila. To headliners man kocha to ere gima to ma Kenya Kwanza. Ma Kenya Kwanza ma wacho ni onge rais en adi? Achiel. Kendo an amor gi gima nyokawo. Kata mbele kacha. An chieng' moro asewuok gi jakom Raila Amolo Odinga kwawuok Dubai. Warado Dubai ka kwaduogo ka. Ma wawacho weche ma ok anyal wacho ka. Iwinjo. Nikech onge tiende mondo higni gi te. Higni gi te oseketo piny kama idware. E demokrasi mitimo ang'o? Koro ok onyal ting'e ne jo Kenya te. Higa ka higa oganda na motimo ang'o? Ema ting'o pek mar gini. An nawacho ni kata demokrasi mosekelo ni nyaka one ni watieke maber, odong' matin. Nikech sani kane en leader mar opposition Moloso ni ofis ma koro ji wuoyo, ok ji yanyre, ji ok wang' ndara, ji ok ba bunde, polis ok go ji. Kata ngima mapek ni dikoro wasetindo kamoro. To kendo pod en dwaro mara ni mane monego otim nikech ji ole ka sama ji dhi e ng'anyo no jo siasa gi neno mang'owa neno maber. President mar Kenya ni ok okia Raila Amolo Odinga. Mae japuonj mare. Ne wan kode, an wacha ka koro an. Nyaka jachamane. Wan ne wan kanyo wate. Ok ni nokia president ni. President ni ong'eyo, to president ni motimo ang'owa? Ong'eyo. Ndalo moro ne giwacho ni wang'ere. Ging'ere. Ma kata king'iyo, an kang'iye kaka Outa, ting'iyo kata ni sa sirkal molos sani niendi, ng'eny duond mar jo ODM ema timo ang'owa? Joma ne owuok kuche mantiere gini. Omiyo onge gimoro miluongo ni ang'owa. Hardliners gin joma koro moko e ofuku mar Raila Amolo Odinga manye paro ni ka koro goruok ng'eny to dhi yudo nus mkate. Iwinjo kama lweny nitiere? Awinji. Gidhi yudo ang'owa? Nus mkate. To wach nus mkate ni kata mana winjo kweth mar Azimio giwacho ni gin ok gidwa. Ok ober. Kich telo ma wan go sani, kit ngima ma wan go kanyo, wacho ni kise jaloch kiloyo to iko higni adiwa abich to ng'ane iweyo timo tije no endi. Koro giseng'iyo gi wach mar nus mkate ni kata mano nitie iwinjo ka jogo moko kuom Raila ni wagore agoa ji otho mondo ka koro sirkal biro neno ni to koro idhi pogno nus mkate. Emomiyo ineno kaka nyoro giketo story mang'eny. Sijui kia president ma Tanzania mopok obiro kata Kenya. Mane na dere pok obiro nikech odiochieng' manyoro director mar status biwinjo kaka jo Azimio to chako gino. Giwacho ni ni president obiro e hotel moro. President maduong' mar Tanzania nyalo biro chamo kuon ndalo ariyo to gimokele to timo ang'o? Penji dipo ni Raila nok wacho wach makamano e ute mag fwambo ahinya ahinya mag pinje maoko. Dina jatend piny ondiko ote mano ondiko odiochieng' manyoro nikech wang'eyo odiochieng' manyoro nogono bende jatend piny ne nitiere piny nya. Emomiyo adwa nawachni ni ande jatelo mar maduong' mar rais mar Kenya kanyo wuok nyo ok odwar mondo obed secret. Tiende ni in ok ing'eyo simu manyo ogoyo. To wacho ni kata ka wuoyo gi Sharon e simu kama, tang'is jo Kenya ni an asetimo ang'o? Aseikora. Omiyo nyo okete, nyo en language ma, nyo en dhok maber, okete ni owadwa an awuok matin. Gima ne wawuoye e simu cha. Awuok matin, kaduogo to koro thuolo nitie nyalo timo ang'o? Sharon, adwa wacho ni jabungu bende imbe kik weyi oko. Sharon, adwa wacho ni ya, oganda wa mondo ne ni Outa gi ni wuoyo about hardliners ni Azimio to nyaka en sani owuoyo kowacho ni handshake no to rach ki otimore nade onge ng'ama dwaro handshake. Adwa nawachi ni en on record king'iyo kata gaset ma kawuono ka baba wacho niya ni president ong'eyo address ne kendo president ong'e namba ne. Koro mano baba mowuoyo kik ikete e jomoko. To adwa nawachi ni hardliners miwachogo. Kanyocha uneno rally moro lemo manyoche jouka odhiye e Kericho. Ni neno kaka ji wuoyo ma yawuoyi wuoyo ok bi timore, ok bi kia timore nade. Ok awuo ni mano e hardline. Ok gidwa nus mkate bende, gin gidwa mana twak. Wan ng'ama wacho wach nus mkate pok wawinjo. Wan sama wawuoye ni ne baba oluongo jo Azimio oluongo ng'anyo, and ng'anyo noluongi nikech 1, 2, 3 ngima mapek gi gik mamoko kaka iloso wach IBC sani ne ok ber to ngima to pek ne jo Kenya. To adwa naparnu ni Outa ji mondo oluorre. Ok inyal wacho ni ng'ato wacho ni ooro message ni kia nowadwa kia otimore nade. Iwinjo ka baba owacho ni ong'eyo address ne kendo ong'eyo ang'owa. To adwa naparnu ni nitie nyaka wach budho manyocha oketie mbele kama nyocha okalo cha ni bipartisan. Kineno sama idwa tim negotiation nitiere kata ng'ama ineno ka language ma ng'ano tiyogo nyiso ni en gi gombo mondo ji owinjre. To mana kaka ineno ma luongo oro message ne baba kata e Twitter, mano pod nyisi mana ni goodwill mar wuoyo otimore onge. To koro adwa wacho ni hardliners gi, waweuru hardliners gi, wan gi leaders wa, wang'euru gik ma leaders wa wacho. Taduogo kendo e mbaka moro mogo ka mbele kacha kiwacho wach chik. Wakili owacho wach chik. Adwa nawach ni chik en gima iloso kadhi mbele. Outa osebedo jabura. Chik en gima kolosi To nitie kanyalo chak pod i review e, ilose. Ka nitie gik monego losi, onge gima tamo chik timo ang'owa losi. Kadwa chako duogo e wach ng'anyo muwacho ni. Uneno ka Azimio luongo ng'anyo. To kendo Azimio osebedo ka specific. Ng'anyo biro bedo chakre sama kama nyaka sama kama. Mano Matiende giwacho e ute mag fwambo Eh, to bende matiende gichwalo niya, andika eh, adieri. matiende niya, omiyo obila plan mondo otigo kata mana Koro vigil, obila kata onego ute mag vigil, fwambo. kata vigil mane wawacho ni nowachi ni ibiro time from 6 to 6. Gima adwa wacho Sharon ne oganda wa to nikech kendo ne outa be gi joma nie sirikal. Sama oluong ng'anyo to sirikal wacho ni jo Kenya mondo odhi adhiya mbele gi tijgi ji odhi e tich ji kik dhi ng'anyo. To obila ne emosekawo moloro nderni te modino nderni te. Koro ng'ama ng'anyo. Dong samoro nikech ok giyud andika nikech kata To mana kuom adwa chako ranyisi- wacho niya Sharon, Mana kitieko. kapok idinona, niya, sama iwacho ni go jok moting'o kidi, daktari manyicho go kadhi e tich Migori cha nyiche oting'o kidi mane? To gi joma moko mwaseneno. Wawe umore ni wawacho ni joluo ni nego nikech giting'o kidi, nikech gitimo ang'o. To mano Wang'e adier, jok kata mana onegi, kaunti ma Migori nyaka, kende, jok nyaka moyudo kijana masira. matin ja higa 13. Waneno kochwad tiende obila. Waneno ka polis moro liwore ka liwo ji. Mo nyathi moro nindo ka kosenegi, koro rito kendo liwo moko. Koro mago to ne jomage ma Senator, ok adwa ng'adi, Eh. ok adwa ng'adi, adwaro ni mondo in iwacho koda dhok mwawinjore. Yes. Wang'i kuma koth ogowa. Yes. Yeah. An Koth mano kende machako mawachoni. gowa kanye. Koth ochako Nikech- gowa kanye Yeah. nikech ineno pek ma wan godo e ng'any. Wan wan be wan jo Kenya, ok Yes, kamano. yes. Ang'o momiyo wan ema nyaka watho? Adwa ni mondo ipenjri penjono kiwuok ka odiechieng'. Wan ema ka Adwa koro duoki ka ni ng'anyo joma rumo. notho, nwaneno ka ji Ka ng'anyo otho rumo. mang'eny nyaka Wakambni nyaka Kisii, to joluo manotho kaka Kisumo. Iwinjo ka wakili owacho maber ni nyocha en Makueni. Yeah. Kane en Makueni oneno ka ji ng'anyo to obila ritogi. Dong To koro kibiro en kaka Kisumo, watimo kibiro ng'anyo. Kisumo. Ok owinj gima wachone. Adwa ni mondo wapuonjre mana kaka Yeah. wakili owacho Yeah. gima timore Yeah. e Makueni. E Makueni. Kwanyalo timo mano Kisumo kamae. Waonge tho mwanyalo timo ang'o? Mwanyalo. Nyaka wang'e kama koth ogowa. To nyaka wapenjre ni ere gimomiyo wan oganda monagi ni ema nyaka wan ema nyaka walok demokrasi, wan ema nyaka watho, wan ema nyaka wawuog e ndara, wan nya wacho ni kata kaka Kalonzo manye obiro ni. Ok uwene Kalonzo mondo Raila be oyweye kik dhi e ng'anyo. Apenji- Miye Awinjo uru. kata mana Dak ni- umiye Kalonzo. Betty, Ma awinjo ora bende ma uketo, Wamiye umiye saka sa. Ng'ama nomiyo Ineno. Raila ok omany kende. Ineno, Imiyo saka ng'ato sa, kende. ema wacho ni Imiye ka nade? en Azimio. Omany kende, ji Sani te endi, manyo. awinjo ni Kalonzo dwaro bedo Ji te, president. ng'ato ka ng'ato nigi Eh. right mar dwaro Eh, telo. sani Outa dwaro- kata in idwaro seneta miyudo. Eh. Iwemna kendi ka Ah, ah, timbeni ema ema nodhi. owacho. Dak wawe en Azimio. Sani koro odwaro ni mondo Ok obed ang'o? wawene, eh? President. Dak okawe odiechieng' moro mondo otel ne ang'o? Otel ne ng'anyo. Dong' Nikech nwaneno kaka ng'anyo sani, Ukambani. ok kaka koro sani. Eh. Awinjo nodwaro bedo president kendo owacho nu Azimio ni kok we ndose sani in to pok owacho ni. ok oduog e ng'anyo. Erokamano Koro ahinya, nyiso ni ng'anyo Jabu. dhi dong' ne jaluo kende. Gima rach ma an go e kind siasa kaluo en ni geno wa te waketoga kamoro kochopo kar siasa kae. Ma kaluo kok in e ODM to jogi ok nyal kata winji. Ne watimo siasa moro marach higa Mano mokalo ni. 2022 mokalo ni. Ma koro jasiasa maduong' wacho ni wan e Azimio but kidonjo kaluo lewni mag Azimio iweyo awasi. Ka en ODM. To gini obagowa. Wachung' gi ODM to ok wayudo. To chunwa ok ni koro kata ginene nikech kata campaign ng'ato kaka Gumbo. Gumbo ne support Raila. But kodhi e campaign mar Azimio igoye. To ma owadu. Ma jaluo owadu. Manyalo miyi kata alternative leadership. Koro ineno mano gima osebedo ka koro kok wayudo wan gi mirima mang'eny. Ni koro ODM wan e opposition. Onge gima wadhi yudo e sirikal kae. Joka dhi gine. Koro jotelo ma kaluogi ema gitiyo gi joluo marach. Gitiyo gi jopiny marach. Koro gin gitemo kata wach gine nusu mkati no nitie. Nikech ok inyal bedo ni itimo investments mang'eny kamae. To ineno ni Outa nyicha oyudo gimoro an koro aonge. Outa nie sirikal an aonge. Nayanyoga Outa. Eh? Koro nyaka watim gimoro wa insight jowa, jowa dhi e ng'anyo, nikech ng'anyo timore kata Mombasa ng'anyo ng'eny. Jotelo ok ng'i dwaro mar japiny mantiere piny. Onge jaluo moro mani nigi interest ma jowa e piny kae. Jogi bedo elected mana gine mar Raila, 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 Raila. Interest gi ema gineno. But wach ma konyo, konyo kata japiny kae onge. Pare ni kata sani Kaluo onge kata gi any fisheries depot. Devolution osebedo go higni 10. Onge gimoro amora ma devolution nyalo wacho, Siaya County. Onge gimoro amora ma Siaya County oseloso ma ginene. Ne county kaka Kakamega, ok inyal compare sani Kakamega gi Siaya. To magi counties mane yudo ga pesa. Pesa ma Siaya ni ne dhiga kanye? Governor ne konyo jopiny nade gi pesa mar devolution mane oyudo ni? Wabunge wan go mang'eny. Ki gocho ne bunge ma Kaluo, ok onyal kata mako simbi. Omiyi mana bodyguard kata driver ne maloso kodi. An gi clients moko mane wabunge kata gine kae, e got kae, central kae. Jogo are very free. Gikonyo jopiny. CDF kobiro en kamae kamae. Be kineno sani gine ni koro one man one shilling ni, pesa mag CDF gi tin. Gidwa ni mondo gimede. Nitie mbunge mane ma jaluo mosegine gi gik ma kamago? Onge. Koro ka waloko siasa wa, mani koro ni kok wayudo telo, to en mana dhawo. Ka waloko pachwa, nikech president, sani president en Ruto, nyaka 2027, kik wawuondre. Be ok inyal golo. Kik wawuondre ni wach server, ni ibo yawo server. Ng'ama bro lando Raila president gi server bro lando Raila president. Donge chik wacho ni ng'ama lando president en kamae kamae. Koki yie gi duoko mar IEBC ichome Supreme Court. Donge ne wadhi nyaka Supreme Court? Supreme Court owacho gino. To neno kata mana ka twak ma kamagi lokore nikech kata mana ng'anyo ma Azimio sani timo, ok gitim ni gidwaro kata mana sava, gidwaro kaluwore kod pek mar ngima ma bende japiny ka. Senator ni kae, mokwongo. Ambe aja siasa an kae. Senator ni kae mokwongo ne gichako gi wach sava. Sava. Ne gichako go, to awacho mana ng'anyo ma sani. Oae sava. Oae, Sava tinde ok lose. Yeah. Ilose wach. Sharon, Ilose Sharon, wach, wach. Nyaka sama wan kani. Sava. Nyaka sama wan kani. Tiang'any, pek Adwa- mar piny. adwa Pek mar wacho Gima niya. gidwaro ok anyal ng'eyo. Adwa Gima- wacho niya. Watim niya, gima we gidwaro jabungu akia. tieki, Betty, we jabungu tieki, kasto gichuk Sorry. ilose. Yeah. Sorry. Koro, onge gima nyalo ginene president en Ruto. Process no ji ne oseyiere kae. IEBC manolando Orengo kaka governor ema nolando Ruto kaka president. Wanga kaka governor mar Homa Bay ema olando Gachagua kaka jalup ker. Chike nitie kae e Kenya kae, wan gi chike maber moloyo kata katiba machon cha. Katiba machon cha ing'eyo koyombi onge kama inyalo yude gine, onge kama inyalo yudo resruok. To Supreme Court ni be ose overturn yiero mar president. 2017 jopiny noyiero Uhuru kaka president. Jo Azimio nodhi e Supreme Court no mane gidhiye nyocha nyocha ni. Supreme Court no, koro ka Supreme Court wacho ni yiero, wacho maber ni koro uduoge yiero, mano to bernu. But kowacho ni ng'ani noyombo maber, to mano udhi e ng'anyo. Sharon, Ero nyaka mana ahinya, sani, Betty. nyaka sani, amor ni kata demokrasia, thuolo ma wakili wuoyogo kama koro wachogo gigo. Eka Baba timo. Raila Amolo no emotimo ang'o? Emokelo. Outa Nyarwath nyocha nie Senate, kata the first Senate. Devolution momiyo Outa nyobedo senator, Baba Raila Amolo emokelo. Ok awinj kamago to gipuoyo. Gin wacho Ruto president, onge ng'ama nyalo gole. Wan wawacho niya kaka jo Azimio. Azimio koro chalo wan e duond jopiny. Sama wan kaka wachako, Outa oyiena ni piny to tek, kendo kech to nitie. Kendo gima wawinjore ni ka piny tek to tek ne ji te. Ka kech nitie, kech ne ji ni te. Outa wewa uru mondo wa Azimio wa fight ne jopiny. To adwa chako wacho gimoro ma wakili owacho, awenu thuolo, en ni siasa wa rach. Ni ka ODM korwa kocha, to ni en mana ODM. Adwa paro ne owetena gi, ni nyaka e UDA kuma gintie no. Kidhi Rift Valley onge ng'ama nyocha oyiene mondo obed gi party machielo. Kendo nyocha uneno ka Ruto ochoko parties te moketo obede UDA diwa achiel. Kuondego nitie Outa nyaka jok manochung', manoyombo be, Mano ok ogine nikech kaka owachno e kaka nyaka itim. Adwa mana nyisou kendo awuoyo kodu kaka owetewa ni heruru gigu mondo walos gigewa ka wadhi go mbele. Gimoro achiel to Ah, tiyo ne adwa chako japiny gi wacho chamano bende en gima chielo. Yes. Aparo ni kaka okil bende nawacho ni bedo e chama en gimoro achiel. To To- tiyo ne japiny bende kitiyo gi chama. Gima adwa wacho, wabeduru ni ka wan e chama, outa. Ka sama iloyo kaka ne iloyo seneta cha, to mano chama no ber. Dak ni iweye e sacha sama iloyo ni party no ne rach. To sama koro ok ng'ato dhi, ng'eny jok migine ni sama koro ng'ato ok odhi to mano rach. Outa kata an man kanyo, nachung'. Ne ok ayudo. Ji te kochung' ji auchiel kata ji abich ok unyal dhi bedo butiko no te be ok unyal yude. Irito mana sane pod sana, sane pod sana. Aya, mana kitiyo Eh, mana ok ine- gi duond eh, outa eh. kapok wadhi e ywe matin. Nitie opposition, katiba ma wan go ochiwo room mar opposition to gi joma tiyo. Wan e opposition kaka Azimio emomiyo nyaka wati tichwa and tich mar opposition en ni nyaka wachek gik ma sirikal timo. Awinjo kowacho sava. Ka sava wanie gi wach, ere rach ka Azimio wacho. To ka nitie ber kanyo, dak yawe mondo wane gima nie iye. To ka cost of living ni malo, ma ng'ato ang'ata ong'eyo. Nyo uneno finance bill kokel e bunge. To finance bill itimo ne public participation, uneno nyaka osoro whip mar UDA kawacho ni ne nyaka ginyiew ji mondo gino okal. Ka sirikal ong'eyo ni gimoro inyo jopiny, inyiewo ji mondo gikal nang'o? Ok iwe aweya mondo gino To odhi donge kaka mano onego ma- odhi. ma- mano e gima nawacho mano e gima nawacho mano e gima nawacho ni kata kata konyiewo jood bura kata kaluo mano e gima nawacho ka Outa ochung' kata gi UDA Senate ochung' gi ODM waket jogi gi te e ratil manifesto mar Outa en mane Japiny ok ng'i chama sani, japiny ng'iyo dongruok. Donge? Koro jotelo ema chunowa ni kae ok wadwa madoa doa. Kaluo kae en ODM. Jomoko gi ok wadwa kae. Outa gi no campaign jogi no ne Wakili gigo chung' achung'a gigo gi mari gigo no mondo Outa ne gigo gidhiye. Outa Dong' waneno ka waneno Giriembo chung'a Outa gi ni achung'a gi mari no mondo wane ka Ema wacho ni, ema wacho ni, Chung'a achung'a gi mari no mondo wane. Koro ineno. Ogumbo nochung' nyaka gi independent. Kidero gini nyochung' gi independent. Chung' achung'a gi mari no mondo jopiny. Aya, koro watim niya, Adwa we ni wakaw awach yo ni- matin, kwasekaw yo matin, to waduogi mathoth. Adwa ni mondo awach ni Jakon Mgeto, Senator, we wakaw yo matin, ok dhi chalo ni waduogo gi mathoth 2027. kaluwore kod chal mano mar piny Kenya. 2027 ok dhi chalo ni. Omera nyo nao kama go wi maduong' no gi luth. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Inde mone. Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Moshe ne dwa participation, iwinjo? Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Bwana wewe wanamgwenya sisi. Onjaore, onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 45 otieno. Kit oganda chano timbegi. Ogodhako chieng' ring'o idwa riembo chot tedne obuolo. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike Wuonu nyaka siem ni ngima. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa En adieri ni pigni ka miyo mokend gweng'ni oluokorego to ok odhi wamor kanyakla Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un, gin gin gin, to wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women wey dey waka up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they find trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women have power! Only on viewsasa.com or dial *487 *3#. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. E pewe mag tuke, tuke mayiero, Hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' machiegni kendo okang' mar ariyo. Aneno ka thuolo ringo matek miwuoro dakika 2 tok saa 2 mar okinyi. Pod wantiere ka gi twak e chenro mar piny ka bende okinyi ma kawuono thor wach ma bende wantiere godo. Wang'iyo chal mar piny Kenya. Ahinya nyaka luwore kod okenge mopogore opogore. Chutho chutho to weche mag siasa. Nikech okinyi ma kawuono antiere gi josiasa, antiere ka gi Fred Outa mane en seneta e kaunti ma Kisumu. Antiere ka gi Beatrice Ayomo ma bende aluong mana ni Beatrice Ogola kaka wajang'iyo luonge. Bende seneta mowal e pacho kaendi kanyakla kod Okinyo Jabungu ma bende en okila Kamaloka. Pod oporo wach ahinya nyaka luwore kod chal mar piny Kenya. Ote magi aneno abiro bedo kasomogi. En mana ni kama nwawecha emwachak godo Uta. Gima adwa ni mondo apar ne seneta en ni e siasa makoro wadhi go mbele, makoro waneno pek e higni gi te, wan kaka oganda. Jakom osetimo mare, adwa ni mondo owacho ni dak wawachi. Osewuotho e demokrasi. To gima koro litna en ni demokrasi mokeleno koro chalo ka gima kethore e weche mag ng'anyo makoro dhi mbele, makoro miyo ketho ratiro mar ng'ama chielo. Nikech sami ing'anyo tiketho mwanduna kata ji tho, mano koro ichalo ng'ama rocho wach mar katiba mane timo ang'o manikelo. To dong jopiny ema ng'anyo. Mawacho jopiny ng'anyo nikech wanyisogi. Jopiny ng'eno ng'any kapok watimo ang'o, kapok wanyisogi. Omiyo kama osekele Kenya ni emomiyo adwa ni mondo ogo ondamo odog chien mondo one ni to wuoth mosewuotho motundo kani dong nitie kama onego oweye Kenya ka koro timo ang'o, ka koro dhi mbele. Dibed ni ogai mar Azimio Raila Odinga timo mana tije kaka jatend kweth maketo piny owacho tesre, nikech kama bende nitiere bugni ema bende gitemo mar mondo mi olor bugni kata mana odin bugni ma kamago. Nitiere kaka onego time koluwore gi chik maonge gik miketho kata tho manyalo timo ang'o kata remo mawuokie. Moloyo kaka wan oganda mar onagi. Wasetho mano Uta wacho ni koro romo. Nyaka wang'i rieko moro ma wanyalo bedo kaka jo Kenya mamoko e demokrasi manotimo ang'o manokelono mok roch ratiro kata ketho mwanduwa wawegi. Gima adwa ni mondo awachi ma awinjo kadhi mbele kendo ji gona simu. Ok ne kaka joma sani oyier makoro kar wacho kata gik ma weche mag mogo machando ji kata kaka idhi time. An ing'e ni kapok abiro ka an japur mane konyo jo michele notho machiere and I want to go back again. Mondo wawuoye weche makelo konyruok. Sani koro nyoka siasa mantiere iwacho ni oh jogi magi joma nche ne oringowa. Koro iwinjo ka incitement moro dhi kacha madwa ni mondo awachne kang'iyo jo siasa masani. Kendo wachiko itwa wawinjogi. Ni ka giyudo ng'at mopogore gi pachgi, nyie gikawo ondamono mondo gitim incitement nyiyudo kata ka od chief cha Chief mar sirkal ma Siaya cha owang'. Mago gin timbe mok wanyal dok e sani nikech sirkal nitiere. Koro miyo kar keto incitement ni kok kok ng'ani wach paro mok mari ni to onego timne kama, mano ok nyal ok nyal nyalore. Mano ok e demokrasi miwacho ni Raila Amolo Odinga notimo ang'o? Nokelo. Demokrasi no oyie ne ng'ato kata king'iyo article I think 30, 36. 36. Ma, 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 mondo iriwri gi ng'ato ang'ata. To miyo jaluo koro nyaka watem paro pachwa e weche mag siasa mar ang'o mar Kenya. Chakre independence, Sharon wasegore ne gima iluongo ni democracy, pok aneno ng'at moro amora. To sama koro ikelo uhuru ma koro ji dhi mbele no, wan iyudo ka koro wan kaluo wadong' ma kata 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 development madhi mbele otimo ang'o? Koro nikech sirikal neni kaka ang'o? Kaka jasigu. Nyaka walok parono mondo wane ni ka ok wanyal loyogi to watim ang'o? Wariwre kodgi. Mane ma kisungu wacho, mane ma Mouta gini mane Mouta gini timo ka. Ok giwach ni ni koro gi ni koro giduoko paro mar jatendwa Raila Amolo Odinga ang'o chien. Wan wawacho ni ose an kaka Outa wacho ni osetimo motimo ang'o monyalo owene Kalonzo biro time maandamano. Sharon, adwa nawachi kama Gimbe jogi odhi otho. Kama Uto wacho no, Uto ing'e ni nyomo bunge kotelona. Kendo wacho maber ni gin ne gidhi omo development. Ne gidhi manyo development. Outa nyithindwa motho mokalo 50 e development manyo dhi omo nikech mane gima waneno kwa kwongo wayudo. Kopogore gi michele dis achiel achiel manyocha upogo cha. Adwa nawach niya, nudhi omo development. Wan kaka oganda, jotelo masani mantie, koriwore gi un duto, wan gima waneno ka koro ukelonwa maduong', un joma nowacho ni owalore odhi kocha, en tho mobiro nego nyithindwa Kisumo, obiro nego Migori, obiro nego Homa Bay, kendo wuod du. Kendo Outo wacho niya, Outo wacho niya, Outo wacho, tho ok wan ema wakelo, nikech wan ne wang'anyo ne ngima mapek moketi, ma ka dine sirikandu norito jong'anyowa maber, dine nyithindwa ok otho. Outo awinjo kiwacho niya, ni jakom odok chien. Jakom dine dog chien. Di demokrasia di koro waonge go, di devolution di koro waonge go, di telo gik mosebedo gi di koro waonge go. To wadwa nyisi ni jakom mana kaka ing'eye ng'ama chiegni go, en ng'ama ohero kwe. Emomiyo iwinjo kowacho niya, wadwa ng'anyo, wadhi e court. Awinjo ka wakili owacho ni nwadhi e Supreme Court. Ng'ama ok ohero kwe ok dodhi e court. To gimoro be giwacho niya, ni joluo osetho mang'eny. Outa dine wagombo neno ka jowa mothogi dine uchung' kodgi. Aneno ka ne udhi ka chief, ma mano be atimo mos. To ka chief dala mowang' gi jok motho mohingo 30 gi jok matuo. Mane mapek ahinya Outa. Chief pod ngima chamo kuon, nyaka obed e ode. Joma nyo nego go to koro tho ok nyal chier kendo. Tigeni nyaka sani bende wang'e ni migawo mochung' ne weche mag arita kwe bende pok giyangonwa ni ji adi ma bende notho e ng'anyo ma bende giwacho mana obila achiel kende ema ne gichiwo report. Jomotho kaka jopiny ng'e jomotho pod dhi mbele nikech nitie jomoringo modhi mohinyore ma samoro ni kuonde mamoko pod wadhi to kendo wanyiso ogandawa ni migawo mochung' ne weche mag arita biro bedo ka miyowa report ma kamano. Kendo wanyiso ogandawa kama wantie ni jotendwa mantie kochakore gi MCAs kata wabunge kata ji te ni mondo gine ni jok man kuonde ma girito mohinyore kata motho gikel list go mondo wang'e mondo oyang gi. Adwa kendo jiwo kendo puoyo telo mar Azimio e yo achiel. Kanyo ng'anyo dhi mbele, ineno komak nyithindwa mang'eny. Nyithindwa manomaki mang'eny, Azimio osetemo makata bails manyiketo gi joma ok nyal ni itemo ma itemo mater lwedo machul negi kendo konyruok mopogore opogore. Yes. Koko mano okinyi bende winje pachi nitiere paro kama bende seneta machon kelo Outa. Wapenja penja wakili penjo ma bende ni penjo Outa. Kaluwore kod kaka itayo ng'anyo maket kod magi. Wacho ni Raila Odinga osebedo ka tayo ng'anyo gi kind thuolo malach. Nang' mini kik owene ng'at machielo ta. To penjo na bende abiro ka penjo ni jatend kweth mapingo piny owacho te nang'a. Nikech mano e penjo maduong' Okinyi. Koro kar jiwo statement ma mheshimiwa owacho, Raila osekonyo pinyni mang'eny. 92 Raila ema nokelo multi-party democracy. 97 otemo mokwongo nokoyudo. 2002 ojiwo Kibaki. 2007 otemo nodhi kaka nodhi. 2013 be, 2017, 2022 ok wayudo gimoro. Raila, respect ma Raila nigo kaluo pod nitie. Kata Outa ni man sani tie pod sani tie serikal be pok awinjo ni ka Outa odhi kaluo ni yanyo Raila ni koro gigi nene. Pok iwinjo Doyo Wede ka wuoyo okinyi nyaka odhiambo. Ma Outa en elected leader mosebedo kanyo. Wan gi nyaka Eliud Owalo mani en waziri. Pok awinjo kamoro amora ma ka gidhi kata kaluo ni giyanyo Raila. Gin be gidwa mana miyowa alternative leadership nikech sani gine mar serikal. Jo wan gi manie opposition gitiyo atiya mana tijgi. Giwe yanyo jogi. Wan te wan joluo. Outa janyando. Wakili koro pogo michele dis ariyo en development. Wate kata dis ariyo no olono no. En ng'ino ok okel kata kwata. Wakelo ok walande. Wakelo ok walande. Michele michele nyalo konyo joluo gang'o? Pesa to giyudo. Neno koro Dongruoge bende opogore opogore. Kata mana jatend piny to nowacho ni dwa chwalo dongruoge moko. Koso Michele, mago. michele, dongruok is a right of every Kenyan. Dongruok en ratich jo Kenya. Kendo Kenya kamoro amora nyaka dong onge maromre. Onge kamoro mondik ni Raila nyaka thone e pinyni. Ah, onge. Onge. Be onge kitabu article be. Raila sani odong' gi higni matin e pinyni. Koro ka thone to litnu, to telo modwa yudo to rachnu, uringo udok kamachielo. Gima onego waginene ma adwa insist kae, wabed gi alternative leadership. Ineno Wakamba kata Ukambani kocha ng'anyo ok bed ga mager kamano nikech jo UDA ni kanyo, jo Wiper ni kanyo, wabunge mar chama ng'eny, multi-party democracy. Koro ka bedo kamano to wanyalo konyore. Nikech koka yudo to UDA oyudo. Kata ka ok anyal nindo kech to UDA ni e serikal, UDA nigi gimoro. But koro ka UDA ni be ok adware kae, kaluo kae ma be ok adware. Ariembo UDA, UDA biro goyo campaign kae, awang'o kata ode, ariembe kamoro amora. Koko odonjo e serikal, obo konya. Onge kaka onyalo konya. Wan jo Kanyanam, wan jomoka kamoro, wa kamoro achiel. Jogi, jo Mount Kenya gi, nineno bang' ka Ruto osekawo serikal, joma ne support baba go te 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 odonje, gidok e serikal, nikech ging'eyo serikal maduong' ema nigi pesa. Kanyo ema inyalo yude gimoro. Kik wawuondre gi wach ng'anyo ni. To kinde ma bende wacho kata mana ni sirikal mamalo, par ni bende wantiere gi sirikande mag gwenge, governors magwa bende nitiere gi ongalo manyime mar chwalo dongruok e kor gwenge mopogore opogore. Serikal mar gwenge yudo mana 341 billion. Nitiere bende own source revenue ma bende governors nyalo manyo kaka ginyalo yudo pesa e county. Kar governors ka ema nawacho ni wan ki wan gi shida mang'eny. Kata governors, onge governor manyalo wacho ni 15 years mag wadhi around 15 years mag devolution gi. Onge gimoro amora minyalo gine ni governor ni otimo mae. Dhi Kirinyaga county kae. Mama ni iluongo Waiguru. Waiguru ojengo county referral hospital maduong' manenore. To mana pes county. Pesa madhi Kirinyaga county ema dhi Homa Bay county. Dong kata mana Homa Bay bende Sani neno ka Gladys Wanga bende osetimo Koro dongruok. Homa Bay county en county moro ma gine mar gine mar thieth dwarore mang'eny ineno. Koro kichiko ni stadium ema gine mano konyo jopiny gang'o. Stadium otieki. Stadium otieki. Osiptal osetimne rehabilitation sani. Kata kothe manyo jopiny ochiwo opidho mokalo ni. Gima watim en gima watim koro gima nyalo mitimo no wajiw. Gima nyalo konyowa kata kaka counties ka okola nikech governors wan go. Pesa madhi e county ok ng'eny ahinya. Kin county governor to ker manigi pesa dodong' gi pesa Nairobi almost 4 trillion biro e county ni tionge ten mana dhano kaka an gi in. Be onyalo bedo gi gine kodi ma koro ni idwa gine kaw to ok inyal rwake ma ker. Katiba bende wacho nang'o dongruok bende kichwalo tichwalo e gwenge mopogore opogore. Apenji ok Sharon, maonge dongruok- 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 Jo Kenya te nigi right mar dongruok to kendo dongruok itimo gi budget to kendo budget otim ne areas te to kendo adwa nanyisu mano emomiyo apenjo Outa Adwa ni mondo kata kapok MPs itieko. ma ODM manyok Rose odhi manyo dongruok dongruok mane ma gidhi manyo to parliament imitime allocation mar budget to gin gi pesa gi mar CDF pok itiyogo tisewuok ni dhi manyo dongruok to gima waneno kokel en Sharon, michele Adwa ni watim kama, Outa duok kanyo bang' mano, kiseduoke. Mane ma mondo Wa- nyisi wa- ni Aya, dongruok winja, mane. kiseduoke Bas, Outa, ling' aling'. tadwaro mar mondo mi koro walore. Duoke Eh, kasto wakaw adwa ote naduoke. mogik. Donge? Kawuoyo e Kisumu kende, Eh. iwacho ni mogo ema wapogo, un to kata kwata onge. Kamoro nitiere ni koro Soin Dam mosenego jodalawa ka gi pi en higni mang'eny. Sani ne en gi bilion 36. Kendo idhi kidhi tiyudo ka tich ne osechako dhi mbele. Mama ni timo favor ne wan koso en Ah, ah, iwacho ni en iwacho ni mogo. development Koro weya koro weya weya mondo anyisi Eh, dongruok. eh. Bilion 36 ok en pesa matin. Odhi mbele kech odhi konyo jodalawa ka kichan e weche mag pur mar michele, e weche mag niang', pi koro biro mayom. Mano dongruok madhi mbele. Kidhi sani kata koro an awuoyo ni Kisumu County kama asetelo. Ineno ndara manye chando wacho osekete e higani ineno kosekete ilose mar Mamboleo cha odhi mbele. En gi billions. An kama nyopodna matin ma pod weche chende mar CAS. mar CS ni. Iyudo ka kacha oseket sani osetimne tender mar 4 billion. 4 billion kama idhi lose institute mapuonjo jonam te mane ang'owa mane Kenya. Tere mana but Kisumu kuma kuma oaye. An awuoyo e Kisumu. Magi pesni mwasetimo ang'owa mwaseneno ka. Manyoro achien ni nyeneno ka wawuotho waketo digital madhi konyo nyithindwa ang'owa. Ginyalo yudo tich e kor gweng' kuondego endi. Omiyo sirikal mana kata mana bede higni te, budget itimo e bunge. Nwatimo malosi. To budget no nitiere ng'ama otimo ang'o? Ng'ama otelone. Kata ndalo mane wan e sen, mana an mbunge, mondo awach ni gimomiyo chuny dhano be nitiere. In mbunge, in jatelo mar CDF. To kisiko idhi e kor gweng' moro ma ji kidhi kuno to in en ayany. We mondo awachni, kiduogo e ofisi ka, kata budget ni iloko itero ne ng'ama ng'owa. Nikech joka lundi kendo giyanyi koro iwacho ni kara koyanya to dhi umany ng'atu ma motimo ang'owa momiyo. E sirikal mamalo, budget kaka jowa wacho ok wanyal bedo godhiande kaka oganda ni budget itimo ne ji te. Budget no kosetim to nyaka ichak iser. Ni an asekendo koro kiyiero to kata koro iwuotho duk e Saron. Mano koro wachni kata koro kichiem an nyasekeli ni dhako koro beda beda. Mano ok nyal timore. Nyaka koro eka ane kaka jaber ang'o midwaro. Ang'o matimore ka. E kaka ka in e sirikal tiwuotho gi sirikal nitiere mane budget to nitiere maonge ang'owa. Maonge budget. Uluongo gi dho ngere ni political goodwill. Goodwill. Ma koro onge budget. Ma kadhi anyiero Gin ka gionge budget to pesa gigolo kanye? Mano to nikech mano koro ing'e ni auditor general onego gine nikech pesa duto onego bed audited. Mondo awach ni senator. Wawebedo wan kaka oganda. Ema wacho ni wapuonjre kama omiyo okelwa ka. Kik wabedie wach mar auditor. Wan ione mwang'eyo kwan molo gimoro amora e bwo piny ka. To pinje ma oko go ndalo ma nyocha okalo cha. Manche COVID nitiere cha. Nyocha an e senate ka. Kendo nyocha an e health. Iyudo ka koro jowa odhi ong'anyo. Koro kata kony ma wawacho ni goodwill cha. Koro iyudo ka gin temo ok omigi gi sirikal nikech ging'iyo weche mag ang'o. An mage gima Azimio wacho. Aya, dakika dhi ng'adowa kaka wacho pachu mogik. Ok wadhi kacha ni ok wakel konyruok. Kiwinjo 36 billion, iwinjo 4 billion, iwinjo ndara miloso, iwinjo kothe mag michele ma wakelo, iwinjo fertilizer ma wakelo e Kisumu. And wadwaro ni sirikal okel mo. Abiro bedo ka miyou thuolo mar dakika 2 ng'ato ka ng'ato mar mondo mi watiek chenro ma kama nikech kwadhi kama to inyalo ng'adwa kapok watieko weche ma bende samoro japiny wadwaro mar mondo mi waporni. Achak kodi Okinyo Jabungo, wachni mogik kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. Kaluo ni kamoro maber. Wawere gi wach ng'anyo. Onge gima ng'anyo dhi konyowa. Kanyo to wach mana adiera. Ng'anyo onge gima dhi konyowa. Wan gi jotelnwa. Wan gi MCA, MP, Women Rep, bunge gi governor. Jogi ema watigo matek. Wan gi jowa be ma oseriwore gi sirikal. Ng'eyo sirikal ni joluo ne ok dwa ga kata sirikal ni. Koro kiyudo kata sirikal ni okawo jowa matin kaka Outa gini. Waor gi e gine kono. Outa nyalo donjo State House. Senator donjo State House tek kuome. State House emiyude pesa. Koro ka Outa nyalo donjo State House, wagine Outa ni Nyando kae, gine interchange mar Ahero ni, Outa in ema inyalo donjo State House. Dhi e State House, losane gi ker achiel ariyo kuom interchange mar Ahero ni. Outa osebedo senator ma Kisumu. Nyaka sani yo apama gine Kondele nyaka Mamboleo. Mamboleo. Pok otiek. Odhi mbele sani. Outa nigi direct entry mar State House. Owalo nigi direct entry mar State House. Magi owetewa, waorgi, wabed kamoro achiel, wager thurwa. Erokamano ahinya. Senator, wachni mogik, Senator Outa. Wachna mogik en ni agoyo erokamano kuom thuolo mar chungo ng'anyo. Kendo en wach ma aoro ne Bende osechunge diere? Mana manyoro rapar, mana gitimo nyoro, to wi juma ni en mana alam. Mana mochungo ne minjo kawacho ni. Okay. Kuom chungo ng'anyo manye dhi kelo tho mang'eny nogandawa moloyo sana sana onagi gi gik manjo waneno kadhi Kisumu ka. Tiende ni ng'anyo do nye dhi mbele, jowadi nyo odwa tho moromo. Tang' matimore kapo nono nodhi mbele juma mabiro. Kendo akwero gin kik gidhi e ndara. To kapo nono ni ng'ato dhi e ndara, waweya mondi. Kapo nono ni ng'ato dhi e ndara, to luw gima katiba mar 37 wacho, odhi komoko mach e ndara. Gima nyalo mana Okinyo to nisetieko Maria, wawe uto lusi. Mana gine nikech wach ng'anyo no pok waginene. Jowa kik dhi e ng'anyo nikech onge chik maluwo ng'anyo. To be wakia ng'anyo. Wakia ni ng'anyo watimo ang'o, wadhi e ng'anyo timo ang'o. Wawe wach ng'anyo. Akwayogi ni kapo nono ni ong'eyo ni osomo katiba saidi ni nyaka odhi e ng'anyo, to dhi mayom ma ok oturo mwandu mar ng'ato. To en kwayona maduong' ni sirikal ni nitie ma kik ng'ato wuonde ni idhi lok sirikal gi ng'anyo. Sirikal ni osekayo sirikal gi lake kendo betie. Omiyo sirikal pek, nawinjo ka wuonwa owacho, sirikal pek mohewo pi miting'e wich. Omiyo kapo nono ni jowa odok e ng'anyo, emomiyo akwayo thuolo mondo wuoyo odhi mbele. Wadhi tho mang'eny gi gima nyo waneno kotimore Kisumu cha. Nikech onge sirikal makoro dhi yieni ni ng'anyo makoro dhi mbele ni chalo mana gima koro dwa golo sirikal e ang'owa e telo. Nikech koro omuko nderni, oketho gik ma sirikal oloso, ji tho, sirikal ok dhi yie, sirikal omi chik mar gima iluongo ni law and ang'owa and order. Omiyo jaluo mawinjo nagi, kata ja Kisumu mawinjo masebedo nigi jatelo, bed kama intie dhi many chiemo. Nyawinjo ka jo Ngware gochona, kata jo Jua Kali. Sani koro mogo pek nikech ji noloro ndara kata bando ma Nandi koro timo ang'o? Onge. Alot ma kamachielo be koro timo ang'o? Onge. Jowa ok opitho. Jowa ok opitho. Kisumu wang'iewo gimoro amora. Dong' nouchiko ni bang' dweche ariyo to mogo bedo Sirikal ok pidh ng'ato. Iwinjo. Sirikal ma jaluo dwa gede saidi ni pidho ng'ato. Sani ka koro wan sani wang'a ema wacho ni mogo manye beche ni chien cha. Koro en malo molo kama nyang'owa. Kama entiere. Tiende ni ka nyok gidino ndara. Kanye giwe ng'anyo mayom, di koro ngima no dhi mbele. To bende kik wawach ni wan ema koro kech ni wan ema wan gi pek mar mogo moloyo ja Kenya moro amora. Erokamano ahinya. To omiyo ng'anyo, jo Kisumu mawinja, kik wadhi e ng'anyo wanyalo tho mwarum. Kendo kik watug gi sirikal mosemi ligangla mane Uhuru timo ang'o. Uhuru ema nodhi momiyo rais masani ligangla manomiyowa deep state gi system. System modhi ofail. Mano nie chik. Beatrice, wachni mogik. Adwa nawachi ne Outa winjo kotieko kowacho ni sirikal ok pidh ng'ato, en ema owacho ni sirikal ne kuma gik ma ji chamo nitie. To adwa nakwa Senator Outa be ni kodhi ir sirikande mapek ka pi miting'o e wichno, to kwergi ni giwe nego jowa kaka ne ginegone. Nikech sirikal Kenya en achiel, kuonde monege jigo te mago jo Kenya te. To kendo wadwa nwakwa ogandawa ne pod wan e kuyo, watim medo bedo e kuyo kendo waku gi jowa kendo wamigi support. Awinjo ko Outa wacho bende kamoro ka Ni 2027 dhi bedonwa mapek. Wanyisogi Awacho ni ok dhi chalo. E ok dhi chalonwa. Anyisogi ni ng'ato ka ng'ato demokrasia mane Raila fight ni. Ng'ato ka ng'ato wuog odhi ochung' achung'a gi mare modwa dhi chungo no. Jokura nitie kendo jothurwa nitie. Atieko kawacho ni pod wakuyo gi jowa. Atieko kawacho ni sirikal onego chik ite. Chik iti ne jogi kata e ot ka nyithindo go koko tichiko iti ne jogi mondo iwinj gima jogi wacho. Samoro mane kama tuomruok nitie nikech ok wachik itwa ne gima ji wacho. Jo Kenya to ni matek nikech piny tek. Finance bill muneno wacho cha manyo unyiewo ji mondo kal cha. En kosekete nie to piny dhi medo chikore. Wanyiso jo Kenya ni gibed motegno. To katieko wachna, tawacho ni ng'anyo ni e katiba. Kendo anyiso owetewa ma wawuoyogo ka, ni ka katiba no ok giketho e juma ni, to pod koluong ng'anyo kapod katiba no nitie, to ng'anyo ni e chik ma jong'anyo nigi right gi mar ng'anyo. To atieko bende kawacho ne jodalawa, kendo awacho ne owetewa man kani, ni outa, dong digen, dong dugen, to dong dibau. Erokamano ahinya, erokamano. Atieko Wan twak. onge gima wageno. Wan ing'e ni ok dhi chalo ni. Awacho ni Ok dhi chalonwa nang'o? 2027. Ang'o madhi Ng'ato ka timore? ng'ato dhi kelo nyanje. Ang'o Ma madhi Ang'o uso e madhi chiro. timore mano ok otimore ni ka in senator? Ema wacho ni Joluo pod gin joluo achiel go kendo gin jokura go. Erokamano. 2027 ok dhi Ang'o chalo madhi ni. timore? Aya, agoni erokamano ahinya Beatrice Ng'ato ng'ato kelo Ogola. nyanje. Odhi kwale nyaka e gweng'. Odhi kwale nyaka e gweng'. Kanyakla kod Okinyo Jabungu. Awacho ni Outa odhi kwalo kura ni nyaka e gweng'. kata ikwale. Senator, ling'uru atiek twak koro. We agonu erokamano mar mondo muwinji. Donge agonu erokamano kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Kok manya koro mga John dakika ni 27 tok sa 2 mar okinyi. Gi kanyo bende makelo wa e giko mar twak okinyi ma kawuono. Nikech ang'ine ka ang'isogi ang'isa ni mar mondo mi giwach wach moro, josiasa ok tek ga twak. Orituru masani chenro ma bende biro bang' ma en chenro mar pok opogore. Nyinga Sharon Ng'aw. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, Ken thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Machiegni chenro mar penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Matayi e chenro ni en Andruth Otieno. Tijni ka nachako, nachako higa mar 2013, nachako kaka fundi, nawingo ne ng'ato. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono koni tanyono koni. Ah, owinjore kendo ondisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitani go dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi Kama kawaida. Dongo chalo chai manum. Sukari ore, ng'ich bende ng'ich. mopong' kod nyiero, Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. drama, Abo chwenyra kodi nyathini ang'ara chko. hera, Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno. Kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hi! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time where I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487 *3#. Nyakwar Mgajwang' chieng' tich ang'wen chenro en mar pok opogore chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar onyango. Chenro ma bende itayo kod an Sharon Ong'aw. Okinyi ma kawuono wabiro ne gwenge mag Njiru mantiere e kaunti mano ma Nairobi, kama bende wadwaro rango pok ma bende nyadendi moro e gwenge mag Njiru osebedo kotimo, osebedo koloso mwandu mopogore opogore mag obege, nitiere mwandu mag dusruok ma bende oloso ma bende iduso godo wich kanyakla kod mwandu mamoko. Mane pok ma bende wadwaro rango okinyi ma kawuono e gwenge mago mag Njiru. Bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kamaendi. Nyakwar Mgajwang' mana kaka nasenyisi motelo gi sani aserado gi Helen Okech, nyadendi ma bende osebedo ka twang'o bege, osebedo kotwang'o key holders, mwandu mopogore opogore ka bende otiyo gi nanga e gwenge gi mag Njiru. Helen, arwaki e chenro mar pok opogore. Inyalo mana nyiso Nyakwar Mgajwang' ni Helen en ng'a? An gi biashara miluongo ni Nyadhi Designs. Atwang'o bags katiyo gi pieces magolo kuom joma tweng'o. Nikech joma tweng'o wito ga pieces, koro akawo pieces go to design gi aloso go bags kod accessories. Helen, tiji mar tweng'o nichake karang'o to nang'o miyo nichake? Tweng'o nachako ka an e college. Naneno ga ka nyaminwa tweng'o nikech notwang'o ga bags to no embe chon nowito ga pieces go. Koro kana aneno kaka otimo na admire ga tije, but an ok ahero bags. Koro nakawo pieces go ta atwang'o go gimiluongo ni bow-tie. Koro aloso go bow-tie go to nadhi uso ne nyithindo e school. That was 2017. Iwacho kanyo motelo ni nichake kaka ohala. Kaka nichake kaka ohala, nyithindo nanyiewo, to magi na nyithi skundu koso nang'o? Ne gin nyithi skul, ne gi admire, koro ne ginyiewo. Koro kana uso ne ng'ato achiel, obo tang'o ne nyawadgi, kaso nyawadgi no obo nyise ni ma igolo kanye in gi gima ber, to obo nyise ni agolo ir nyako mo iluongo ni Helen. Bi ateri ire mondo embe obo losoni. Koro inya yudo ni ng'ato ne nya miya order kata 2, 3 kata 8. Helen, ohala ma kama niwacho kanyo ni nichake higa mar 2017. Nyaka sani dwach ni en higni bora. Wuodhi osechako osebedo kata mana nade? Kiwacho gadier osebedo matek nikech ok oyot. Biashara tek, odwaro chuny gi lemo. Nikech kineno ka ng'ato endelea ga i admire gima ng'ato timo, lakini behind the scene ok ing'eyo. Nikech nitie time after kasetieko college nadhi a drop nikech pressure mar tich kosa endelea gi tweng'o. Helen, chakre higa mar 2017, sani wantiere higa mar 2023, pod idhi nyime gi loso mwandu ma bende iloso. Mano tich kende ma den wach ni itimo koso? Kidonjo e tweng'o, tweng'o opogore. Ki in e tweng'o ng'ato oneno gimiloso, nitie ng'at moro manonyisa ni ki in gi pok mane Nyasaye omiyi, onego itiye and you smile to the world and the world will smile back to you. Koro nakawo gino kendo atiyogo pile, emosemiya mijing'o mar dhi mbele. Omiyo aseloso products moko kaka bags, katiyo gi leso to gi tai, omiyo aseneno maendeleo. Bende ang'e ni ohala ka ohala ka ng'ato chako nyaka obede gi sir moro. Akia ni in sir niyudo kanye? Sira moro amora maseyudo kuom family gi jo Equity kane giluongowa e training, to training ni be ne abedo, noluonga gi nyaminwa. Kanodhi e training to koro noluonga ni wadhi kode, jo Equity biro, gibiro puonjo ji. Mano ne en 2022. Koro ne gitimonwa training Pride Inn Westlands. Ne gitimonwa training kendo gipuonjowa kaka onego watim biashara, kaka onego wa save gi biashara. Ok biashara kende lakini personal, personal be e ngima ma intiere be onego bed ni save kiin. Mok i save ne biashara kende nikech kiin be in gi challenges magi. Helen, kiwacho kanyo ni niriwori gi bengi mar Equity kokalo ir nyaminu, in iwuon kaka Helen Okech, wuodhi gi bengi mar Equity osebedo nade? Mane jo Equity puonje ni pok nayawo kata account Facebook, Instagram. Lakini kane gisepuonjowa nadhi ayawo account na mar Instagram kendo nachako yudo followers, atimo gik mane ginyisowa machako yudo ads. Kendo ne gipuonjowa savings. Na noka save kian, na save nega biashara nikech na believe ni onego i save ne biashara mondo biashara oendelea. But kane jo Equity opuonjowa ni inyalo save ne kin, onego bed ni save ne kin nikech personally ng'ato be niga gi challenges apart from biashara ke. Koro nasechako save pesa na kando katiyo gi Equity Bank. Kendo ne ginyisowa the more mi save e the more be maginya medi kata hola magimiyo ga ji. Dibed ni nikawo hola moro amora e bengi mar Equity kaluwore kaka nikungo omenda e bengi no? Gi sani to podi, nikech pod adwa ni amed save mondo ka a save mang'eny eka ayud be omenda mang'eny. To capital, nikech mano e wach maduong' ma be nyakwar Mgejwang' kachako go ohala, wach ming'iyo ka en omenda michako godo. In akia ni ichako nade? Gi sani to giwuok e biashara. Giwuok kuom ka uso gik moko nikech gigega ok a target joma wuotho. A target joma nyiewo gifts ne osiepegi kata ne family ka gitero negi, kendo a stock gi auso gi atero ne jok makawo wholesale to giuso gi e dukni miluongo ni gift shops. Helen, kapod wan mana e bengi mar Equity, ni bende pod intiere e bengi no, bende gichuni tiegruok moro amora koso ang'o madhi nyime gi sani? Pod antiere e bengi no nikech atiyo kode kendo oyot tiyogo. Kendo samoro jo Equity gigochoni, gipenji ni sani iendelea nade gi biashara, kanye mirem, kanye monego apuonji. Koro gin ok ni ka gisepuonji to giweyi kamano. Gigoni ga simu gipenji kaka iendelea, kaka idhi. Kiwacho ni itiyo kodgi, akia ni itiyo kodgi e yo mane? Dibed ni koka dhi chudo koso nang'o? Atiyo mana kodgi nikech an gi account margi, kendo nikech kaka ne gimiya tiegruok e wach biashara, kaka onego adhi gi biashara na. Ok ing'e ni kiyawo biashara gi dho ngere iluongo ni hand to mouth. Mane pok aromo kodgi natimo hand to mouth. Biashara be nok a investe sana. Koro an kanaseuso to pesa maseuso no tachamo. Lakini nyaka ne gipuonja, apogo, ne gipuonja ma ne watimo kwano. Ipogo ing'iyo ni biashara ma kaka awach naloso bags. Bags negi puonjowa timo pricing to gi costing. Koro ang'iyo ni ka ago nengo mar bag ni kama, to abo use kama. To ohala mabo yudo ni, abo pogo ohala mayudo ni madhi e personal to gi madhi e biashara ka kungo. Kungo madhi e biashara to gi kungo madhi e personal. Helen, kinde ka kinde ang'e ni bengi mar Equity jabedo ga gi paybill number. Kia ni in customers magi ka nyiepo kuomi, gitiyo gi yo mane? E, customers ka uso negi, nitie moko ma mandiko gindiko ni check nikech gidwa ni ka nyaka i register biashara ni. E, mondo nying mar biashara no ema gitiyogo chuli. To nitie jok moko ma kaka awach ni in gichula kokalo e bengi mar Equity till paybill 247 247 account na en 0791 253 068. Ang'e ni Helen mae thuolo makare ma bende ing'ise kata mana nyakwar Ramogi Ajwang' ang'e ni osebedo kwa loso kotenre kod ohandi. Gin mwandu mage ma bende iloso? Atiyo gi leather, aloso gimiluongo ni beaded leather tassels. Atiyo gi leather kalose to kendo aruwo beads, koro atwang'o beads e wi leather no. Koro leather no, tassels no inya tiyo kode kaka e bag, e zip mar bag kiyawo go, kendo inya tiyo kode kaka key holder mi iwuotho go kikete key mari mar gari kata mar ot. To kendo an tiwang'o bag gi leso gi jeans ma mine ohero sana. Koro inya dhi kode e chiro nikech jok moko ohero ni ka giting'o gima ok gihero bege moko minyiewo gi siling 10. Gihero moko gi nikech ong'e ni koso gimoro e iye to ng'ato ok bi neno gimoting'o. Koro onyiewo mano toting'o kendo nitie jomohero bedo simple. Okawo mano oting'o kata inya dhi nitie jo customers moko manyiewo ga dhi go out koting'o osoe gigene moko matin. Kendo nitie nyiri mohero ting'o sling bags. Koro sling bags bi baloso gi gi jeans to gi ankara fabric gi kitenge. To mago duto te ng'ano puonji loso? Mago duto te apuonjora kenda nikech mor mar loso to gi geno mar bedo kumoro mbele. Mar nenora ni chieng' moro abede kumoro mbele mondo alos ngimana obed maber to gi ngima familia na. Ang'e nyaka gi sani, ang'e ni samoro nitiere jahera mar Ramogi TV maneno chenro to bende wacho ni pok ma Helen nitiere godo cha, antiere go. Helen in ichako gi mwandu mage mar mondo mi jal mantiere gi pok ma bende intiere godo obed gi ng'eyo. Samoro bende donyal chako kata mana pok ma bende itimo. Agia nachako, ka nachako, inya miyi nyiero nikech an nok achako gi pesa. Mane pok achako be napenjora nitiere buk moro kanisomo wacho ni inyal chako achaka biashara maonge pesa. Koro napenjra ga ni biashara tinya chako maonge pesa nade. To koro kanachako kanakawo piece ma akawo pieces molwar to aloso go botai. Koro akawo clip mane an go manatiyogo atwego wiya taloso go botai no. Koro kanadhi uso kane nyawadwa oneno to nyisa ni giri ni ber igolo kanye tanyise ni an ema twang'o. Ni an be inya twang'o na tanyise ni anya twang'o ni lakini ibo chula. Openje ni koro idwaro pesa adi tanyise ni adwaro 100. To nyisa ni 100 kende tanyise ni ni kare dhi losna. Kaso okawo mara mana aketo no. Koro auso ne mano, kaseuso ne mano to pesa momiya ni adhi anyiew go clips moko anyiew nikech koro kitenge akwanya kwanya. Koro alosone, kaselosone tembo kelo na customers. Koro biashara na ni nachako with zero, onge pesa manachako go kanachake. Helen, lakini ohala ma intiere godo ni dibed ni en gi yuto maber? Entiere gi yuto kendo osekonya sana. Kendo aseneno pogruok kode. Pod ikwanyo akwanya materials kaka nichako koso? Aa, sani to kwanyo material tek sana nikech joma tweng'o go be gimbe sani ging'e ni pieces go ji yudo go pesa. Koro ok inyal yudo sani ng'ama miyi amiya pieces. Koro nyaka inyiew kuomgi. Alafu nikech koro atwang'o bags, koro atiyo gi pieces matwang'o go bags todong'. Helen, ohala kohala nyaka bedie gi ber gi achiedh nade. Ahero ga chako gi ber. Ber mane moseneno? Ber moseneno gi kaka aseendelea nikech ing'e ni kanachako naonge kata machine. Lakini koro biashara no osemiya sani an gi machine manya twang'o go bags. Nikech manachako nachako mana loso gige lwedo nikech bow-tie dong' itiyo mana gi lweti kitwang'o gi lweti. Lakini koro biashara no osekelona ma sani anyiewo machine. To achiedh nade nyaka bedie? Gin achiedh nade mage ma bende isebedo kikadhe e kit ohala mitimo? Achiedh nade ng'eny. Achiedh nade ng'eny manya olo chunyi ma samoro ipenjri ki itimo gima ber koso gimitimo no rach iwerigo. Lakini imiyori mana mijing'o pile pile, ichung' achung'a to idhi endelea mana gi tich. Nikech samoro inya yudo kitwang'o ne customer kaka samoro an atero gift shop go. Odhi to oyiero oyiero kata onyisi ni in idong' nisedhi inyiewo fabric. Ing'e ni kitenge colour mayiero ni customer be bohero. Lakini kitero ne tidhi yudo ni ok ohero. To seche go ing'e ni itiyo gi transport, iidho gari chiemo nikech nyaka ng'ato bede. To mijing'o ma bende ilose, akia ni in odiochieng' kodiochieng' kaka Helen ja ohala, ang'o mamiyi mijing'o? Gima miya mijing'o en kaparo kuma aseaye nikech aa mabor. To kaparo ni koro sani kuma asechope kada give up awe nikech koro aol. Koro emomiyo achiew kendo achako tich kendo gi lemo. Helen, nikech chenro mar pok opogore en chenro ma bende wapuonjore, to wapuonjore kaluwore gi kit pok ma bende samoro ng'ato nyalo bedo godo. Ne jal ma bende sani ng'iyowa nitiere kod pok ma entiere godo, wach mane ma dimiye okinyi ma kawuono? Danyise ni owuog oko nikech kaka nawacho chien kucho ni smile to the world and the world will smile back to you. Koro iwuog awuoga oko, you show the world, itang' ne piny gima in go, gima ne Nyasaye ogwedhi go, itang' negi ni ma ema an go to kendo gibo ibo ng'ato bo promote tu from nowhere. Bo biro iri from nowhere nikech we awach kama gi kaka an mane abedo trained gi Equity nok ang'e ni chieng' moro nabed e Ramogi TV. To just from nowhere Nyasaye okelonagi kendo sani an e Ramogi TV. Agoyo erokamano ne Equity to gi Ramogi kuom miya thuoloni. Koro ka in gi pok moro amora ma in go, iwe luor. Miri amiya mijing'o nikech onge ng'at moro ma bonyisi ni wuog oko. In kendi in mibomiyori mijing'o mondo iwuog oko mondo itang' ne piny gima in go e lweti to ibo neno pogruok. Bende Helen, motelo chien kocha nisewacho ni bengi mar Equity kane nyisou kata mana tiegruok kaka unyalo ting'o ohandu, bende nyisou kaka unyalo uso kit ohala mitimo. Mano chuni miyawo nyaka mbui mopogore opogore. Akia ni mbui magi, iyudori e mbui mage, iluongori nade? Gi biashara aluongora ni Nyadhi, Nyadhi Designs. E Instagram aluongo, mano Facebook en Nyadhi Designs, to Instagram en nyadhi.designs. Bende Nyadhi, ang'e ni joluo bende opogore. Nyadhi spelling mare nade? Nyadhi en N Y A D H I. Helen, intiere e gwengegi mag Njiru, mano e county mano ma Nairobi. Akia ni samoro miyo, obed nyadendi mantiere e gwenge magwa ma kaluo, ginyalo yudo mwandu gi nade? Aya, inya yuda e Facebook Nyadhi Designs to gi Instagram nyadhi.designs to gi namba na ko namba na en 0791 253068. Bende akia ni in thuolo mar tiego ng'ato gik ma bende iloso mwandu mopogore opogore? E, atrain ng'ato ka sani na train Jomok mine moko e Mathare iluongo gi ni transformers. Transform Mathare. Transformers gi napuonjo gi tiyo gi pieces mondo gimbe giwe wito pieces nikech pieces ma ji wito gi nigi pesa. Ginya loso go gik moko ma giusi. Koro napuonjo mine gi, atiego gi, amiyo gi mijing'o nikech amba aa kuma bor. Ok adwa neno ka miyo ma nyawadwa be sandre. Koro apuonjo gi kaka itiyo gi pieces gi to gi products monego gilos gi pieces go. To akia ni itiego gi nono koso nitiere omenda ma bende ichulo nikech sani bende isechiwo namba okinyi ma kawuono bang' ma ang'e ni simbe dwa chako donjo. Gi sani manachako natiego ji nono. Koro dibed ni idwa natiegi itim ang'o? Nitie ma ichula to nitie matimo nono. Kaka tiyo gi pieces atimo atima nono. Lakini kidwa napuonji twang'e koro to eka abo chajo. Bende gi sani Helen, anyalo kawo thuoloni mar nyisi mar mondo mi inyis nyakwar Ramogi Jwang' mwandu mopogore opogore ma bende iloso kanyakla kod nengo mag mwandugi. Gi bag ni iluonge ni sling bag, olose gi jeans to gi kitenge. Nitie mfuko e iye minya keto e pesa nikech ka ok aketo zip. Koro bag ni auso wholesale, auso gi siling 600, lakini ka ng'ato nyiewe retail to onyiewe gi 800. To an gi bag kendo mar leso. En inya ting'e side ariyo. Inya ting'e gi kor leso to kendo inya ting'e gi kor jeans. Iloke kama. Gi jomoko ohero ting'o gik ma bright. Inya loke kama titing'e gi kar jeans. Iluongo ni reversible. En ause siling 700. To an gi ma iluongo ni tie, iluongo ni skinny tie kata inya luonge ni trendy tie nikech tinde ji ok ohero tie moko madongo gi. Koro aloso ma iluonge ni skinny tie, inya rwake. En ause gi siling 400. To an gi tassels, iluongo ni leather beaded tassels. Magi auso siling 400 be nikech beads nengo gi ni malo to leather be nengo ne ni malo. Magi inya tiyo go e bags, e zip mar bag ka bag nitie in gi bag mar leather tinya kawo tiliero e zip nikech jomoko zip samoro chendo yawo. Koro ikawo tikete e zip. Kata inya tiyo kode e key ni mar gari, kida kete key ni mar gari inya tiyo kode kata key ni mar ot. Nengo dhi gi awacho ni odhi gi siling 400. To an gi pas ne mine mok ohero ting'o bege madongo dongo. To gi nyiri matindo mok ohero ting'o bege madongo dongo. An gi pas kae mar leather to gi kitenge. En gi mfuko bende e iye minya kete gimoro mondo kik lwar. Bagni inya keto gigegi matindo tindo miwuotho go alafu iting'e nikech oyot ting'o. Iting'e kama. Gi nengo odhi gi siling 600 nikech okawo time loso. An gi specs holder, gimisoe specs. Nitie gimoro maso iye ka mayom iluongo ni sleeve matwang'o go koro miyo kisoyo e specs magi to koro ok nya kethore kendo protect specs. To gi an gi crunchies. Magi iketo wich, itwego wiyi to jomoko be ohero ni iketo e lwetgi kama. Koro inya rwako gi kama kiketo e lweti. Gi nengo odhi gi siling 200. Inyalo mana jiwo nyakwar Ramogi Jwang' nikech isewacho kanyo ni iloso retail to bende inyalo loso wholesale. Inyalo mana loso kodgi. Ka mostly taloso ga mana wholesale. To lakini ka ng'ato dwaro be achiel modwaro gire modwa tiyogo bende auso. Helen, intiere e gwenge gi mag Njiru mano e kaunti mano ma Nairobi. Akia ni samoro miyo obed nyadendi mantiere e gwenge magwa ma kaluo ginyalo yudo mwandu gi nade? Anya kowo kumoro amora ma intiere, Inya oda kokalo e nambana mar 0791253068 kata inya manya e Instagram iluonga ni nyadhi.designs kendo e Facebook biluonga ni nyadhi designs. Inya oda mang'eny kata inya oda gift mitero ne mama, nyaminu kata jaherani. Helen kwatieko wachni mogik ne nyakwar Ramogi Ajwang' dibed ang'o? Agone mana Joramogi erokamano gi jo Equity mokelona Joramogi mondo obi otimna chenro ni. Agonegi erokamano sana kwanza jo Equity kaka ne gitimona training, ne gikonya sana kendo gimiyo aseendelea kata loso ne gipuonja nikech chon nakiaga loso gi ji, lakini sani ing'e ni wuoyo ema konyo ji nikech kikia wuoyo bok inya yudo customers. Kendo anya jiwo ji ni ka in gi gimoro mi itimo, tang'ne, wuog awuoga titang' ne jopiny kendo imiri mijing'o pile ka pile idhi iusi nikech ok otek, ohala ok yot, en miyoruok mijing'o tusa te to gi ng'eruok. Sani be gima konyo ji sana en networking. Jo Equity nopuonja ni network. Koro kidhi kamoro kik ijar customers ni ing'iyo ni ma nya nyiewo ma ok nya nyiewo. In ji te inyiso gi gima in go giminya timo. Kik ing'i ni ng'atni chal nade ma ok apar ka nya konya ok nya nyiewo girani. Inyis anyisa ng'ato ikia ni ng'ama inya romo go manya konyi. Helen, wagoni erokamano ahinya kuom rwakowa kari ka mar mondo mi inyiswa kit pok ma bende itimo. Mana kama nyakwar Ramogi Ajwang', okinyi ma kawuono nwabiro ni e gwenge mago mag Kamatito mantiere e gwenge mago mag Njiru, buore Nairobi, kama bende nwalimo Helen, jal ma bende nitiere gi duka mong'ere kaka Nyadhi Collections. Bende osenyisi namba ne, namba minyalo yude godo, mbui mage bende osenyisi mbui mage ma bende iyude. Mano kama oting'o Facebook gi Instagram. Tiegruok bende osewacho kanyo ni ochulo kata mana inyalo chule mar mondo mi onyisi tiegruok mag mwandu ma bende oloso. Gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro mar pok opogore. Geno mara ni yudo puonj 1 2 3 ma bende inyalo ting'o odiochieng' ma kawuono. Mana ka pile, chenro mar pok opogore chako ga saa 2 nyaka saa 3 mano mar okinyi. Chenro ma bende tayo kod an Sharon Ong'aw. Warad kendo juma manyien gi chenro mano mar pok mopogore kendo. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bayi. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili bado wacho niya, aliye juu fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo Owuoyo gi oganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Odiochieng' machielo nyaka romo gi joma nitiere kar ka mondo mi wakoni gigo maluwo ni odiochieng' ma kawuono e chenro mar mbaka oromo. Ka ng'e pile ka pile koromo kanyo saa adek en chenro mar mbaka oromo. Osekalo dakika adek tok saa adek mano nyiso ni wan e wang' saa. Wakoni e gik moko ariyo adek mwaluwo ni odiochieng' ma kawuono kod mathoth bende mwadhi bedo go ka e chenro mar mbaka oromo. Luw chenro ni achiel kachiel e mbui mar Ramogi TV yude kacha. Follow ka in e Facebook kanyo, subscribe ka in e YouTube, follow bende ka in e Twitter mondo ibed kod ng'eyo ni gigi biro ni yo machalo nade. Wan kacha bende e Instagram Ramogi TV Kenya iyudowa kacha achiel kachiel. Tudri kodwa kendo iduok penjo ma wapenjo kar kacha, wan be wabo duoki penjo mantiere kar kacha bende iduokogi kendo ikonwa ni chenro teri e yo machalo nade. Wantiere kodi okinyi ma kawuono kae ka an Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokew nyaka chango koro ada mana koni weche moko mwaluwo ni e kaunti matimore buore Nairobi kar ka ibed kod ng'eyo ni mage mwachako godo e chal mar fwambo machiegni. Kae chenro mar mbaka oromo wachako gi mano mokwongo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya gidhi bedo kata ka giyudo report. Mano report kotenore kod chal mar mibadhi e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho kae kaachiel koda ka bidhruok mag jotelo kod oganda duto mano iwacho kanyo ni EACC odiochieng' ma kawuono dhi bedo kata ka chiwo twak ka giwacho ni jogo mane telo e kaunti ma Siaya dhi yudo report mano mag weche mag mibadhi e kaunti ma Siaya. Mano moting'o Jotelo mawuok e kaunti ma Siaya igeno ni chopo kar kanyo mondo mi gichope e twak machalo kamano okinyi ma kawuono. Twak ma kamano bende madhi bedo kacha ka otele kod iwacho ni kwethno mano mar EACC apisa mantie kanyo maduong' madhi bedo kacha ka otelo gi kata komishona mano John Ogalo madhi bedo kar kanyo mano madhi bedo kacha kowuok bu Nairobi ka kodhi nyaka e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Kaachiel koda ka gigo magidhi bedo kata ka giyawo odiochieng' ma kawuono iwacho ni nitiere mano mowacho ni aput mochung' ne rango kaka inyalo tieki mibadhi e kuonde mopogore opogore. Ma iwacho kanyo ni mano Corruption Prevention Committee guidelines mano moting'o kanyo mano CPC. Odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kata ka ni wach ma kamano matimore e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono are saa 3:30 dakika 25 mabiro wadhi bedo kata ka wang'eyo maling'ling' madhi bedo kata ka timore achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono. Nyakora Mogo Jwang' kamachielo bende ang' warang'ane weche mamoko mapod timore kumoro ma ang' waduogo mondo mi wayudi ni kanye ma pod wechegi nitiere. Odiochieng' ma kawuono bende Nyakwar Ramogi Ajwang' od bura mano komiti mochung' ne rango wechego mag somo. Odiochieng' ma kawuono iwacho kanyo ni gidhi bedo kacha gi romo kod iwacho ni apisi mar jomin buche kata ODPP kaachiel koda ka doho ma pacho kae mondo mi orangane wechegi mago mag kuo mag penj. Ginya chopo nade kar kacha kata ka gin okenge mage minyalo kaw mondo onon ane wechegi mag kuo mag penj. Mago dhi bedo kacha katimore odiochieng' ma kawuono e od bura kendo jogo mane komiti mar somo dhi bedo kacha ka penjo penjo kendo gidhi bedo kacha ka gichiwo ler mathoth odiochieng' ma kawuono. Moko bende nitie kacha matimore e counties mopogore opogore mago bende ang' waluwo ni odiochieng' ma kawuono mondo ibed ane kod ng'eyo. Mano komiti mochung' ne wechego mag somo madhi bedo kacha ka nono ni gin gik mage madhi bedo kacha katimore e odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo bende Nyakwar Ramogi Ajwang' nitie gigo matimore kacha e counties mopogore opogore ma bende medo mana chopo ang' wakonigi e kinde mabiro ka wantiere kar kae. To mokwongo bende nitie weche moko ma pod timore kacha e counties ma bende ang' warang'ane odiochieng' ma kawuono. Ma en county mano ma Siaya. En ang'o matimore e county ma Siaya odiochieng' ma kawuono? Idhi ke yedhe mago mag tuono mar kachocho kata tuono mano mar bilharzia odiochieng' ma kawuono. Magi yedhe mowuok kacha e duol mochung' ne rango weche mag thieth e piny mangima mano WHO ma bende dhi bedo kacha karango ni chenro ma kamagi mag keyo yedhegi koyawgi ni gidhi chopo ne jopiny e yo machalo nade. Kamachielo bende Nyakwar Ramogi Ajwang', wach madonjona sani kawuok e kaunti ma Mombasa, George Aoko wacho kanyo ni od bura mano jogo mochung' ne loso alam makende mibago kacha kod jood bura mano members of National Assembly, National Prayer Breakfast Committee kaachiel koda ka jogi mamoko mago mawuok e kaunti ma Mombasa kaachiel koda ka joma nie din kata jokristo mawuok e kaunti ma Mombasa bende dhi bedo kacha ka bago alam margi mano odiochieng' ma kawuono. Mano bende iwacho ni gidhi bedo kacha ka girango gik mopogore opogore ma gidhi bedo kacha ka gilame. Iwacho gilemo ne piny Kenya odiochieng' ma kawuono. Mano bende dhi bedo kanyo ka iluwe yo makare chenro mar mbaka oromo. Kae bende ang' wakoni ni maling'ling' mamoko bende po nono timore kacha e kaunti ma Kisumu. Gidhi bedo kacha ka gitime e yo machalo nade. Mago bende waluwo ni odiochieng' ma kawuono nimar mano timore kacha e kaunti ma Mombasa kendo mano machiegni kanyo kod George Aoko ang' oluwe kacha e yo makare. Iwacho kacha gidhi bedo kacha ka gibago alam ne iwacho kanyo ni annual Jesus stroke Isa gathering mano dhi bedo kacha katimore odiochieng' ma kawuono kendo gidhi bedo kacha ka gibago alamno ne piny Kenya. Weche gi duto mantie Nyakwar Ramogi Ajwang' ang' waduogo kanyo mondo ibed kod ng'eyo ni nyaka sani mage matucho e counties wa. Chenro mar mbaka oromo bende wakoni odiochieng' ma kawuono watwak e wechego mag pur makare. E pur makare kaachiel koda ka kungo cham e kindegi mag keyo mondo mi kik waywag reyo e kinde mabiro mago kata ka weche mag keyo oserumo ka koro oganda mamoko ema koro usonwa oduma usonwa cham mopogore opogore. Kete kar ka ka waduogo mbaka oromo pod nitiere kar kae ka donjo kod twak mar mbaka oromo. Kik idhi mabor, nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokelo nyaka Chango, aduogo kod twak. Kete mana e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, Ken thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Miwa en ng'at ma nyalo neno gap bugo moro kumoro. Koro an bende naneno ka nitiere ne nitiere gap e sekta mar tweng'o ka. Naromo gi osiepna moro to nwatiyo kode. Apenje ni to nitiyo ga nang'o ma aneno kionge display tije gi be itiyo atiya to obiro na gi idea ni gigi sani iyawo mana website. Kane achako ohala ni ne auso mtoka achiel, ne arito ni mondo akel mtoka ause yaka kendo akel mtoka mar ariyo. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out, Marcus. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viewsasa.com. Toboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyaka Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochie. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi Din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo mokend gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Jwang', wantiere kar ka okinyi ma kawuono, gigo mwasebedo kanyo ka watimo achiel kachiel. Watemo mondo mi wayud ane welo duto ochop ka mondo mi wachak twak. Mano ka wantiere kar kae, kungo cham, mano tok keyo. Gin gik mage mosebedo kacha ka timore. Antiere kae kod wendo e kaunti ma Kisumu, kod wendo e studio ma Nairobi kar kae mondo mi wabed ane kod twak Nyakwar Ramogi Jwang'. E kinde ma wantiere sani, kinyalo mana rango, nitiere cham mosechak ka mano ka gintiere kacha e kor gwenge mopogore opogore. Nwawinjo kanyo sigana molosno kod Edwin Okoth ma bende ne wacho kar kanyo gigo mopogore opogore ma sani timore e kor gwenge. Mago motenore kod wechego mago mag keyo. Iwinjo kanyo ni nitie loche mosebiro e kor gwenge. Kendo ka gichopo e kor gwenge gitimo ang'o? Gibiro kacha mar kawo bando, kawo cham moseka kendo iterogi kuonde ma opogore opogore. Odiochieng' ma kawuono wadabedo kae ka wapenji ere kaka inyalo kung chamgi mondo mi kinde ma koro bende weche bedo matek, oganda nyalo bedo kanyo gi thuolo mar timo ang'o? Mar yudo chiemo go kaka dwarore. Wantiere kodi kachiel kachiel. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar mokiewo nyaka Sango. E studio ma Kisumu wantiere kanyo kod wuod Luo ma bende okinyi ma kawuono wadabedo kae gi thuolo mondo mi watwagane kode achiel kachiel. Mano Roy Otieno Dawa ma bende en jalony e weche mag pur. Buore Nairobi kae antiere kod wendo mano Dr. Kasim Owino. Wadatwak kodgi mondo mi gikonwa inyalo kung cham e yo machalo nade. Mano ka wantiere kanyo e studio ma Kisumu mondo wayud ane wendo achiel kachiel ka wanyalo yude sani mondo mi arwake e twak mondi mano Roy Otieno Odawa. Roy, oyawre ka in e kaunti ma Kisumu. Kisumu chiewo nade? Machiegni chenro. Aya, chal ka gima ok wanyal yudo Roy e yo makare. Kata kamano wamedo mana tudre kode mondo mi ang' wayud ane thuolo mar dhi nyime. Buore Nairobi ka koni wan ka kod Dr. Kasim Owino. Dr. Kasim Owino bende ang' donjo e studio kae e thuolo machuok ka osebedo kod ikruok makare, kaeto bang'e ang' wadhi adhiya nyime kod twak. To ang'e ni nyakwar Ramogi Jwang' kama intiere kar kanyo, nitiere gigo manyalo bedo kanyo ka warango gi achiel kachiel. Kungo cham ndalo keyo Nyakwar Ramogi Jwang' wanya bedo kanyo ka watimogi e yo machalo nade. Nyakwar Ramogi Jwang' e kinde mwantiere sani wawinjo kanyo duol mag jotelo mopogore opogore kawacho nitiere oganda mosebedo kanyo ka jaro joluo ni giting'o mana sufria e wigi ni gin bende ginyalo yudo thuolo mar timo ang'o? Bende ginyalo yudo thuolo mar loso yudo cham kaluwore kod mbolea. Nyakwar Ramogi Jwang' mano e sirkal ma wantiere sani, mano sirkal mano mar Kenya Kwanza. Gigo ma gisebedo kacha ka giwacho, giwacho kanyo ni mbolea osegol kendo chwale gwenge mopogore opogore. E kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Migori, Kisii kod Nyamira. Wacho ni kaunti ma Siaya nyalo bedo ni nodok piny kata ka ichwalo gi kuonde machalo kamago. Giwacho ni ooyo, wan bende wanyalo yudo chiemo kendo wanyalo yudogi. In gi paro machalo nade ka iwinjo ka jotelo koro wacho gigo ma giwacho ni ero ni nyaka sani ere kaka inyalo ne ni oganda oyudo cham e yo makare kendo oganda bende oyudogi. Roy Otieno Dawa mos kuom mago motimore kanyo wechego mag tudruok achiel kachiel ka en e studio ma Kisumu oyawre machiegni e chenro kinyi ma kawuono. Kisumu tiyo e yo machalo nade? Erokamano, erokamano. Nyinga iluonga ni Roy Odawa, jalony e weche mag pur. Kisumu wadhi maber kendo kawuono wachiewo ka waneno dalili mar koth nyalo chwe kawuono kendo amor ka wan ka. Erokamano. Kar kanyo odiochieng' ma koro ang'e ni ang' wachako kodi ka wendo machielo e studio ma Nairobi ka pok oduogo kata pok odonjo e chenro. Kata kamano wawinj ane sigana ni manoloswa kanyo kod Edwin Okoth. Sigana no otenore kod wechego mag keyo kaachiel koda ka kungo cham e kinde ma koro oganda bende ijiwo mondo mi kik us chambgi nimar mbele nyalo bedo matek. Wawinj ane sigana ni. Kinde mag keyo osechakore. Oganda golo oduma e puothe bang' thuolo malach ma nengo cham nosemedore nyaka mohingo siling 200 e kilo 2 kata gorogoro 1. Nengo oduma osechako lwar sani, kata bed ni moko kuom jopur wacho ni ok giyudo cham moromo. Bando nyocha 200, but gi sani kuonde moko wayude at 150. To 150 no odhi ringo ka ng'eny en gimoro a month kata dwe achiel tiyudo ka bando beche ochako timo nade, ochako shoot mana kaka ne en 200 kendo cha. Manyiso ni wan jopiny pod wadhi mana hinyore. Kachako puodho nendo kapure ga en eka achiel, ojamiya ga oduma gunde 6 motuo. To wani kanatiyo gi mbolea no, nayudo gunde 4, manyiso ni ayudo and lal gunde 2, to naneno ni mbolea no ende mabet nokochwak ahinya kaka ma jatiyo godo ga jakonyaga. Gima kelo wich bar en kaka cham matin ma jopur oyudo ibiro tigo nyaka ndalo keyo machielo, nimar uso mar oduma e nengo mapiny osebet ka weyo oganda makaluwo e ngaji ma kinde ka kinde. Loche kod punde mawero osechako donjo e gwenge. Kendo ka nyocha ji puro, nyocha inyiero jowa ni jowa gin joma ok ti matek, gin joma ting'o mana sufuria e wiyegi. Oduma gorogoro koro sani iuso siling 50, iuso siling 80. Nyocha eka oduma gorogoro nyocha iuso siling 250. Omiyo akwayo thuolo ni mondo akwa jothurwa ni kata piny tek machal nade, kik iyie mondo ius chambi i bei mapiny. Tugo manono moko nitiere kuom jodhowa mamoko ka giwacho ni wan wang'e mana ting'o sufuria to onge gima wapuro. Giwacho ni gin gidich gi keyo kendo gidich gi pur. To e sama wuoye ka, gigolo loche te, gidonjo e dala mar Homa Bay County, giyako chambwa, gorogoro madongo dongo gichodho gi siling 80, siling 70, kato gibiro duogo usonwa sama kech owuok. Moko kuom chiemo kaka oganda kod alode bende oseyudore bang' koth mane ochwe chakore dwe mar 4. Thuolo ma jopiny nyalo tiyogo mondo gicham chiemo mamoko ka gikano odumbgi. Jotelo bende koro wacho ni ji otwe mana okanda kendo gibed mawuor kod uso cham aoyaye. Akwayo jothurwa temuru tweyo okanda mondo ukan chiemo ma nyocha uyudo, nikech mbele kae pod wan e kedo, to mbele kae be kech pod dhi biro. Omiyo ng'ama ouso chambe sani kiuse gor 50 100 ibiro nyiewe gor 300. Adwa ni mondo wabed mawuor e chiembwa ma Nyasaye osemiyowa. Waket gi keni, watim ohala makendwa, kata wan be wan wawegi wanyalo kalo chambwa gi kaka jo Homa Bay County. Mondo mi seche ma cham biro dhi malo to wan be wanyalo uso. Ok ginyal tugo kodwa ni mbolea giketo gin gipuro ni wan wakia pur. Giyanyowa to sani to giyako chambwa. Jo Homa Bay County, jo Ndhiwa, jo Homa Bay, jo Gema Sumbi, akwayo jo Kasipul gi Kabondo gi Karachuonyo, aure tugo mar uso cham ne joma moko. Ung'e jok moma otimo koko e gweng' sani gi trende madongo. Ka gichodho chambwa, gitero mondo gikan, giduog giusnwa. Mana chaya. Kaka oganda biro tiyo kod puonj ma giyudo e kinde ma nyocha oduma gorogoro achiel ochopo nyaka siling 250 ema biro yango yot mar ng'wenyo kuon e dweche mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Gigi duto gin mag neno ni ng'wenyo kuon ni odhi e yo machalo nade. Nyakoro Mogi Jong nosimo wantie gi wendo machielo Daktari Kasim Owino, jalony e weche mag pur. Wantiere kod okinyi ma kawuono mondo mi okonywa kata kopogore gi lony mare e weche mag pur. En bende ojapur. Ang' okonwa okinyi ma kawuono ni ento chiew nade kama entie kaeto wadonjo adonja twak okinyi ma kawuono. Daktari machiegni. Erokamano ahinya In nade? kawuono. Ah, wachiewo maber. Ruoth oritowa. Aparo ni jothurwa be ruoth orito maber. Wang'ni aparo ni wayudo chiemo. Aparo ni koth nyocha ochwenwa maber. Ma aparo ni kiwuotho thuchewa to wang'ni chiemo nitie. Eh. To aparo ni gima duong' mana kaka iwinjo ka minwa wacho wuoyo gi jothurwa no. Cham wagolo sani to mondo warit chamwa dwa ni wamany kaka wakanogi maber nikech apani chineno kuma bech gorogoro nyocha ochope wang'ni wadhi kuonde moko wang'iewo gorogoro 220. Tiyudo ka sa keyo kamae samoro jomoko rikni giuso cham ma ok ging'iyo ni ere kaka digi yud nweng'o maber kuom cham ma gigolo e puodho. Koro apani mago gik ma onego wawuoye. Kamano. Kabisa. Kamano e gima wadwa loso okinyi ma kawuono. Iwinjo sigana mantiere kar kacha. Pachi nyalo bedo mane kotenore kode? Iwinjo kanyo nitie weche mag kungo kata kungo cham e kinde keyo ma koro wantiere sani. Iwacho ni sani ka oganda gologi, nitie oganda mamoko mochopo mar nyiewogi mang'ich, gidhi gituogi kaeto bang'e giduog giusno ne ogandawa e nengo moro mamalo. Mano kotenore kod sigana no, ikruok marwa e kindegi mag keyo. Ang'o monego otim mopogore gi gik ma oganda osebedo ka timo e kinde mokadho? Aparo ni kochopo sa keyo, nitiere gik monego bed ni waikore godo. Nikech ka cham iserito e puodho modongo maber, to gik ma mayowa cham sama wakeyo ni gin gik ma apani ber ka wang'eyo ni waikore nang'o. Namba achiel, sama cham ikore cha, nitiere lal ma wayudo e puodho kacha. Lal ma wayudo e puodho en ni samoro kaka sani nyicha an Migori, tiyudo ka otieno achiel jomoko dhi gi pickup odhi jaka jaka bando pap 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 e puoth ng'ato. Mano puodho mok margi. Puodho mok margi. Koro nitie jogewa ma osebet gi timbe maricho ainago. Mano lal minyalo yudo e puodho. Koro sama chambi chiek to ng'i ni iket arita puodho maber. Ma ok iyud lal e puodho kanyo. Namba ariyo e puodho kanyo, sama cham chiek no, nitiere gik machalo oyieyo nyalo ketho ni cham e puodho. Sama kiwe cham obudho e puodho ahinya mok igolo, nitie iyudo ka moko gore piny sama yamo biro gigore piny gilal e puodho kanyo. Biye nyalo chamo ni ketho ni cham mantie e puodho. To kiwe mano to kata mana thuth nyalo donjo e cham kiwe cham obudho e puodho. Koro mago gik ma nyaka wang'e ni sama cham oseikore, ere kaka itimo mondo igol cham go e saa makare mondo iyud yuto mari mondo iyud maber. yuto maber. Adwa ni mak gi kanyo akele twak bende wendo mantiere e studio ma Kisumu mano Roy. Roy, kama intiere kar kanyo, iwinjo sigana mokelnwa kanyo kod nyawadwa mano Edwin Okoth. Iwinjo kanyo chal mar wach, iwacho ni ogandawa nyaka sani nyaka bede gi lokruok mar paro kotenore kod kaka loche wach kanyo ni trende osebedo ka ringo e kor gwenge ka manyo mana bando, gimanyo cham moseka kendo gintiere kar kacha. Pachi en mane mondi kotenore kod paro ma kamano? Iwinjo kanyo jood bura bende loso kar kanyo ni ogandawa ne ocha kendo iwacho ni ng'ato okawo bando kendo duogo uso ni bang'e kinde ma ichano mana achaya maduong'. Pachi en mane mondi kotenore kod tim ma kamae mosebed kata kineno kaluowa e kinde mokalo? Erokamano. En wach marach ahinya nikech sani kikadho Kisumo ka ineno ka loche kalo madongo dongo kendo moko chomo Siaya, moko chomo Migori, moko chomo Homa Bay. Nikech sani jogi koro osefwenyo ni piny kaluo ka wasekeyo kendo koro wan gi bando. To sechegi ema gibire gi pesa, giting'o pesa mang'eny to gibiro to ging'isi ni gidwaro puothi no te kaka isepure no. To adier jowa nigi awacho ni weakness kaka waneno pesa to koro pachwa seche moko gike pesa ni ok wapar mbele. Waneno ka koro pesa ni ng'eny gi seche mwanene no ma koro miyo jowa moko bukre abuka to kawo puodho te. En ong'ise mana ni in gol oduma kisegolo oduma tabiro. To kendo jogi wafwenyo ni gibiro gi gorogoro ma mekgi. Ok giti gi mekwa ka. Kendo mekgi gi koro bet dongo molo ma kawaida ni. Koro samipime iyudo ka bando mang'eny mano onego bed kata gorogoro 50 en ogole gorogoro 40. Mano ing'e ni iwito gorogoro 10. E iye kanyo be ochako kawe gi bei matin. Nikech koro ng'ato be neno ka jirande be nigi bando koro gipieme go bei. Iwinjo ni ng'ane nogoye 120 an koro wagoye 100 mondo mekagi okuong dhi ne mare. To ka mae watimo kama ok wapar ni mbele be wadhi bedo gi kech. Uso mar oduma ma koro sani timre marachni odhi bedo mana kuom dwe achiel. To jogi kosekawo bandowagi to gidhi to gikano. Ma bang' dwe achiel in e dalani kacha ionge kata bando ma dikaw idhi regi mondo ilos godo mogo ne nyithindi kata anyuolani. Koro ka ang' idhi e chiro tiyudo ka bandoni mane iuso cha ochako duogo. Kendo gorogoro koro en 200. In to niuso gorogoro ni 70, 80. Sani nitie nyaka jok mause 60. Awinjo nyaka ni ei Siaya nitie nyaka jok ma koro sani kidhi ni idwaro bando to gorogoro 50. Aparo ni mano ok en wach maber kendo wan kaka oganda ma ka jaluo nyaka sani koro wapar matut kendo wabed kwang'iyo mbele kik wabed gi gombo mar pesa sani to mbele wakia ni chalo nade. Erokamano Roy. Mana kama intiere kar kanyo, gombo mar pesa kik donji. Ing'e maber gino makelo gombo mar pesa. Ilernwage e yo moro machuok bende, kiriwo gi ote machalo kama. Nitiere janeno wa moro kae, ma odiochieng' manyoro kane wachako ote, kata kane wachako chenro odiochieng' manyoro, okonwa ni wang' neno West, Kanyamkago, ginyiewo bando sani, kata girundo gorogoro kanyo kuom siling 70. Iwacho kanyo ni mano e kama oganda wa sani nitiere. Iwacho kanyo ni en ang'o manyalo miyo oganda wa uso gi e yo machalo kama. Nyalo bedo ni gidwaro omenda no mapiyo, koso ginyalo kunge mondo mi girite kumoro. Ng'ato wacho ni ooyo, anya bedo ka kunge to sani ema ahinyora, adwaro pesa no sani. To sani bende ng'ato ka ng'ato nigi bando. Koro otime nade? Ousne jo oko koso obed go kende? Ler ne nyakwar Ramogi Ojwang' Roy. Anya gombo mondo awach ni tama ni kata king'eyo tama mar pesa ni be ibo yudo ka kuonde mang'eny iyudo ka ok en pesa midwaro mondo itimgo gimoro malich. En mana ni ng'ato neno ka koro osebudho ne madho soda ahinya. Koro iyudo ka koro odwa ni ogol bando ne ni mondo odhi ong'iew godo soda. Sani ibo yudo ka jowa koro sani neno ni en gi bando chalo gima en gi mwandu. Koro wiye wil gi rabuon mane ochamo pile cha. Koro oneno ni ocham mkati. To sani koro ing'e ni koro bando gi bech bando gi mkati koro rom nikech sani mkati en 70, bando be koro iuso 70. Koro ing'e ni en mana gombo moko matindo mariwe mbele wa sani nikech ineno ni in kode to odhi rumo kendo wagombo mana wabed gi horuok. Ka watimo good storage mar bando wa ni, bang' ndalo matin ibo yudo ka ji otieko harvesting, panic ni koro rumo. Koro iyudo ka wadok mana e bechwa cha. Nikech kata jok mwauso negi gi, ok gikawe to gidhi use. Seche moko inyalo yudo ka ng'ato okawo bandoni ka ang' idok e chiro tiyudo kouso bandoni manokawo gi 70 ni 150 kata 180. En lit ahinya. Koro agombo mana ni wang'i ni wakung bandowa ni sani mondo okonywa e ndalo mabiro. Erokamano ahinya, mano Roy Odawa en e studio ma Kisumu. Wach mangima ahinya migolo kar kanyo, ji owuog e miluma mano mar pesa. Ida chamo mkate, ting'iyo kanyo kichamo oduma, kata kichamo oduma boka. Iwacho sani bende koro oduma boka no koro oboke ida chame, ida mana use ne oganda mamoko. Iyude pesa ni nyiewe oduma. Gino mantiere kar ka. Jok marundo sani siling 60, siling 70. Kinde ma bando osebedo kata ka iuso, nengo mamalo ahinya ka oganda mathoth onge kode. En wach mane matimore kar ka? Riyo mane mantiere ahinya kuom jowa manyalo miyo kungo ni bedo matek mana kaluwore gi gino ma Roy bende wacho kacha kinyalo mana kwanyo gi kanyo daktari. No, anya wacho ni kaka iwinjo Roy wachono, en adier ni jothurwa mang'eny nigi siso mar pesa. Maybe itiyo gi pesa mang'eny e pur kae. Koro iyudo ka sa keyo chopo, tionge pesa kata matin to gima koro ineno e wang'i machiegni en mana bando migolo e puodhono. Koro iyudo ka jothurwa odwa dhi marach ahinya wang' nikech awacho kaka Migori kata mana kidhi Keanja sani iyudo ka loche opong'o puothe. To loche mopong'o puothegi kiwinjo bei ma ji ng'iewo godo oduma nyocha nyocha ni nyocha ji ng'iewo gunia achiel siling 7,000. Sani e jomoko oseduoke 3,000 or 2,800. Tipenjori ni to be wang'eyo adier ni kata ma jok mang'iepo gi ok dhi kawo dwe achiel kapok bei ochako idho. Nikech gima duong' monego wang'e sani en ni bando mang'eny ahinya madhi wuok thurwa kae onge. To sani ne wakeyo maber ma kane wanyalo hore mondo warit matin. Horuok biro miyo wanweng'o maber moloyo ka warikni gi uso cham kaka jomoko sani timono. Nikech gima duong' monego wang'e ni demand mar bando onge kuma dhiye. Ji pod biro chamo kuon pile, ji biro muodo nyoyo pile. Koro demand pod ni mana tie. Aya, sikundewa sani luorore aluora kamanyo cham. Mondo iyud bando madhi e sikunde, oganda madhi e sikunde malong'o onge. Sani kata ma kidok ing'iyo bech oganda, noseidho ma sikunde moko kipenjo to ng'iewo mana gunia achiel siling 20,000 2, 21, 22. To wato ka wayude ni to waringo iwinjo ka kaka kata mana kiwe bando gorogoro mar oganda nosechopo siling 650. Sani eka ne jokarachuonyo moko keyo tiyudo ka ji oseringo uso gorogoro siling 150 or 120. Nang'o? To pok supply mar gik machalo oganda go pok obiro e chiro maber. To iti kae mari kar hori godo kata mana dwe achiel ti iringo iuse siling 120, 150 gorogoro. To ng'at mang'iewe iri pod dok use siling 500. Koro ka mane samoro kwan ma jothurwa ok go maber. Koro kanyo watemo wacho ni mondo sama wakeyo kaka wakeyo ni or kata sama wapuro, wapur ka wago kwan. Nikech samoro iyudo ka japur rikni gi uso ka ok ogo kwan kata ni to en pur manotimo ni notiyo gi pesa di. Nikech en sama koro oseyudo cham to wiye owil ni nyocha otiyo gi pesa. Koro kidok nono mos tiyudo ka kata pesa ma odhi oyudo sama orikni gi uso ni dhi bet matin moloyo gi pesa manotiyogo. Nikech kata king'iyo pur mane waaye sani ni, bech gik moko nyocha oidho. Bech kodhi nyocha odhi malo, bech yedhe mwatiyogo nyocha odhi malo, bech fertilizer nyocha odhi malo kiwe fertilizer ma sirikal nyocha okelo ne ji. Jok ma nyocha ng'iewo fertilizer margi e duka. Fertilizer ji ong'iewo fertilizer mipidhogo kata siling 7,000 gunia achiel. To sama koro ochopo sa keyo, wiwa wil gi kwan pesa manyicha watiyogo uketo kanyo kinde mane mane iketo kanyo. Irikni idhi uso nikech idwa pesa e mfuko mondo iwinj ka ofuko bup. To wiyi owil ni in nyocha iketo pesa di e puodho kanyo. En ang'o makelo pogruok e kind ng'ama orikni dhi uso sani gi ng'ama obedo kod horuok to rito kinde moro? Kinde moro ni en karang'o ma bende nyalo wacho ni nyalo yudo yuto kotenore kod gino kata mwandu mane oketo e kinde mane okomo kata e kinde mane oketo mwandu gegi e lowo kanyo mondo mi oyud ane olemo kata cham ma koro sani wacho ni onego bed ni okungo. Gima waneno or mabiro timore en ni ng'ato dhi rikni gi uso chambe sani. To kiny ka koro ochopo ni idwa dok e puodho, nikech sama irikni cha, kaka iwinjo Roy owacho, ng'ato rikni to gima odwa timo gi pesa en gimoro matin ma bi penjori ni to mano ema ochuno ni nyaka ius ne chambi te. ni tinde abudho ne chamo ring'o ahinya or abudho ne chamo madho, Mkate. madho soda gi mkate tidhi uso chambi mathoth to, to tidhi- idhi tiyo gi pesa no haraka haraka koro gi- gima dhi timore iyudo ka ng'at aina no kochopo sama koro ji dok pur tidok iyudo ka kopurne ok dhi dhi maber kech koro onge pesa mar ng'iewo gik mo onego odog, odog godo e puodho kech oko nok ogo kwan ne maber uh, ma, ma mo oneno ni pur mopurono oyudo ohala maber ng'at madhi rito ibro yudo ka mondo irit chambi maber dwa ni sama igolo cham e puodho cham ituoyo maber cham ka en bando tisuse maber ka en oduma tidike maber ma ipiedho maber mituoyo maber koro eka ikane koro sama ikane aparo ni kama wachomoni chapni mar chiro en mana sani sama ine ka jomoko rikni usoni ok apar ni dhi tieko dwe achiel gi nus jumbe auchiel kata mana jumbe aboro kende dweche ariyo to bech cham dhi dok mana kuma ne entie cha kech iyudo ni kiluorori pinywa ni te kuonde ma igolega oduma maber mapile kuma waluongo ni grain basket mar Kenya keyo ok dhi bedo maber nikech kuonde moko iwacho ni koth ber kuro kuonde moko nyocha ok oyudo koth maber kuonde moko nyocha oyudo koth mang'eny Mago counties manya bedo kanyo ni chalo mano ma Trans Nzoia, mano Trans county Nzoia, ma Bungoma, Uasin Gishu, Gishu, Nandi. Bungoma, Kakamega, Nandi Nandi Hills. ni ka. Eh. County ma Migori bende en achiel kuom matimo maber iwacho ni kuom kwan counties 10 mokwongo. Counties wa ma Kaluo mantiere kar kacha, Migori ema nitiere kar kanyo Migori kende. namba achiel kibiro Kaluo. Kaeto bang'e piny kanyo miyudo Kisii machiegni Kisii, kodgi kanyo. bas, eh. Mamoko gi ok gitim makare. Kiwacho ni moko nyalo bedo kata gi nok. Wang'e maber lokruok mar kor lwasi bende gima notimo e pacho ka nok mag koth gik ma timore kar kanyo. Po nono ni waneno ka duok piny oneno kuonde moko. Bende jok mamoko mantiere e piny gi nyalo yudo yuto mabup ma tema duoko piny pogruok mantie. Mano e kama dhiye. Kech kanyisi ni kuonde ma waluongo ni grain basket ok dhi yudo keyo maber. Koro sani kidhi Migori, Migori anya wacho ni namba achiel kuom counties wa ma Kaluo. To kidhi Migori, puothewa man Migori Kaluo to gi Migori Kakuria, kidhi Kehancha, sani loche opong'o kuro. Lochego moko oa ir Millers, kech Millers be nyicha onge bando malong'o. Koro sani iyudo ka chon ok ine ka Millers ne insist ni nyaka ituo bando maber ma gibiro gi moisture meter margi gipimo ni pi mane i bando no osedok percentage makare ma gidwaro ma chakre 12.5 or atamalo 12.5 nyaka atamalo 13. To iyudo ka sani kata mana Millers go oyie kawo bando ma pod nigi moisture content machopo atamalo 18. Iwinjo? Giyie dhi tuo bando go kendgi. To pesa ni imiyi e puodho kuonde moko inja ne gichako 7,000 gibiro 6,700 giduogo 6,000 gibiro 5,800. Koro kuonde moko iyudo ka ji wene gi bando kata gi siling 3,800. Nang'o? Aya. Erokamano ahinya. Ada ni mak paro kanyo. Ka waduogo, ang' wayudo thuolo mondo mi walose matut bende kotenore kod wechegi mag loso mwandu gi kaluwore kod cham ma wantiere godo. Nyakwar Ramogi Jwang' wantie ka kod wendo ma e studio ma Kisumu bende, mano Roy Odawa. Wadwa ni mondo mi watere okang' moro machielo. Oganda ne keno e dero. Bende oganda wa ma Kaluo tinende kama walose sani, jalony e weche gi mag pur. Ka iwuotho kendo kitimo nonro magi kata weche gi mag pur e kaunti ma Kisumu, bende dechwa nitie. Jopur masani puro, bende ging'eyo ni onego bed ni gikano mwandu gi e yo machalo nade? Daktari Kasim osekonowa ka okinyi ma kawuono. Iwinjo kanyo wechego mag iwacho ni gin tuoche manya bedo ni mako cham kapod nie puodho. Iyudo kacha nitiere lee moko manya biro kar kacha. Mano moting'o kata magi matindo tindo kaka oyieyo, nitiere moko manya chalo magi matindo tindo kaka oyieyo, nitiere moko manya chalo kata kaka thuth nya donjo kar kanyo mondo mi okethgi ka osekan gi kata kosekagi. Nyaka sani Bende wakeno e yo makare kata dwoko ni chamgi tikayogi iwacho ni kata ka iwacho ni cham sani ok chieg kata igole kata chon. Lony e wechegi mag pur bende jowa nitiere godo kaachiel koda ka keno mag cham? Ndalo machon ne iyudo ka kwerewa kata dala machon ne wan gi deche e kor gweng', kendo kane idhi e dala ka dala iyudo ka nitie dero. Dero gi ne joma chon nong'eyo maber kendo nitie kaka nilosogi maber mane gikano bando ma kosegol bando e puodho tikelo bando timoyo matuo, kosetuo tisogi e dero. Koro sama mogo odok piny tigolo mana matin tisuso to ji do chiemo achiema. Sani kiwuotho e gwenge dero gi tinde onge kendo dero gi tinde ok inyal yudo kata matin. Kiyudo to mana bahati. Koro tinde nitie paro machielo manyien ma ji rito godo chambgi. Gi sani wan gi kaka wanyalo rito chambwa maber mamiyo koro kata gik moko kaka oyieyo, kaka thuth kik donjnwa e bando maketh bando gi. Koro mokwongo mondo warit bandowa maber wan gi gunde manyasani ma kisegolo bandoni e puodho misuso motwo maber to nitie gunia ma watiyo godo kendo ka wakano bandogi. Gundegi iyudogi e agrovet alworawa kendo iboyudo ka en gunia man gi nyaiye madhi adek ma ikuongo ikawo bando iolo iye mokwongo iloro kendo ichako iloro mar ariyo koka iloro maoko. Kendo gundegi othiedhi mamiyo kata gik moko kaka thuth ok donj ei bando maketh bando kendo kokete to onyalo budho kabisa. Bandowagi be kwakano kik waketgi aketa e dier ot kaka waketogi iketo e dier ot piny ma nitie kaka nitie gigo miloso bao moko ipedho iketo piny mondo sama iketo ogundi cha to nitie space e kind ogunia gi kind dier ot ma miyo koro ng'ich man dier ot cha ok donj e bandowagi. Koro sani mondo wabed gi keno maber, akwayo ogandawa mondo wadonjie gigo mokel manyasani maritogi kaka ogunia ni, wadhi adhiya agrovet kacha, tipenj mane idwaro gunia minyalo kane bandoni kisesuso maber mondo oritni bando, mondo bandoni obed aming'a. To sama iketo bandoni cha be kik ibol abola bando cha e dier ot nikech ng'ich mar dier ot cha bo mako bandoni tibo yudo ka ochako kethre gi piny. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano kama gintiere kar kanyo. Nitie achiedh nade mamoko bende mantiere kacha. Kia ni kaunti ma Kisumu kama intiere bende uyudogi kuo mag bando. Iwacho ni kanyo bende ka ochopo. Mae bende arita moro makare. Jowa ema chak wuok donjo e puodho kendo turogi. Ateri kata kuom ranyisi kata kinyalo kawo thuolo idhi rang kapo nono ma bende timore e alwora mag Kano ka gitimore Kano kanyo kata ka giwuok Kano jogo mantie e kaunti ma Kisumu nitie kuluongo ni Nam Thoe piny kucho mwalo yo nam kama gintiere kata kuma oganda opure. Po nono ni iwuok kia lupo ikalo e puoth ng'ato ijakogi kata abila ma Daktari Kasim wacho ka ibiro mana gi pickup mari to pickup mibiro go in ijako ajaka odumb wadu tisomo mana e pickup iwuok godo. Gik machalo kamagi kawuok kuom ogandawa wawegi mana kama wantiere kaka oganda Luo en gima inyalo wacho ni inyalo tiek e yo machalo nade? Gik machalo kamagi nitie kendo mana kiwachono an be an achiel kuom jopur ma Nam Thoe. Kendo iyudo ka seche moko ng'ato osethagre mopidho bando ne cha maber ma bando oikre. Jogi tinde ok rit kata gituo. Tinde jogi rito ka bando osetegno to omondo e puodho gokinyi molo wuon puodho. Odonjo kata sa 9. Tiyudo ka kiwuotho e puothi be tinde gin gi rieko ni komako line to ok otur line te. Odwa nogolo matin ka ochako osudo mbele ochako ogolo matin ma ka in wuon puodho ma ok ing'iyo puothi maber ahinya tinya we ni puothi ber to kare chuny puodho kacha iyudo ka notiye kabisa. Koro gik ma kamagi be iyudo ka ok timgi gi jok maa mabor. Itimogi mana gogandawa mantie machiegni. To gima rach ahinya to inya yudo ni oganda matimogi be ni mana gi puodho to ni nikech ne en ng'at ma ok dwa tiyo matek nowe puothe odhi gi buya. Kendo sama puothe nodhi gi buya ni bando koro ochiek. Koro gombo dimi koro odonj e puoth wadgi. Koro agombo mana kwayo ogandawa ma wadak go e alworawa ni wang'e wayieuru tiyo matek kendo sama ji owuok ni koro dhi pidho cham to in kik idong' chien nikech magi ema koro kelo weche mag kuo mabiro mbele. Ni in koro ka bando osechiek to koro mar wadu ma osechiek ni ema ineno to sama ne wadu puro to in nibayo abaya. Koro jowa man gi puothe kendo manyalo tiyo, akwayou ni wadog uru e puodho nikech sani mondo wabed gi chiemo manyalo rito anyuolani maber, nyaka wapur kendo nyaka wati matek. Koro ogandawa mondo odhi e puodho, kik iwe puothi dhi gi buya, alafu bang'e in ibo pango kaka idhi kwalo bando wadu. Mano e gima danyis jopiny ma kaluo. Erokamano ahinya, mano paro mantiere kar kacha. Ang'e ni Daktari Kasim bende puodho ma intiere godo, puothe ma intiere godo, mana pachi bende e wigi ka. Ang'e ni wachomo thuolo madhi chomo kata saa 4. Wacho jogi makwelo, jogi ma ok rit cham e yo makare. Onego gitim ang'o? Iwinjo kanyo nitiere gunde mopogore opogore. Bende ogandawa kaka un jolony e weche mag pur, koso irango mana ni an puotha ema rito e yo makare. Rito puodho e yo makare ni tiende ang'o? Cham ka osegol, kaka ikane, onego okane e yo machalo. Iwinjo kanyo gima Roy owacho, nitiere ogunia kacha man gi layer 3. Bende ogandawa ong'e ni nitie ogunde machalo kama. To bende gintiere kod ng'eyo kaka ginyalo yudogi. Nikech nyaka sani gimiwacho, ka ipuro tiyudo cham e yo makare, gima ikedo malich ahinya mondo mi kik donj e dalani, kik donj e odi, en dhier. En lweny mondo mi otiek dhier, kata mondo mi ochung dhier. Ka ogandawa bedo kanyo gi thuolo ma giwacho ni woyo, mae monego bed ni waluwo. Dhier pod biro bedo e kind ogandawa, gidhi uso chamgi kapok otuo, ka saa podi, kata kapok gikungogi. Ya aparo ni kaka Roy owachono, we aler alera wach mar keno. Nikech mokwongo aparo ni wang'eyo wate ni chon ne wan gi deche. Tinde kidhi e mier mondo iyud dero malong'o mikane cham, tinde onge. To aparo ni kuonde moko to pod wan godo gi storage moko minyalo, kuonde minyalo kane cham maber. To gima nawacho mokwongo kuom keno kae, en ni ikruok monego wabedgo sama wakeyo, en ni kama nidhi kane cham dwa nolos maler. Nikech kaka Roy wachono, gima namba achiel ma ok wadwar ni sama ikeyo to kise piedho cham, isetuoyo cham mipiedho maber mikete gunia, tidhi ikete dier ot. Mano gima waaye, iloso gima iluongo ni pallets mikete cham. Aya, gunia ma wawacho, ma Roy wachogo, apani wasewuoye gi jothurwa ndalo mang'eny. Ma ging'eyo. Ma ging'eyo. Nikech the way ma gunia ni tiye, en ni sama idhi iloro, ikawo bando misepiedho maler, motuo maber mikete iye kacha. Bando en gima yweyo. Koro sama giyweyo cha kidhi ikawe tidhi ikete e kama airtight. Miloro jwala kaka iwinjo Roy wacho ni tweyo maiye kendo ichako itweyo machielo kapok itweyo gunia gi oko. Nikech thothgi either gin gi layers 2 mar jwala iye or layers 3. Koro sama itweyo gi kamano, bando ka yweyo, sama giyweyo, gichamo oxygen man e iye kacha cha. Koro ka oxygen onge e iye kanyo, to onge gimo kata mana thuth go koro ok nyal yweyo e iye kanyo nikech onge gimiluongo gimodak manyalo dak e iye kanyo ka oxygen onge. Koro sama giyweyo cha, carbon dioxide ema bet e iye kanyo mang'eny, oxygen rumo. Mano e kaka gitiyo mondo koro gima dwaro gimoro amora ma dipo ni dwaro oxygen ok nyal dak e iye kanyo. Thuth mondo ochiem dwaro oxygen. Mold kata mana fungi mondo odongi dwaro oxygen. Koro sama bando osetuo maber midine iye kanyo, to odhi othung'o kanyo gi carbon dioxide. Koro sama othung'o kanyo gi carbon dioxide, onge gima nyalo dak iye kanyo. To mondo wabed gadier ni wakeno maber, oyieyo pod nya chamo gunia ni gi oko. Koro sama ikeno kacha cha, to nyaka ichik yedhe oyieyo bende ei stoni mondo orit cham ka kech samoro kiweyo aweya marach to oyieyo biro donjo to tucho gunde ka. To sama gunia cha otuch, to ng'e ni oxygen nyalo donjo e iye kanyo. Ka oxygen odonjo kanyo, thuth nyalo Gik bet mamoko nyalo donjo e iye kanyo. Gik moko manyalo ketho cham go be biro donjo e iye kanyo. Koro mano e gin wawacho ni mondo ikan cham maber. Dwa ni iti gi gunia waluongo gi ni hermetic bags. Jo gunia man gi lining e iye. To kise to iketo mana cham e iye. Ket cham isetuoyo maber mipiedho maber. Mi igolo wenge bando motowo to eka inyalo kano cham maber kanyo ero. Oganda masani nitiere wan gi dero dero manyachon cha ka wang'eyo kaka ne nitiere kanyo kaka owuok mana e lo kanyo kopogore opogore ka koro ka un e dero kanyo kiketo cham nitie kaka kata ka en oyieyo kata ka en idho malo nitie gigo moket kacha kaka inyalo chike kata tame chopo e iye kanyo. Gigi mantiere sani ka waneno nyalo bedo ni wan gi dero manyien kata deche manyien to deche manyien gi bende pod giluwo mise manokete dero mano manyaluo machon manwaneno e kinde ka. Koro king'iyo ndalo machon, deche aina mane wan go chon nineno kotwang' gi kete kete mane itwang'o gi godo. To gima ne watimo chon en ni kigolo cham e puodho kata pok otuo maber tidhi ikete dero. Ing'e ni yamo goye kalo iye kanyo ka ne nitie pi mane pod gin go to gimedo mana tuo. Mane e rieko mane jogewa machon otiyo godo. Ma kata igolo bando ka ok otuo maber ahinya pod onya tuo ka en pod e dero. Onya medo tuo ka en ei dero. To deche manyasani be pod iyudo ka gima duong' ma wanyiso jopur ni sami igero dero manyasani, namba achiel iting'e malo, ok obed machiegni gi lowo ahinya. Kaber to mita 1 kata okalo mita 1 matin. To e tiende kama tiendege mochung' gi idhi iketo mabati molu alworane kama moume kang'iyo piny ma onge kaka oyieyo nyalo idho gi e tiendege go mondo odonj e iye malo. Koro aparo ni mago gik ma wasetimo kata mana samples kuonde mopogore opogore mondo ji one kaka inyalo ger kar keno masani. Awach ni dero ma modern kiwe mekwa machon ka. To be kata kore be igo bao tiyudo ka nitiere gap moko madong' ma pod onyalo yweyo. Cham ka nie iye kanyo to pod yweyo matin. Ko mago gik ma apani ka wadhi e keno manyasani wasebet ka wawacho gi jothurwa maber ahinya. Erokamano ahinya. E kaunti ma Kisumu antie kanyo kod Roy Odawa. Roy, jopur onego otim ang'o mondo mi ohepa obadhono mano mar dhier e kinde mantiere sani? Ng'ato wacho ni ok anyal kungo to ahinyora. Erokamano. Mondo jopur oep dhier masani mawacho ni koro ok onyal kungo to ohinyre ni en ni mana kaka nawacho chon ni jowa nyaka koro wayie ni koro wang'i mokwongo ni wanyalo bedo gi chiemo moromo manyalo terowa ndalo duto nikech chakruok mar dhier en koso chiemo. Sama ikoso chiemo no mano dhier ochako donjo. Koro akwayo mana jopinywa ni mana kaka nawacho chon ni wapururu mang'eny. Nitie jogo ma iyudo ka en gi puodho eka 3 kata eka 4 kata eka 5 to ng'ani puro mana eka 1 kende. Koro ka wagombo ni wameduru badwa kendo ka wabo kwayo kony kowuok kata e sirikendewa man wan godo e kor gweng' kaka kaunti mondo sama sa ochopo mar pur to wawuothuru kanyakla gi jopur mondo wa make sure ni ing'eyo wang'e maber ni wan gi jopur adi to wan gi puothe adi ma wanyalo kete bando maber mondo sani ing'e ni ka japur nigi puodho puro puothe te to oboyudo mochamo cha mabo konye e ode kendo oboyudo monyalo uso mbele mabo konye koro yudo godo yuto moro manya konye kendo tim gik mamoko. Koro akwayo mana ni wadonjuru e pur kendo sirikal mondo okonywa mondo mi wayud subsidies wa mwatiyo godo kaka gigo manyalo nyayo chiemo gi mabed mang'eny. Wayud fertilizer sama ber, wayude e nengo moyweyo manya konyo jopur mondo koro omi omed yutone mar cham mopidho Mondo gibed bedo mang'eny ma onya yudo kata koro mochamo kendo monyalo bedo ni ouso kaka ohala. Aya, erokamano ahinya mano Roy Otieno. Nitie gimoro mida medo mana bwo dakika achiel kaeto wakaw yueyo masani, daktari. Ya, aparo ni gima dwa medo kanyo en ni kaber to waikre ne keyo. Aparo ni jothurwa mang'eny koro kacha iko chako keyo sani. Koro gima daher ka waduogo to wawuoye wach mar ikruok keyo, kaka ikeyo, to gi kaka gima ditim ne cham kapok wachopo e keno. Kamano. Kamano. Aya, mano idhi mbele chenro. Aya, en achiel kuom gigo mantiere mbele kanyo ma wadhi bedo ka warango mana bang' yueyo ma wakawo sani. Keyo koro kawacho ni kungo e kinde keyo. Keyo ni to tiende ang'o? Itimo ikruok machalo nade? To gin gik mage monego bed ni itimo motelo ne kata keyo mondo mi iyud cham ma bende inyalo kungo e kinde mabiro. Sa oseromo sa 4 seche mag Afrika ma ugwe. Wakawo yueyo masani ka waduogo twak dhi nyime mbaka oromo. Kik idhi mabor. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB, license number 416. Shabiki.com. Adwa nakwayi ni ya johera mar wuora ni mondo iket wenda mar Nyasaye ma janyalo nitie. Kidiyo star 8 6 0 star 4 1 6 hash. Par niya Ramogi TV e od jowende duto. Viki Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni nyakwar Ramogi Jwang' waseduogo kar kae kendo koro sani wadhi nyime kod twak mana kama ne waweye kar kacha. Wapenji kacha ni keyo ni to en ang'o? Penjo ket kanyo e mbui ang' waduogo mondo wakaw otego mana kaka imedo oro gi kacha. Wan kaka oganda Luo, ere kaka wanyalo kungo cham e kindegi ma oganda keyo? Ikeyo iuso gorogoro kacha siling 70, siling 60. Ang'e ni penjo mathoth pod nitiere kar kanyo, penjgi wadhi kawo ote go achiel kachiel mondo mi waor ne jolony man godo e studio kinyi ma kawuono. To mana mondo mi wachak twak e tielo mar ariyo, wachak achaka kanyo kod Daktari Kasim Owino. Kama nitiere kode kanyo wadhi e yweyo kwa wacho ni keyo ni oganda moko penjre ni en ang'o nikech en samoro bando chaka chaka ga ti ma moneno kochako tegno matin kama en osedhi ogole okete kumoro. Samoro jok moko bende ok pith mondo mi giusgi. Jomoko bende pitho apitha mondo mi gin ema gicham. Ang'eyo nitiere dala moro kanyo kata e kaunti ma Kisumu kama Roy bende wacho ni nitiere gi puodho kaachiel kuom jopur mantiere Nam Thoe e kaunti ma Kisumu. Gin gidhi kata mondo mi gikaw akawa bando no. Ka gisekawo bando to koro giket mana e ot kacha. Gin ok ne ginyiew mogo kendo. Gin gidhi mana rego be pong' be gin go mana kama gintiere kacha dala. Jogi nigi bando higa mangima nyaka odiochieng' machielo. Nitie kategori mag jok machalo kamagi. Kaeto nitie jok makawe to dhi use. Keyo ni en ang'o? To onego time e yo machalo nade? To ikruok ne itime e yo machalo nade? Gi jopur mauso kata jopur machiemo. Ya, koro apani namba achiel, achako ngeko mana matin ni sama waikore ma wadhi keyo, nitie gik monego waiki. Namba achiel, dwa ni waiko kuonde ma wadhi kene, ka en store, iyweyo maler, itimo gima waluongo ni fumigation, igo yath ka ne nitie thuth kata kute moko e kama ikene, magi iyweyo maler. Namba ariyo, kochopo saa keyo, bando onego ka kosetegno maber. Koro gima wawacho ni mondo ing'e ni ang'o minyalo ng'iyo miwach ni bando gi koro oromo agola. Namba achiel, sama it bando tuo ma gilokore maratong' cha, mano ing'e ni bando go oikore. Sama gine opoklo ma omako nyathi bando cha tuo, ing'e ni bando no oikore, osechiek, ochopo kama waluongo ni physiological maturity. Koro mondo keyo ma watimo thurwa en keyo mikeyo gi lwedo. Nikech kuonde moko kidhiye tiyudo ka tinde wan nyaka gi cob harvesters, to mago iyudo ka jok man gi puothe madongo ema tiyogo. But kidhi thurwa en keyo mikeyo gi lwedo. Koro mondo wamire tich mayot, wanyiso jothurwa ni ka bando osechopo mi chiegni keyo, dwa ni obetgi mondo ochung-gi kamoro achiel. Sama ichungogi kamoro achiel cha, miyogi thuolo mar medo tuo maber, to in be miyi thuolo mar sami kako iwuok ni dhi ridhogi, tiritho kichung' kamoro achiel. Aparo ni mago gik ma practices ma jothurwa osebet katimo sama ji keyo kamae. To kiwuok kanyo to gima machielo ma nyaka waiki ni sama isekeyo e puodho cha, ere kaka idhi tero gigi dala. Nikech kanyo be samoro wareme penj. Iyudo ka ni idhi iseng'ado bando michungogi kamoro achiel. Aya, ibiro tiridhogi e puodho kae to nok iikori ni idhi terogi dala nang'o. Kama iwegi e tie kama ni ikanogi miridhogie no, ka kiny ibiro noting' gi te gotieno. Koro transport miterogigo dala be nyaka iiki. Aya, kia kanyo sama iseterogi dala, wawacho ni mondo kaber to mondo ituo bando sama pod gin kapok osusgi. Idwa ni tuogi kapok osusgi, to be kapok isuso, dwa ni mondo motowo towo ka ogol oko. Nikech sani aneno ka jothurwa temo maber, sama ji okeyo maber, nitie jok masuso gi lwedo, nitie jok masuso gi, nitie gine implements moko matindo tindo mi iso bando tiwiro iwiro ni to susore. To thurwa be sani kidhiye tiyudo ka nitiere jok man gi masin misusogo. Koro gima duong' en ni sama bando osetuo kapod gin e ginene, kapok osusgi, dwa ni mondo wagol wengegi motowo towo, igolo sama pok isuso. Mano biro miyi tich mayot ma sama ikeno kata sama koro isetuogi cha, mosesusi yiero tek. Iwinjo? Ka ne nitie wengegi motowo towo, yiero gi dhi bedo matek. Koro dwa ni mondo mano otim kapok isuso. Then bang' suso, Ka koro isegolo wengegi motogo to inyalo suso gi yore mopogore. Inyalo sus gi lwedo, inyalo sus gi gik moko mathindo thindo misoye gine bando tiwiro ni to susore, kata masin inyalo susogo. Koro bang' suso no, nitiere gi uchafu mang'eny mabiro gi bando. Kapok wakeno, dwa ni mondo wapiedh bando obed maler. Kech mano gima iyudo ka jomoko time maber to jomoko to time marach rach kech ka jok mauso iyudo ka ng'ato time marach rach kech ogusu modong' e iye kanyo go medo negi kilo, medo volume, medo pek mar medo pek mar gunia or medo pong'o gunia. Koro iyudo ka samoro ka bando midhi ng'iewo e chiro kok ing'iyo maber midhi ti ni miyi ni nosekete e gunia chuth, kok ing'iyo tidhi yudo ki inyalo lal. Kech apani nitie ji maseneno ka sama koro ing'iewo bando ma in noseketni e gunia chuth in ikia nang'o moket e iye, moko iyudo ka ok ler ahinya. Koro but mondo wabed ji mabecho, kapok waketo bando e gunia, dwa ni wapiedh bando obed maler. Kech sama ikane koler no, eka ibiro rito quality mare cha maber. Aya. Erokamano ahinya. Ng'e ang' wayudo thuolo machielo bende mondo mi waduog warangane weche mag keyo e yo moro machielo bende mana e kinde mwadhi nyime. Mana kama ichope kar kanyo ang' imake modong' kanyo ang' imede wiye kanyo ka ang' waduogo ka wadhi nyime. Sani adhi ane e studio ma Kisumu mondo mi atuda kanyo kod Roy, Roy Odawo. Machiegni e tielo mar ariyo Roy, kendo nyaka sani nitiere paro mopogore opogore ma oganda wa bende koro wacho. An ani mak naye wachni mano kotenore kod uso mago mag cham ne oganda wa. Mano oganda wa mawuok e counties moko ma libamba. Wawacho kanyo ni ooyo, joma osebedo ka seyowa kik yud thuolo mar kawo bando ma kama. Nyalo bedo ni en kinde moro miwacho ni in iyudo mari, oneno mare wat orumo. Joluo machon nogoyo ngero. Kaka wacho ni in mari ineno ka koro mari dhi maber Migori kacha, in koro mari wat gi jo Homa Bay ma po nono bando magi ok tim maber, mana kuom ranyisi. Koro in mari kiyudo to wat koro rumo. Kata jok mosebedo kata ka oronu bando kawuok Trans Nzoia kata Bungoma, iwacho ni koro kinde ochopo, an be koro an gi mara, koro ang' itima nade? Mara koro ok amiyi, mara mara, mari mari, mar wadu be mare. Utim nade kinde ma oganda koro nitiere sani? Iwinjo kanyo ka jotelo wacho ni ooyo, jok mane chayowa sani koro wan gi mekwa. Bende en gino makare kaka jalony weche mag pur kendo japur e kinde ma wantiere sani kotenore gi chal mar wach kod angaji mane waneno e thuolo malach ahinya higa mokalo? Roy. Anya wacho ni jotendwa wacho maber kabisa nikech gitemo nyiso ogandawa mondo kik waus chiembwa. Ing'e maber ni ikuongo ichakoga gi dalau mondi, ikuongo ing'iyo ka be dalau ni maber. Jogo mineno sani biro gi, jogi ema nigi puothe madongo ma ipidhe bando. Kendo gibi ni gin gi kech. Gibiro ni gibiro kawo mekwa matin ma wan go gi mondo gidhi gikan, mondo ka sa oromo ma waseuso gi te to gichak giduog gi. Ok gidhi ni gidhi tero gi kocha ni dhi cham gi kocha. Gidwa mana kawo gi to gidhi gikano gi. Ka gisekano gi to girito dweche achiel ariyo mana kaka daktari ne wachono mondo mane wauso ka orum. Ka waseuso gi morumo ma gifwenyo ni joka koro onge bando, koro gichako gigolo loche ka kendo duogo. Koro iuso ne jowar oduma manitie e gwengewa gi. Kendo odumbi manodhi cha emiduogo ka iuse. To kendo koro gima lit ni sama koro uso nige, to koro uso nigo e bei mamalo. Koro ok en wuoro, ok en kata ni koro wakwedo jowa ma jirani. En mana ni waketo arita mar chiemo mondo kik wabed ni e ndalo mabiro kendo koro pesa pod onge aonga. To koro mana matin ni kendo ichak itiyo godo mano onego itim godo gimoro. Di ikano bando ni cha ma koro ne in gi chiemo ma koro ok ochuno nyaka idhi ing'iew bando. Koro idhi ikaw ichulo ne nyathi school fee, ichak ikawe kendo itere e bando. To gima lit ni itere e bando ni mane iuso bei mayot cha. Koro en mana ni nyaka waritre kaka oganda ma nyaka wabed gi gima kisungu wacho ni food security. To ok wanyal tiyo matek miti gi pesa miket e puodho ma bando chiegi ma koro bed moromo maber tichak ikawe Iuse e bei mayot. Ng'ato dhigo to kano. Kendo koro kosefwenyo ni oseuso morumo, ochako okele, ousonigo gi bei matek. Koro wan mana rita, en mana jotendwa temo mana nyisowa ni kik waus bandowa nikech bando mwauso gi ema ibo duogi ikelonwa kendo gi bei mamalo. Koro warit mekwa, wakan mekwa maber mondo okonywa e sama biro mbele. Erokamano Roy. Ote machuok nitiere kar kae, ote madonjo. Wakaw ote gi kato bende ang' waduogi kod paro mantiere kar kae. Mago ote madonjo kacha e Facebook kod mano mar SMS ma en 236 00. Uwacho nade? Ornwa nyingi kaachiel koda kama intie to wakete achiel kachiel kaka kendo wasome. Elias Amolo wacho ni wach kungo cham duoko ema ni every county oyaw dero orund cham miuso 70 kata 80 giketie store gibi gius ne jogo e nengo mamalo. Elias Amolo ka ni Migori. Jo Migori uwinjo mano, mano paro mar Elias. Zaoke Wayamba wacho ni jothurwa owe pimo cham gi gorogoro sani, cham ipimo gi kilo. An Zaoke Wayamba. Ang' ka waduogo daktari ang' ichake kanyo kapok adhi. Roy, Roy imbe ang' indik moko 2 3 mantiere kar kanyo. Injinia Lazaro Kanyambok wacho kama, wacho ni Cleophas jaluo kamili ne en ng'ama nyaka bed kod dero, mano store mar kano cham. Gik masani timore gin nikech miluma mar hero mandas kod gik kado. Wacho ni miyo mon uso cham marach, ilokogo, iwacho ilokogo kado. Mar ariyo en kuo kod nyiego mapek mar ketho cham ng'ato. Magi timbe ma primitive kendo outdated. Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi mano jamaguje Kanyada. Erokamano ahinya. To ang'o miwacho mane joma mon kende ema ohero gik kado? Wawache marito wat. Otieno Junior wacho ni tinde cham ok chieg kachon. Mano emomiyo dero tinde orumo. Kasto mar ariyo, kuo bende tinde ng'eny ma ok dak iwe oduma e dero. Weche mag kuo ero chako donjo kar ka. Ang' wanegi ane ni gibiro nade. Jack Omondi Kei owacho ni weuru dhano cham mwandugi manyocha gitiyone matek ka kech kayogi. Ero, kungo to koro wacho ni mano maru. Melda Jalang'o, wanyalo swago to wago yath, then wakano ma kik waus, bro konyowa bang'e. Mano wacho kaka inyalo kungi e kindegi. Erokamano ahinya Melda. Ote machielo Fidel Odhiambo. Penjo no ber kabisa, lakini cham mikungo go ni kanye? Nyalo mane ji puro, wacho ni ero, nyalo mane ji puro bel, oduma, omuogo, rabuon, olayo, oganda, e chwiri. Wacho ni kopon koth bende chwe maber, eka ne nyalo yudo gima ikungo. Ote mangima ahinya mantiere kar kanyo. Ang'e ni ang' wayudo thuolo mondo wasom ote mamoko ma pod donjonwa ka achiel kachiel. Anthony Odhiambo wacho ni an ayudo tins 15. Owacho ni kungore nade to narundo 230. Ok oyot owada. Mano oketo kacha e mbui mar Facebook. Kamachielo nitie ote modonjo kar ka. Frank Ochieng owacho kama: inyalo kungo in kod ng'awa. Nitiere ng'ama ne konyo pur. Mane wantie wach mantie ka. Ikungo ni in iwuon koso ikungo mondo mi itim gima opogore kacha. Weche mag kungo kod paro mabiro tok kungo ni obiro kowuok kanye? Penjo maduong' ahinya ma joneno penjo okinyi ma kawuono. Nitiere wach madonjo kanyo machielo kuom senior wacho ni en e chenro ka, wacho ni en senior CO. Erokamano ahinya. Omondi Pauline wacho wanyalo buko gi yath mano kata buru mondo mi warit cham e kinde ma wantiere kar kacha. Niki Manish wacho ni oluwo chenro kendo mor gi puonj mowuok kuom daktari kod Roy. Erokamano ahinya. Edna Dulo wacho ni kiny biro ritore en owuon. Owacho ni tomorrow will take care of itself. Daktari, achako kodi. Ote mamoko pod nitiere kar ka moting'o nyaka mano mar Mboya Olwal Omena. Owacho ni kujipanga tu, nothing more. Mago wechego motenore kod kungo kaachiel koda ka ritogi. Miya pachi kotenore kod ote modonjo kar kae. Ote ma inyalo duoko, ma iwinjo kanyo, ang' wadhi kadhi nyime. Ya, koro aparo ni anyalo duoko ji ariyo adek ma penjo wach ni ikungo nang'o. Kamano. Gima duong' momiyo nyaka watem wakung cham. Kech namba achiel, wadwa ni wariemb kech thurwa. Koro sama wakungo cham ma wakano maber, miyowa chiemo, kata ndalo mwapuro ma pod warito keyo machielo, wachiemo maber. Mano namba achiel. Namba ariyo, sama ikungo cham mikanono, iyudo ka kaka ndalo medo dhi, bech cham dhi malo. To mano gima kata nyocha waneno season mokalo ni, ka sama koro ne wachomo keyo kae, bech gorogoro noidho ma iwinjo ka jomoko wacho ni ging'iewe 230. Koro sama ikungo cha, nyalo konyi kani ikungo mokalo minyalo chamo, to sano ema koro iloke pesa maber. To gima duong' en ni wadwa ni mondo wapur pur mar ohala. Kik wapur apura kaka ne deyewa gi kwerewa puro chon. Ma in ikia ni pur mipuro ni, ang'o miketo to ang'o miwuok go. Iwinjo? Mane pur mar ohala. Mane pur mar ohala ma wadwa ni jothurwa odhiye. Ma mano ema nyalo kelo wach mar kungo ne, nikech ok wach ni an akungo ne ng'a, ng'ama nokonya pur. Ochalo ng'ama wacho ni akungo mondo mi akonygo ng'ama chielo madhi chame, en ok oneno odhi use. Iwinjo? Gimipenjo ni kungo ne ng'a, ikungo ne in. Kech namba achiel, sami koro idhi uso sama bei 230 cha, gorogoro. Ng'ama dhi yudo ohala, in ema iyudo ohala no. Iwinjo? To sama iyudo pesa no maber, inyalo timo giri moro, inyalo gero ot, inyalo chulo, inyalo tero bando mikungo no, inyalo miyo skul to ng'ado ni ewi fees monego ichul. Or inyalo use tidhi ichulo go fees. Gik minyalo tim gi bando no ng'eny moloyo ma ng'at mapenjo ni ikungo ne ng'ano. Apano dwa noduog e skul mar pur. Mondo wapuonje ni pur sani wadwa ni ka wapuro to wapuro ka jok mago ohala. Kech kidhi pinje moko, wawe miriambo. Iyudo ka jomoko nigi lope matindo tindo. To lopegi matindo go, iyudo ka ng'ato puonjo nyithinde modhi e university. To ito mekwa madongo gi ipenjo ma ni ata apuro ne ng'a. In emipuro ne in mondo ikonyri, mondo imedri e ngima mari, ikel ngima dak mari obed maber moloyo kaka idak sani. Koro aparo ni gima watemo timo thurwa kaluwore gi kata riwruok ma watiyo gi jo county, to kata wawegi nitiere kembe makelonwa kothe, kembe makelonwa yedhegi, be watemo luwore godo kuonde ma wakete agricultural show mondo waaye e wach mar kech mathurwa. Kech ndalo machon niyudo ka kochopo ndalo ma ji ochomo keyo kae, loche miwinjo masani ng'iepogi ringo duogo kelonwa cham. Apani nyocha wasetemo maber ma keyo mathurwa ne bet maber, miyudo ka koro lochego wadino negi, kech ka gibiro to giyudo ka wan gi cham. To mano nekech ang'o? Nekech wasetemo matek mondo productivity mar jothurwa odhi malo. Productivity en ang'o? Ipuro eka achiel, iyudo gunde adi? Iwinjo? Koro kanye ma wasetemo, apani ma program kata ma pith gi pur, wasebet ka wuoye gi jothurwa ka wa gi Fredi kae. Mondo watem ni mondo jothurwa oyud keyo mabup maber manyalo konyo ji. Koro mano e yo ma wawacho ni wapur ki ohala, ma sama iketo cham e puodho, tigo kwan ang'o miketo to ang'o miwuok go. Mano apani gima duong' kabisa ma jothurwa onego opangre ne. Kech apenjo jothurwa ni to in sama idhi puro bando e eka achiel iwuok e gi gunde adi? Kech kiluwo weg kothe nyisi ni kipidho oduma 43 mirito maber to onego iyud gunde 30, in iyudo adi? Kech iyudo ka thoth jothurwa ng'ato yudo gunde kata mana 5 6. To gunde 5 6 onego bed ni iyudo kipuro mana paket achiel mar kilo 2. Emonego miyi gunde ang'wen abich auchiel. To ito samoro ipuro packets abich modonjo e eka achiel tidhi wuok gi gunde abich auchiel. Kar wuok gi gunde 24 30. Iwinjo? Koro dwa ni mondo sama wawacho wach pur to wago kwan ni sama puro ni to kata in japur be dwa ni go kwan gi wiyi ni sama ipuro idwaro mari michamo namba achiel kech mano e gima wadwaro ni sama wapuro to wago kwan ni an awuon ok adwa rundo. Sama ok idwa rundo ka an gi jogena achamo gunde adi? Kok isego kwan gunde michamogo to go kwan ni okay sama keyo gunde ga machamo ka aketo kando mago atere store. To ma excess gi obligations mage ma an godo gi dich mane ma an go madwaro pesa. Koro mano e kwan migoyo tiwacho ni man mokalo machamogi magi abiro uso. To we rikni gi usogi ni sani milum pesa kasi iwinjo kofuku gidi ni use magi ketna pesa iye ka iringi idhi uso gorogoro siling 60 70 miwinjo iwacho sani gi. To ka dipo ni ipiedho bandogo itwoyogi maber mikanogi to jumbe auchiel be ok adwa tero mabor. Jumbe auchiel en dwe achiel gi nus. Bang' dwe achiel gi nus bech gorogoro pod dhi mana 100 gi wiye. Kech kaka ni iwinjo awacho maler cha ni grain basket wa bando ok dhi wuoke maber. Nyalo bedo ni giduono. Ok dhi bedo maber. Kech wasewuotho kuondego wang'eyo. Koro ng'eyo ni bando ok dhi bet maber kuondego, bech bando ok bi dok piny kuma ji paro ni samoro wadhi dhi kuma ing'iewo gorogoro siling 30 kia 40. Ok dhi chopo. Kamano. Aya, we koro adhi e kaunti ma Kisumu kendo atuda kanyo kod Roy. Roy Odawa, iwinjo kanyo pach joneno, ang'e ni ang' wadhi e kaunti moko mondo wawinji koro ka giloso achiel kachiel kodwa. To sani e ote moor sani, bende iparo ni pach jopur kod pach jok ma koro chamo gikeni kata gigo mowuok kanyo e cham mane puodho, bende giromo kata e puothe mopogore opogore? Inya winjo gi kar kanyo e ote modonjo kar kanyo. Po nono ote ariyo kata adek moko mane omako wang'i, to duoko mari nyalo bedo mane kotenore kod wechegi mag timo pur mano manyalo kelo ohala kata pur manyalo bedo kacha ni en mana mar chamo e ot. Oganda wa bende ong'e gimomiyo onego bed ni wakungo kaluwore gi ote ma osom kata kinde mokalo. Roy. Awinjo rawera moro penjo ni okeno ne ng'a? To aparo ni mano ng'at ma ok tim purno kaka ohala kata en ng'at ma ok okawo wach mar purno matek kaka onego okawe. Mana kaka daktari owacho, pur sani koro nyaka wang'iye e yo machielo. Kik wapur apura ni an gi bando naketo bando. Nyaka ing'e ni sama ichako e puodho ni nipure gi pesa adi, kodhi ning'iewo pesa adi, fertilizer miketo mbolea ni ning'iewo pesa adi, idoyo gi pesa adi, kendo ma cham ochiek, ing'e ni itiyo gi pesa adi. Iteto record ni maber. Mano bomiyi kata lit moro, nikech sama ang' igo kwano ming'e ni bandona ni nyaka nakete ma koro ochiek moromo, atiyo gi pesa ma kama. Sechego ng'ato kong'isi ni odwa miyi siling 60, ibo winjo ka iyi wang'. Kendo ibo yudo ka kigo kwandi, tiyudo ka kwano ok donji gi pesa manitiyogo sama nipuro. Koro wakaw purni e yo machielo. Wang'iye kaka en gima nyalo konyo kendo nyalo keto pesa maber e ofuku, ok pesa pesa, pesa maber. Nikech sama idhi use bei matin no, itiyo gi siling 20,000 tiuso siling 6,000. Nikech nidwaro pesa masani, mane iwito siling 14,000. Mano dhi, nikech pesa ne nobiro mapiyo. To diriti matin ka dwe achiel kata dwe achiel gi nus, diyudo kitiyo gi 20,000 to diyudo 30,000 gi wiye. Mano iyudo ohala. Koro wang'iuru purni kohala mondo wang'i kwang'eyo kaka pesa record wa maber kaka nwachako gi kaka watieko. Bo miyi kata paro moro ni aa ok anyal use e bei machalo kama. nikech koro lori odonjo gi pesa e ofuko. We arit matin mondo pesa ni ayude maber mondo okonya timo gik moko achiel ariyo adek mbele ka. Aya, erokamano ahinya kama gintiere kar kanyo iwacho ni ote medo mana donjo. Sani awacho ni kidieny ni wakawo pachi in janeno mar Ramogi TV kotenore kod gigo duto ma otenore kod twak mantie go odiochieng' ma kawuono. Nitiere penjo ma waketo kacha e mbui mano marwa mar Facebook. Wasome ane penjo ma kawuono no kaeto nitiere duoko mantiere kar ka. Daktari, ang' ine duoko mar jopiny kendo duoko mar jopur mantiere kar ka. Wacho ni en ang'o ma mano penjo mwapenji sani nyakwar Ramogi Jwang' ornwa ote bende SMS line 23600 e mbaka oromo ka. Ni en ang'o momiyo wauso cham? En ang'o ma omiyo wauso cham ne jooko kar kungogi ne kinde mabiro? Mano e penjo mwapenji kar kacha. Kaeto nitiere ote machalo kamago koro. Feedback kata paro machalo kama wanyalo yudogi. Zako Pondo wacho niya, wauso cham mondo wayud school fees kod pesa mar upkeep. Ramogi TV, iwinja maler, wawinji. Zako Pondo, ote mari ochopo kar kanyo. Ote machielo mwanyalo yudo kar ka. Aya, nitiere ote mantiere kanyo kendo mano mar Hilton Georges Omoro. Hilton Georges Omoro wacho nade? Entiere kar ka kowacho ni pesa onge kod chal ma ok nyal geng'e mamiyo wauso gigo ne jogo ma wuok e pinje kata jogo mawuok e libamba. Mago nitiere kar kanyo. Hilton James, erokamano. Daddy Cool, wuod Pondo Apuoche, wacho ni mar Pondo Apuoche, Migori County. Gera na wache yo makare. Wauso cham kaluwore kod nweng'o marwa kaka tin e gwenge ma wawuoke. Nikech ludhi emiting'o, iwacho ni emiting'o, iwacho ludhi emitengo go tho kikadho. Ero, emitengo go, emitengo go tho, emitengo go tho kikadho. Erokamano ahinya. Mondo adikul, erokamano kuom ote mari. Ageno mano ok George Bati. Aya. Derrick Ridge wacho ni kinde mabiro no to wuok kanye yawa. We live in the present. Kinde mabiro no will take care of itself. Wacho ni mano to kinde mabiro mane. Victor Kapere wacho kanyo ni ere rach ka ng'ato ouso gire. Donge koserumo to koro kila mtu anapambana na hali yake. Wacho ni chame sani, mano ote mar Victor. Job James Odhiambo wacho kama. En mana laana nikech pesano. Be kirango to dak otim gimoro malich nikech iuse e nengo molwar. Mano paro mantiere kar kanyo. Ang'e ni wakawo rounds moko ariyo adek ka wadhi nyime to wadhi kanyo ka watieko. Ma Kaylin Chok Mirasi owacho kanyo ni chamba auso nikech samoro sina mbele wala nyuma. Chamba ni e kila kitu. Koro abiro use kata Bensuda odagi. Osewache kar kanyo. Wadakawo ote mang'eny ahinya kar nyalowa. Ka waduogo pod ote moko pod nitiere kar ka. Sa oseromo kanyo sa 4:32 pod wantiere kar ka kod wendo. Ka wantiere kodi ka daktari Kasim, ang'e ni waduogo mondo michiw pachi ewi ote modonjo kar ka. Magi joneno mabende nitiere kar ka ahinya ka gichiwo pachgi. To sani wakaw yweyo ni. Ka waduogo twak pod dhi nyime. Medoro ote SMS line oyawo pede 3 6 0 0 waduogo somogi. Kik idhi mabor. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro hudhwa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne an. gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's way you talk. It makes sense. Wetin I for do? Wetin I for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on Viusasa.com or dial *487*3#. Nyakoro Ramogi Jwang' waseduogo kendo sani bende nitiere paro mopogore opogore madonjo kar ka. Ang'e ni sani wanyalo yudo thuolo mondo mi wawinj ane ote ma bende waseyudo kanyo, paro motenore kodgi. Oganda wa wacho ni ooyo, gigi wauso mondo mi wayud ane kaka wanyalo dak e ngima mapiyo. Giwacho ni kungo e kidieny masani obedo matek matin. Daktari Kasim, paro gi ka iwinjo kawuok e kuom jowa ma bende puro kata jogo matiyo kod gigo mag pur, inyalo wacho ang'o? Aparo ni gima duong' ma wanyiso jothurwa ni paro ma wamiyo ji kae en mar mondo wakonyre. Nikech awinjo ka jomoko wacho ni kata Ben Sudo odagi to en ouso mare. Onge ng'ama otami uso mari. To waparo ni kiluwo gik ma wawachogi tinyalo konyori maber moloyo kirikni gi uso cham mapiyo piyo. Cham mari onge ng'a nya tami uso. To kinya chiko iti mondo iwinj gimomiyo wawacho ni mondo kung cham. En ni mondo keyo miyudo cha omiyi duoko maber moloyo kirikni kode. Mano achiel kuom gik maparo ni mondo jothurwa ka ber to uchik itu. Onge, ok en achuna, en mana winjruok ni kitimo kama wan e field mar agriculture ka watiyo gi jopur mang'eny to mondo ikonyri maber en ni mondo kinyalo kano chambigo mirit matin mondo bei oduogi kuma ne entiere, to biro miyi duoko maber moloyo kirikni gi uso. Mano apani ni message ma watemo mondo wami jothurwa. Namba 2, kar keno kae apani ne wawuoye keno mikeno gi gunia manyasani. To jothurwa moko pile pile wang'eyo ni ji te ok ringe e yo achiel. Nitie jok madong' chien ging'e ni wan icha wang'iyo gi bando mibuko yath. Kata kiluwo yo mar dhi buko bando yath, to pod wawacho mani nyaka ituogi maber, mipiedhgi maber, Koro eka ing'iewo yath mibuko kata ka en Actellic kata ka Scanadust midhi ibuko gigo maber. Yedhe go nitie kaka opog gi, nitie minya ng'iewo mar gunda 2, inya ng'iewo mar gunda 4, inya ng'iewo mar gunda 10. Koro kaluwore gi kar cham midwa kano. But mondo itim mano, wanyisi mana ni mano e yo maber mabiro miyo tich mitiyo michopo kar keyo miyi duoko maber kaluwore gi nweng'o momiyi. Mokwongo iyudo chiemo michamo ma in ok ichop kama idhi runde, to sama nitie ma in godo mokalo michamogo tiloko pesa. Pesago inyalo timogo gik mathoth moloyo ka in gi nyithindo madhi skul, oromi chulo fees ma in ok ideri gi ng'ato. Apani mano e gima message ma wamiyo jothurwa ni mondo ka wapuro to wapur gi rieko manyasani ma en pur mar ohala makonyi miyi chiemo to miyi teko mar timo gik moko mopogore gi michamo e dalani. Erokamano ahinya. Kuomi bende kanyo ka wantiere kodi mano Roy Odawa. Nitiere ote modonjo kar kanyo. Penjo mane wapenjo odiochieng' ma kawuono, mano ka wakoni kanyo ni imiwa pachi kotenore kod ang'o miyo ogandawa onego we chenro mag uso cham ne oganda mamoko, kata iuso gi nang'o moloyo kano gi e kinde mabiro mondo ne ni kanyo adier gichopo e yo makare. Mano penjo kanyo wapenji kanyo ni en ang'o momiyo wauso cham ne jooko kar kungo gi ne kinde mabiro. Isewinjo duoko modonjo kar kacha, ikungo gi iwacho ni giuso cham oganda ma koro duoko penjo sa. Nyalo bedo ni gin jopur kata moko bende ok jopur to gichiwo mana pachgi. Koro mae paro ma nyalo bedo moko bende kuom jopur mamoko bende. Roy iwacho kanyo ni mondo mi wayud school fee kod pes upkeep. Mano ote madonjo kanyo kowuok kuom Zako Pondo. Machielo wacho ni pesa onge kod chal mar ngima masani ema miyo gik ma kamagi duto timore. Oganda oseketo tenge wechego mago mag ohala gi mwandu, kendo kata pur, mano pur gi mwandu kata pur gi ohala e yo monego bed ni iluwogie. Kendo sani gineno mana kinde masani, thothgi wacho ka ni en mana kinde ma wantiere ni wauso mondo wacham kata gigo watigo e kinde mantie sani. Wacho ni mbele kacha biro jipanga, kata kochopo mbele to bokadhe kochope. Roy. Erokamano. Ki iwinjo duoko kata paro ma jopiny golo kanyo, to nyisowa kendo teno ka golo chalwa mang'eny ni jowa mang'eny pod onge gi lony kata rieko kata paro mar pur gi ohala masani ilando. Koro omiyo kuom mano daher mar kwayo counties wa meg government, county wa ma Kisumu, Siaya, Migori mondo ogol jo department kata ministry mar agriculture oko mondo owuoth e gweng' koro mondo koro gitim gima iluongo ni sensitization, gikel paro, gimed paro manyien e wi oganda mondo oganda ong'e wach pur masani kendo ong'e ni kik wapur apura but wapur mar ohala. Nikech ka ng'ato wacho ni ok onyal rito, mano nyiso ni ng'ani pod okia matut e wach pur go ohala. Koro jowa mondo onego puonj matut ahinya e wach pur go ohala mondo ging'e sama ber mar uso gi sama ber mar keno mondo gini okony. Ma en mana kaka daktari owacho, gini watemo mana kelo weche gi ka mondo wamed keto ne jopiny paro manyien kendo mar konyogi. Nikech cham to en mana mari kaka ji nowacho, bando mari, to sama iuse e nengo moyweyo, which means ni nitieko dweche 4 ka itimo nono, nikech kiuse bei matin moloyo pesa manitiyo godo, mano chalo ng'at mane otimo nono e dweche 4 manopidho bandone ma nyaka koro ochopo mouse. Koro wagombo mana ni iyud value for money, iyud ber mar purni cha, iyud ber mar pesani maniketo samipuro cha, mondo mi ibed ni inyalo puro kendo e purni nyalo miyi ber. Kik ipur apura ni puro ni kaka ni an napur. Wadwa ni ipur mondo pur mipuro mitimo matek e puodho dweche 4 ni okel lokruok. Nikech kiyudo pesa matin to lokruok onge. Obo mamiyi gik masani, mana mkati gi soda, ring'o moro matin ka, lakini koro pesani ok nyal konyi Mi itimgo kata gimoro kata mipuonjgo kata nyathini moro. Kata machulni kata school fee moro malong'o manyalo konyo anyuolani. Koro agombo ni jopinywa mondo omed ng'eyo mana kaka nakwayo mondo okony jopinywa mondo ong'e matut ewi pur gohala. Erokamano ahinya. Kapok aweyi kendo aduogo e studio ma Nairobi kar ka, bende iparo ni jowa ma bende omako chung' margi ni kinde mabiro biro mana chopo kare kinde ma gintiere sani gin oganda mathoth. Un jolony e weche mag pur, ere kaka unyalo kalo chenro ma kama kata puonjogi mondo mi ging'e adieri wechegi mag pur kod ohala mana e kinde ma gintiere sani nikech thothgi ero gipuro mondo mi gikawe kama entie matin cha yudo gorogo. Iwinjo kanyo ni ahero packet packet achiel mano mar kg 2 kaka daktari Kasim bende owache kar ka miyi mana gunde ero madhi kanyo 6 5. Kisetieko kanyo gunde 5 iwacho ni iyudo oduma mang'eny ahinya in koro iwuok ka in ja Kisumu idhi kilo kacha iuse ne stonde mantiere kilo kacha kata iwuok idhi Kibuye idhi kama iuse bando kiwuok Kibuye kata iwuok idhi Chirombero idhi uso kar kacha to in itieko mana mari kendo mano omori ahinya itimo kari kendo itieko. Oganda nyalo bedo gi ng'eyo machalo nade un kaka jogo mantiere e alwora kanyo kutiyo kod telo mag counties mondo mi oganda wa bende obede kod riekni mamoko nikech kawuono en korwa kaka oganda Luo wan gi yuto mabup e wechegi mag pur. Onya bedo cham mano mar oduma, bando kata gigo mopogore opogore mantiere kacha. Kiny jo Trans Nzoia kata Homa Bay ohingo jo Migori kata jo Kisumu ohingo jo Siaya kata jo Siaya oduogo ohingo jo Kisii kata Siaya oduogo piem gi jo Trans Nzoia gi Bungoma ma koro iyudo ka yuto mag jok moko nitiere piny to moko ni malo. Mondo mi yuto ni okelnwa ber kaka oganda. Puonj ni ochopo e yo machalo nade ne jowa nyaka e grassroot piny kacha japur ma piny mong'e mana ni opuro mondo mi oyud yuto mana monyalo konyore godo e kinde ma entiere sani. Erokamano. Wan kaka jok ma koro osebedo e pur kata nigi lony e wach pur ni, en mana kibiro Kisumo ka, kaka ang'isi ni wan jopur ma nam tho, ibiro Nyalenda kanyo. Wasetemo matek ma kendo Nyalenda kanyo kibiro nitie gi CBO achiel kende maduong' miluongo ni United Destiny Shepherds. Wakawo gini kamarwa kendo wan pok warito kata sirikal mondo obi okonywa. Wan gi CBA e community kanyo kendo wapuonjo oganda mane alwora mar Nyalenda Kasagam kaka inyalo pur pur masani kendo ok wa concentrate e bando kende to wapuonjo nyaka oganda kaka ginya puro alode mamiyo gi bende chiemo e ot kendo giuso. Kendo wa sensitize jo Nyalenda gi jo Kisumo te nikech sani koro wayudo kata welo moa oko kabiro mana ng'eyo kaka watimo. Wapuonjo oganda kendo wang'iso gi ber mar pur kendo wang'iso gi ber mar pur masani kendo wamiyo gi tiegruok mopogore opogore kaka recording, financial literacy manya miyo kaka koro ong'eyo pesa motiyo godo, pesa moyudo, koseyudo pesa ni onyalo timo nang'o. Koro wan to wasekawe ka marwa nikech wa e community ka to gima ber ni wabo bedo mana mamor kaka an abo bedo mana mamor kaneno ka lokruok obedo e wach mar pur e gweng' maaye. Mar ariyo be un kaka Joramogi usekonyowa matut ahinya nikech samikela ka nyiso ni jok mang'eny million of people dhi nenowa, oganda mathoth dhi nenowa kendo sama giyudo puonj mwawacho sani ang'eyo ni oganda mang'eny bo kawo paro mwamiyogi sani kendo gidhi tiyo godo kendo ibo yudo ka gibo yudo lokruok e kinde mabiro. Koro akwayo mana counties be odonje e gini. Koro wabo nyalo tiyo kanyakla kaka jok molony tiyo kanyakla gi counties mondo wane ni wapong'o gweng' te e mar Luo Nyanza wa ka ma wang'eyo mwapuonjo ji ma jopiny ong'eyo mogolo pachgi e pur machon cha mondo sani gidonje pur masani. Erokamano mano Roy Odawa ka en e kaunti ma Kisumu. Sani wadhi e kaunti ma Kisumu kanyo podi. Nyawadwa Millicent Adhiambo nitiere kar kanyo kendo wadwa wayud thuolo mondo mi otwag gi jopiny. Penjo ma wapenjo odiochieng' ma kawuono en mano mwatwak godo sani ka wantiere kae kod welo mondo mi wabed kod ng'eyo ni jopiny to koro wache nade e ground kanyo. Ka waduogo, waduogo mana kawo ote mamoko ma pod nitiere ka. Penjo ma kawuono en ma: en ang'o ma omiyo wauso cham ne jooko kar kungogi ne kinde mabiro? Mano e penjo maduong' mwapenjo odiochieng' ma kawuono kendo ote thoth ahinya. Mano bende ka waikore kanyo mondo wayud Millicent Adhiambo ka wanyalo yude sani achiel kachiel mondo mi wabed kod ng'eyo ni jopiny to wacho nade okinyi ma kawuono. Mano kama wantiere kar kanyo. Wadonje ote mago mantiere kar kanyo ka wayudo gi ote mokwongo kendo e tielo ni ma wantie sani ka, ka waduogo ote gi chalo mana gi moko mane nitie e tielo mokwongo cha koro gima wadwa yudo sani en mana wach mogik bang' ka wasetieko ka Omondi Roliezo owacho ni wauso mondo mi wayud pes ring'o kod alot ote madonjo kar kanyo machielo Jaden Kehi owacho ni ok inyal kungo cham to kech kayi owacho ni ero penjo kacho ni ang'o ma ibiro lamba owacho ni lazima uze mondo mi iyud omena erokamano ahinya Juma Osano owacho ni once ni in gimoro once ni gimoro ng'eny mohingo jonyiewo tiende ni beche nyaka dog piny to mano timore ne gimoro amora donge nitie owacho ni nitiere ndalo ma alot ng'eny donge beche bende owacho ni odwanyore koro jopur bende otim nang'o chuni ni ing'iyane ni idhi e yo machalo nade magi ote mantiere kar ka kaunti ma Kisumu Millicent oikore mondo mi wayude mondo mi wadhi nyime kod gigo mopogore opogore mantiere kar kae wawe oteno ka yudo mana dakika abich wach mogik kotenore kod ote mantiere kar kae mana ka watieko chenro kinyi ma kawuono Yeah, aparo ni kaka iwinjo ka Roy owachono kuonde counties mopogore opogore nitie kaka watemo konyore gi jopur wach mar puonjo jopur kaka onego watim e seche masani apani kaka county ma Migori ka wariwore gi Migori Farmers jo Cereal Growers Association to gi Farmer Service Centers watero training e gwenge mopogore opogore county ma Migori, county ma Homa Bay mondo watem puonjo jopur e gweng' e gwenge mopogore opogore go kaka onego watim. Koro apani kaka iwinjo Roy wachono gima duong' kabisa ma aneno ka jothurwa pod onge go en kawo pur kaka ohala manyalo konyo ngima ng'ato. Nikech kanyo aparo ni wareme e penj mang'eny kabisa. To gi namba ariyo iyudo ka sama wadhi puro jomoko wacho mana ni tek na puro gimoro kik puotha onindi to sama puothi ok onindo no ang'o mikete to ang'o miwuokego mano be pod waonge go. Koro aparo ni mago gik ma watemo jiwo jothurwa kabisa to kata wariwore mang'eny gi jo county ma jo agriculture mantie e county aparo ni kaka Migori watiyo kodgi maber Homa Bay watiyo kodgi maber to kata mana Siaya bende nitiere riwruok kaka CBOs mang'eny ma be pod waluorore godo mondo watem mana wach mar jiwo jopur kar keyo mondo kar tiyo e puodho mondo wake maber to gi kaka warito cham sama wasekeyo mondo wayud nweng'o maber. Koro aparo ni mano puonj ma watemo kabisa thuchewa kono mondo watem wakony jopur gi paro to gi rieko mamiyo pur nyalo konyo jothurwa. Koro aparo ni mago gik ma wasebet ka watimo to kata mana program wa ma gi Ramogi kae mar pith gi pur wasebet ka wawuoye mang'eny kabisa mondo wakonyre. Erokamano. Erokamano Daktari Kasim Owino. Adaka wach mogik bende kowuok e studio ma Kisumu ir jalony e weche mag pur ma bende nitiere kar kanyo mano Roy Odawa. Roy, kaw thuolo ni lose gi jopur ma sani koro keyo madhi chako keyo wach mari mogik kuomgi kotenore kod kungo mag cham uso mag cham kaachiel koda ka tiyo kode bende e ngima ma pile ka pile wach mari mogik ka en Kisumu. Erokamano. Nadwa nyiso jopur kama. Odiochieng' masani koro wakeyo kendo waneno ka bando ng'eny ma king'iyo koni to jirani nigi bando king'iyo koni. Atemo mana wacho ni bando gi ok bi budho nikech ok giwuok mang'eny ruok kaka wawachono. Kuonde moko kata mana Kisumo wa ka cham notho kendo nokoyudo koth maber. Kiwuotho e gwenge kaka Kisian mwalo, iboyudo ka koth noremo bando kendo bando mang'eny noko otimore maber. Koro yuto mwayuto ni ong'eny mana e wang'wa, lakini ok ong'eny manya terowa mang'eny ahinya. To koro kwarikni mwauso gi sani gi bei matin ahinya, to waboyudo kwadhi mana wayudo mana asara mang'eny kar yudo yuto mang'eny. Koro waore uru mondo wabed gi yuto, wabed gi akiba, wabed gi kungo manyalo konyowa mbele. Mar ariyo en ni akwayo jopur mondo obed gi jing'o mar gombo ng'eyo mang'eny e yo mar pur manyasani, mondo wabed gi jogo ma nyalo ng'eyo kaka ipuro motegno kendo pur manyalo miye ohala gi monya yudo kata mochamo e ot. Achaka akwayo yudhe ma wan godo, kijende ma wan godo, mondo okaw purni kohala kendo odonje pur, nikech sani purni en tich kendo en gima nyalo konyi. Koro kapod ionge tich, kik irit tich to un gi puodho dala. Ng'i kaka inya chako gi maru matin ma in godo dalano mondo ne kaka inyalo medo yutoni. Ago erokamano ahinya kendo ne organization mosebedo ka wawuotho godo e Kisumu County ka. Wan gi FAO Kisumu County ka osebedo ka tero jopur trainings, kendo ng'eny jopur matindo gi tinde oyudo thuolo mar somo ahinya. Wan gi Practical Action, wan gi GIZ. Magi jogo mosewuotho gi jopur matindo, youth in agriculture, kendo puonjogi maber e yor mar pur nyasani gi kaka ginya medo yutogi. Ago kamano ne county ma Kisumu kuom kelo platform kata kelo environment maber momiyo koro jogi odonjo ka, kendo jogi sani nyalo chopo ne yudhe koriwre kodwa kaka CBOs mantie e Kisumu County. Daher mana gombo ni ng'enywa mondo koro odonje gini, mondo wakaw purni kaka ohala, mondo purni omed tegowa kendo omed riwowa kendo omed gerowa. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano Roy Odawa kuom yudo thuolo mar twak kodwa e Ramogi TV e studio mar Kisumu. Erokamano kendo jowa oyudo puonj makare. Daktari, erokamano ahinya kuom bedo kod odiochieng' ma kawuono. Wabedo thuolo machielo mondo mi wawuo kendo mondo wapuonj ogandawa kamoro amora ma gintiere mondo mi gibed kod ng'eyo e yor bedo weche mag pur kotenore kod wechego mag ohala bende. Erokamano ahinya koro Ramogi Jwang' in bende biro thuolo mibedo kodwa kaachiel kachiel e twak. Mano moting'o jogo duto mowuoyo koda e Facebook mara kaachiel koda ka Facebook mar Ramogi TV. Puoch gi pak. Jogo duto mokelo chenro biro ni e yo makare moting'o nyawadwa Sharon Ong'ao kaachiel koda ka jogo duto mantiere toke kanyo moting'o mago directors ariyo ma kawuono mantiere godo kar kae, Bradley kod Bob Owafs. Wacho ni kanyo bende jogo mantie kar kanyo e graphics, Liz kaachiel koda ka Milka, mago jogo mantie TX kod jo sound. Wach jomak duol bende nyaka mak e yo makare. Koro graphics kanyo ka wan gi Rosie kaachiel koda ka Greg mane jomak duol. Koni bende wan ka gi John kaachiel koda ka Eric momakonwa picha achiel kachiel kae puoch gi pak. Digital Susan kod Betty utimo tich makare. Jogo duto mar bende omiyowa weche manyien okinyi ma kawuono. Jofwambowa mantiere counties mopogore opogore watimo mos nokonya yudo county ma Kisumu. Millicent noikore e yo makare. Kata kamano weche mag tudruok nokodhinwa e yo makare. Kata kamano puoch gi pak. Jogo duto manomiyowa weche manyien manokelo kata saa 3 bende ogonu erokamano. Kotel kanyo kod Ray Polo mane rango ni kelogi achiel kachiel bende mondo mi wakelnigi ibed kod ng'eyo ni weche mage madhi bedo kata ka oluono odiochieng' ma kawuono. Alore gi kanyo kiny warom chieng' tich abich. An alore gi kanyo, an nyinga Cleophas Oluoch. Ja Kisumu kanyo kwar Mokeo nyaka Chisango. Kipuro pur ti kane goyo nyakwar Mugejwang'. Kinde ma uso biro chopo. Ngaji kochopo Ramogi TV wabiro biro kanyo kendo wawacho ni ngaji liyo kama intiere. Koro wan wabiro timo mana tijwa to sani ting' en mari. Nyasaye mondo oriti, kiny warom oriti masani.